Only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny, saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikeloni gi Lydia Okeyo. Nyaka romo ga twak mar rameny piny. Chik bai. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. Nyakoro Jwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono, okinyi ma jaber, okinyi ma tarik 13 okinyi. Nyakoro Jwang' makelo ni weche mopogore opogore odiochieng'ni ma kawuono, moting'o weche manyien, mago motimore e weekend mobedo marabora, weche mag siasa, mago mag tuke kod moko bende machiegni kod ngima oganda. Wang'eyo ni koth pod medo chwe kelo masira ne oganda ma opogore opogore, kendo okinyi ma kawuono wantiere ka mondo mi wakoni gin gik mage mwaikoni okinyi ma kawuono, to ahinya kotenore kod chenro mopogore opogore ma ikoni okinyi ma kawuono, kachako kod rupiny chenro mar nonro mag weche mag tuke mano tok gazet madhi bedo kono ni bende okinyi ma kawuono wabedane kod ng'eyo ni piny to chal nade kata oru kama kamoro amora ma entie. Jogo mochiew kendo Nyasaye omiyo thuolo en ng'uono mare miyo ne odiochieng' ma kawuono. Aikoni chenro ma lach kawuono kaka asekoni, chenro mar kaka wanene bende dhi bedo kar kanyo mano kochakore saa 2 nyaka ang' orom kanyo saa 4 mar okinyi. Kaeto bang'e kawuono wadonjo gi chenro mar mbaka oromo saa 4 nyaka saa 5. Adhi bedo kanyo karang'oni kendo akeloni matut ahinya weche kotenore kod odiochieng'no mag mine ka odiochieng'no mag joma mine. Wach ni Happy Mother's Day notim nyasi odiochieng' manyoro, kata kawuono ang' wan ka kod nyadendi moro mwadhi dhialo odiochieng'ni ma kawuono, bende wabed ni kod ng'eyo ni gin to gintiere e yo machal nade, gigo magitimo kata gigo machiegni kod dhood chunygi ma iye. Nyakoro mag Jwang' bed koda kanya ka giko adhi bedo kataya. Nyinga Cleophas Oluoch, yuda kuondego duto kotenore koda mbui mag Facebook, yuda gi nying no, Instagram yuda kanyo kod mbui mar X. Itudri kodwa e Ramogi TV, wantiere live kuondego duto. Itudri kodwa kacha Ramogi TV kuondego duto. Arwaki ni machiegni chenro ma kawuono mag rupiny kod mbaka oromo, to mokwongo wedene thuond weche. Wase identify some churches ma ki ma sama wan go ni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose camp e churches go. Nyakoro Ramogi Jwang' yud lendo gi achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, kama itudri kodwa kendo miwa paro kotenore kod weche manyien ma bende waikoni otieno ma kawuono. Wachako kod weche manyien, oganda jo Kenya koro oketo wang'gi e rito pek mabiro nyime mar choro kata mag choko wechego mag osuru bang' migawo mar omenda kelo paro mar chik mar omenda mabiro medo osuru e moko kuom mwandu ma itiyo godo e pacho kae. Ranyisi en osuru ma koro dhi bedo kacha e nengo mar makati, nyamburko, goyo punda e kind mamoko. Jolony e weche mag osuru bende chiwo pachgi e wi paro mar chikno. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mathoth. Oganda jo Kenya nyaka koro ikre ne kinde mapek mbele bang' piny owacho keto paro mar medo osuru e moko kuom mwandu ma oganda jo Kenya tiyo godo. Mkate mathoth oganda jo Kenya tiyogo ma osebedo ka ok juoge osuru, koro ibiro juoge osuru mar VAT mar 16%, kama koro biro medo nengo mar makati mar gram 400 gi siling 10. To ma dhi keto ngima oganda jo Kenya kama nade? Jalony e weche mag osuru Zakayo Masiro chiwo pache. Sirikal biro ng'iyo gima ji tiyogo ahinya. Gima ji tiyogo ahinya ni gin sure ni nyaka gitimre nade? Nyaka giyudi osuru. Ok inyal dak ni ok icham mkati. Kata ni koro ot michame mkati, koro gin giwe mkati, gidhi manyo maybe rabuon e chiro some distance away ni gidwa timo ang'o? Ni gidwa tedo ni koro mkati. Kiduogo igo kwan iparo pes dhi e chiro dhi manyo rabuon miduogi. Gi pes yudo mkati e supermarket maybe e tiendi ka. Iwacho ni wawe atimra nade? Ati gi mkati. E paro manyien mar omendano, weg nyamburko biro chulo osuru mar bedo gi nyamburko ma en 2.5% mar nengo nyamburko margi. Osuru ma ibiro kaw e kinde ng'ado okumba mar nyamburko ma ing'ado higa ka higa, omenda manie kinde siling 5,000 nyaka siling 100,000 kaluwore kod kit nyamburko. Kata kamano, nyamburko mag piny owacho mamalo kaachiel kod mago mag kaunti, kanyakla kod mago mag obila, mag jolweny to kod weg nyamburko ma ok chul osuru e bwo chik mar namba 179 bende ok bi chulo osuruno. Weg apiko bende ok owe chien, gibiro chulo osuru mar 10%. Jalony e weche mag omenda to kod osuru wacho ni okang' ma kama biro medo osigo ne weg nyamburko to kaachiel kod apiko kaluwore nitiere osuru mamoko ma bende gichulo. Mtokni gi kokelgi, Gi attract gima iluongo ni import duty. Tiende ni en osuru migoyo e wi bei mar kelo mtokano. Kosekele landing cost kata wawach ni kochopo Port of Mombasa kacha otimne clearance kila kitu. Cost neno imede ka 25% miluongo ni import duty. Import duty no wiye kanyo koseriw import duty gi landing cost ichako iketo osuru mar 16% miluongo ni VAT. Okay? Already advance tax exists. Tiende ni entie sama wawuoyeni. Ka gitugo gichako kendo gikelo ma, George, johala dhi neno matek. Nikech goyare kata mana 2.5% mar 1 million. Wawacho ni mtoka nengone masani ma kitere e chiro tinyalo usego en 1 million. 2.5% en pesa. Gini kobiro kama, in a way obende en gi effect e economy. Tiende ni jok madwa nyiewo mtoka biro paro diriyo. Jomath mag divai kata wine biro chulo osuru mar siling 243.4 kuom lita ka lita, ka jomath mag kit kong'o ma ong'ere kaka spirit to kod whisky biro chulo osuru maromo siling 356.4. Osuru mar bia to ibiro duoki nyaka gi siling 142.4 kowuok e siling 253. Osuru ma ijuogo ewi omenda mar goyo sime kata mago mag teko mbui miluongo ni data biro medore kawuok e 15% nyaka 20%, ka jogo ma gin jogo punda bende osuru margi dhi medore nyaka 20% kowuok e 12.5%. Jolony kata kamano wacho ni goyo punda ok nyal wiro chung' nimar osedonjo e remb oganda mathoth ma pacho ka. Wawach kata ni bet kata mana gi 100 per day. To samoro gimiyudo onge. Tich midhiye be otimre nade? Onge. Idhi timo ang'o? The next thing nyathi biro dhi kwalo janyuolne, kata obiro kwalo neighbor, kata odhi kwalo gwend jirani. Nodhi timre nade? Odwa dhi uso mondo oyud pesa motimo nade? Mogogo punda. Technology ema is running the world right now. Idhi timanyo M-Pesa agent tisekete tiseore. In 5 minutes transaction no utimru nade? Utieko. Idwa wacho ni inyalo dak sani maonge M-Pesa. Mwandu mamoko ma bende ibiro medi osuru gin kaka yedhe mageng'o suna, mwandu ma iboyo godo chai, chiemb jamni, kod yedhe kute ma itiyo godo e pur kod pith. Jolony kata kamano kwayo piny owacho mondo mi odewie oganda jo Kenya e kinde ma ikawe osuru ma kamago mondo mi gigeng' osuru mamalo manyalo hinyo oganda kendo neno ni gitiyo kod omenda go e yore ma owinjore. In some countries, kata mana East African community kende, nitie VAT is 18%. Lakini gineno ber, ok giywag ahinya. Waywak nikech samoro gima osuru otimo malong'o be japiny ok timre nade? Ok ne. Kata in between nitie lal moko mabet through corruption, iwinjo ni oma sirikal owito pesa maromo kama, sirikal owito pesa maromo kama. Pesa mane osegolo e lwet japiny modhi ire. Koro sirikal mondo otem sama gimedo osuru to service delivery margi bende bedo malo. Ma biro e kinde mamoko kuom chike mag omenda mane okadhi e higa mokalo pod ok ochak keto e tim. Ken Muga, Ramogi TV. Jotelo mag Azimio la Umoja obwogo mano mar bago ng'anyo kapo ni od bura okalo paro mar chik mar omenda ma higani. Jotelo kotele kod Martha Karua wacho ni paro mar chikno oting'o osuru mabiro kelo pek ne oganda jo Kenya. Mtu ako na gari, haijalishi ni gari ya aina gani, wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe, sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha, lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro ma bende en jakom komiti mar budget e od bura mamalo jiwo jo Kenya ni kik bed kod kionko ewi budget ma hik omenda mar 2024-2025 nimar paro mar chik mar omenda kod budget pod irango iye kendo ibiro goye mbaka kapok okadhe. Nyoro mano loso kanyo nyasi mar solo omenda e kanisa mar PCA manie Narok. Oko kanyo ni Kenya osegoyo okang' manyime keto ler ne jopiny ewi chenro mag sirkal. Ka ranyisi en kaka ute fwambo menyo ni jopiny weche mantiere e chenro mag sirkal. Ni otene kod jotelo mamoko ma bende omedo jiwo komiti mar od bura marango weche mag budget mondo ochwal agenda mag jopuonj junior secondary mondo migi orak maongirore. So katika hii mambo nimeona ya mambo ya finance bill ya 2024, ile iko ni proposal from the National Treasury. When the proposal from the National Treasury comes to Parliament, that is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the finance bill to become a finance act, all Kenyans' voices will be heard. Kuna watu walienda kotini wakasema employment ya intern teachers ikuwe declared illegal, na kotini wakakubaliana nao wakadeclare kwamba employment ya walimu wa TSC is illegal. Sisi kama wanakamati ya education, we do not agree with that decision. We respect the decision of the court, but we do not agree with it. Sisi tumeadvise TSC wa appeal against your decision ya kusema kwamba ati walimu ambao waliandikwa kupitia internship ati ni legal. We do not agree with that decision. So Bwana Nyoro, tunaomba hivi, kwa sababu iko kila mahali kwa hii budget ya mwaka huu, kwa sababu wewe ni chairman ya budget na tunakuamini ya kwamba mtafute pesa kama kamati ya budget au walimu waweze kuandikwa on permanent and pensionable terms so that waweze kukaa vizuri kama watu wengine. E weche mamoko, sikunde yawo okinyi ma kawuono. Moko kuom sikunde manyocha oula mapek bende oketho pod dhi nyime kod loso klese mag somo. Ka jokanyo mag somo to koro kwayo sikunde ma okiewo kod sikundego mondo orwak jopuonjre mabiro limogi mondo dhi nyime gi somo. Kaka Judith Omondi lero, sikunde mamoko mag klese ni kare, jodito ywak ni yore richo kendo nyalo kelo midhiero ne jopuonjre ma odonjo e sikundego odiochieng' ma kawuono. Ma en skund primar ma Toi e boma ma Nairobi. Toi en achiel kuom skunde ma nyicha midhiero mar oula oketho mwandu mage kod klese mag somo. Gima tin ne seche 24 to iyawo skul, klese ma ka pod iloso. Eka irudo chuodho mag simiti kendo imono go dier udi mag klese ma nyicha oula oketho. Mana Nairobi ka, bende walimo kar jot mar ji ma nyicha oula orocho utegi, ka bende en skul ma jopuonjre some. Ruoth ma ka koni giikore mar daro ji duto kapok ochopo kinyi mar wuok tich. Tutafanya hivi siku ya leo, hata tayari tunaandika all the household so that waweze kuwa sorted out so that waweze ku move as quickly as possible ndio darasa siweze kuendelea. Ka jonyuol man gi jopuonjre to pod kiare kaka ne gitim gi nyithindo. Ot mar dok dakie, buge kod uniform ma nyithindo nyalo dok go e skul bende ne oywer te. Hatuna vitabu wala uniform. Sasa unajua mtoto wangu ako nursery na kuna mwingine ako class 7 na mwingine ako form 1. Sasa na vitabu zilienda na maji kwa sababu maji ilivyojaa ilijaa kitu saa 6 usiku. Ilitushtua tu kwa usingizi. Sasa unaona uokoe mtoto ama ukiwa na kitambulisho ndio ukimbilie uchukue na mtoto. Skunde moko ma bende walimo ma oula ne ok oketho ahinya to ji ywago gimoro achiel, ndara ma jopuonjre tiyogo mondo ochopie skul. Watoto wa shule wanateseka sana, kila asubuhi gari zinakwama, zinavunja springs, inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo kama ingewezekana hii barabara itengenezwe kama dharura, kama emergency, ni emergency vile imeharibika sana, tumeshindwa kabisa kuendelea na maisha huku sababu ya barabara. Bende motelo ne yepo walimo ute uso buge kod uniform. Jo ohala koni jonyuol manyiewo uniform manyien tin kendo machopo to ywagore mokalo. Kazi nayo imekuwa chini sana kulingana na hizo miaka zingine. Customer tukimwambia shati ni 500 bado anaona kama umemfinyilia. Na sisi pia vile tunatengeneza lazima upate faida ya 10 bob, 5 bob. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu to kwayo jonyuol mondo mi ojiwre mar tero jopuonjre e skul wuok tich, kendo bende kwayo jopuonj madongo mondo kik riemb jopuonjre mawuok e skunde ma oula orochiewo somo. To wasiro sirikal e wach mani mok nyal donjre kik chun nyithindo gidhiye. Kik chun jopuonj be gidhiye. To in kaka janyuol, ka nyathini nitie kama dodhi e skul, onge japuonj ma kik same donjo e skul no kodwa somo. Skunde wayawo chieng' wuok tich. Kata bed ni migawo mar somo nyicha okoni idhi los yore mag neno ni jopuonjre duto somo, migawo mar arita e oboke ma gigolo odhiambo ma kawuono oyango ni skunde ma nyicha oroch kod oula biro deko kapok oyawi e kinde ma pod iloso mwandu mane okethore kaluwore gi oula mapek. Judith Omondi, Ramogi TV. Aya, weche motenore kod sikunde podi jagoro mogirore e migawo mar arita Raymond Omolo onyiso jonyuol duto ma pacho kae ni oikre ne yepo mag sikunde odiochieng' ma kawuono nimar okenge oseket e yo makare mano mar neno ni duto odhi e yo makare. Owacho ni sirkal mamalo dhi neno ni chenro odhi e yo makare kata obedo ni nitiere sikunde ma wach oula pod dhi miyo yepo gi deko. Oyango ni piny owacho biro medo neno ni gimedo chung' kod jogo ma oula pod medo hinyo. Ne oloso e kanisa mar St. Peter's ACK Church ei Ahero, Nyando Sub-County e kaunti ma Kisumu. As we take back our children to school tomorrow, we have put enough mechanisms in place so that they can safely get back to the schools. And we will constantly be monitoring, working together with the Ministry of Education and all the schools, whether they are government sponsored or whether they are sponsored by the churches like the Anglican Church. We continue to appreciate the work that you do, and as a government, we will stand with you. We thank you, PS, because you were instrumental in some of the things we've done in Kabonyo, Kanyagwal, trying to put dikes in Kisumu East, trying to put dikes in Nyakach and in other places. But I think we need to do much more. We need a permanent solution. And that permanent solution, I believe, will be achieved if we not only complete the Soin Dam so that we don't blame governor here, but also adopting other measures to ensure that we bank our river so that water can flow straight into the lake. This region would have developed more if people are able to have secure settlement where you do not have to worry about floods. But they have to start all over again every year. Your house is submerged. You have to start the next year. After you start and you are almost stabilizing, another rain comes and you have to lose your property. I think it is, we hope we have as a nation must work and provide a lasting solution. Then e kaunti ma Homa Bay nyakoro moyong kuma ne familia buora ma osebedo kanyo ka ojote sikunde ma oketi kaka kuonde reso jogo ma piyo oula ne odaro e mieregi kar chung' od bura ma Karachuonyo osedar e sikundego mar chiwo thuolo ne chenro mag somo ka iyawo ayanga sikunde odiochieng' ma kawuono. Kata odoko ni familia go oluwo chik mar sirkal kendo dar e sikundego, midhiero mamoko koro chomogi kendo ong'ong'onegi wang'gi ka koro kanyo gichomo mana kanisa kod kuonde mamoko ma girango ni ginyalo buore. Jafwambo marwa Ali Abich ni kod ler mathoth. Ma en kanisa dwen ma Osodo ma koro olokore ka jot manyien ne moko kuom familia 580 ma osebedo kojot e skund primar Mosodo gi skund sekondar Mosodo ma ohingo dwe achiel sani nyaka ne oula dargi e miechgi. Oganda gi pod ok nyal dok e utegi ma pod pi oluoro ma oketo diere ka moko bende utegi ne pi oruombo piny kendo giwacho ni ochunogi mondo giwe skundego thuolo. Wadhi manyo mier man malo mwanyalo dake kata kanisni. Wan go Sodo SDA Church, wan gi kanisni mamoko be moluorowa ka. Koro ji dhi pogore, ng'ato ng'ato dhi dak kama oyude thuolo. Ngima dhi medo mobedo moridore kabisa moloyo kaka ne nitie nikech pod wabiro dwaro kony mondo mi konywa wayud kaka wanyalo medo chiemo kuonde mwadhi dhiye kuonde. E kanise ma koro gidhi jotego, gikwayo piny owacho kod migepe mamoko mondo yie ochwalnegi e kony nikech pod gin gi lwetgi nono kendo onge kaka ginyalo konyore kata e weche mag chiemo. Ok oyot ahinya kaluwore nikech koro oganda ng'eny, maisha bende koro tek kanyo. Yuto bende ok nyal bedo maber, wan gi pek kuondego eko. Japuonj maduong' e skund primar Mosodo Walter Owino wacho ni gin kod pek maonge kaka jopuonjre dhi konyore e yo makare e skundno chakre odiochieng' ma kiny nikech chope opong' ka thoth klese bende chalgi ok beyo. Wan kaka school, we are prepared to begin learning tomorrow. Classes mane gitiyogo ok odong' kaber ahinya nikech ne gitiyo kanyo gi mach, gi iro, koro giwegi ka gilil. Chope bende giwe ka koro opong' ok kaka nitie gin chon. Machuno ni nyaka wabo ywagi. To e skund primar ma Kobuya ma bende osebedo kar jot mag familia moingo 300 bende dong' nono ka moko kuom familia go eko ogolo ywak margi ni onge kaka nyithindgi kiny nodhi skul nikech gigegi mag somo kama oting'o buge ne pi oula oketho ka gidwa ni sirikal okaw ting' mag nyithindgi go eko tamni. Pi nyo oywero gigewa te ma udi bende moko dhi kod bathgi to nyithi sikul gi uniform onge, lewni onge, buge onge to pesa ma gidhigo be koro onge nikech yuto koro waonge go jowadwa. Koro sama wan go ni wan gi sida kaka nyithindo gi dwa dok sikul be ok nennwa. Wakwayo sirikal ka giyie to ging'i kaka nyithindwa gi nyalo dhi e sikul, wadwaro uniform, wadwaro buge jowadwa, to koda wakwayo sirikal ni ka giyie to pesa ma tama nyithindo donjogo ni jowadwa mondo sirikal ochulnwa kapod wadhi chako kaka wadhi dwero kendo wadhi chako dwero manyien. Awakwa sirikal ni mondo okelnwa buge ne nyithindo, tamni be mana kaka nyawadwa osewacho ni tamni mondo owenwa kaka wanyalo chulo fee onge. Kaka nyithindo dwa biro e sikul kata mana gambut ma nyithindo dwa rwako, pi pod ng'eny maonge kaka wanyalo timo. Ruoth ma Kobuya okone giseiko kanise mopogore e alworano mondo familia go eko odhi oyude resruok. Wase identify some churches ma ki ma sama wan go ni nitie jogo manosedar mwasetero ma already ose camp e churches go. E sama wantie go ni nitie jogo manok ma pod wadong' go e skul ka. Gin bende pod wang'iyo kama wadhi terogi godhiambo sama wan go ni mondo kiny ka skul chakore to ok wabed gi tabu. Skund primar ma Kobuya kaendi en achiel kuom skunde mosebedo kar jot mag familia buora bang' ka pi oula ne osedarogi e miechgi. Sani koro chunogi mondo giwuog e skunde gi eki mar chiwo thuolo ne jopuonje ma kiny chako ayanga chenro mar somo odiochieng' ma kiny. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Aya, weche mag oula podi. Migawo mar pur oyango ka ni koth mapek ma osebedo ka chwe e pacho ka osekelo kethruok mar cham manie puothe maromo eka 60,000 e pacho kae mangima, ka familia mohewo 10,000 bende odong' ka kwan olal. Matimore ka midhiero mag oula pod medo nenore moko kuom gwenge. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler ewi chal mar oula e pacho ka. Kaluwore kod oula makoch mosekelo midhiero mapek pacho ka, oganda kwano lal mararieya e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Bomet, ringre ng'at achiel oyudi ka moko ariyo to pod imanyo bang' kane oula oywerogi ndalo 3 mokalo e aora Molenguruon. Ji adekgo ne nyamburko margi onyumore e aora bang' oula mane ochokore Silibwet muomo. Gari ikatumbukia kwa mto. So vile saa hii mvua ni mingi, maji ni mingi, kuwaokoa ikakuwa ngumu. My dad was a very generous man. Walikuwa wanaenda for some shopping in Silibwet with my mom. So they met, there were some villagers wakapewa lift. Only the little they know that that was their last time. Magi timore ka lal mag oula go moting'o nyaka mar dayo kod nyakware oiki bang' wito ngimagi e choo mane osienyore kaluwore kod oula e gweng' ma Matungulu e kaunti ma Machakos. E pacho ka mangima maromo eka 60 mag puothe oula noketho ka jagoro mongire migawo mar pur kod pith Paul Rono kaloso Chepserir e gweng' ma Kipkelion e kinde pogo kothe mag avocado 5,000 okoni piny owacho kawo nonro mag jopur kendo biro timonegi chudo makende. Kama wizara wa kilimo tunatembea Kenya mzima kuhakikisha kwamba wakulima wamepata usaidizi ya kutosha, hasa kwa maneno ya mafuriko, kwa maneno ya mimea yao, kwa sababu tumeona ya kwamba hii mvua imeharibu mimea kadhaa na wakulima kadhaa wamepatwa na shida kadhaa. Kama leo tumepata ya kwamba karibu wakulima 10,000 mimea zao zimeharibika. E kaunti ma Isiolo, chenro mag reso ji ma oula odar e mieregi kendo jot matek dhi nyime ka luoro nitiere ni ginyalo gamo tuoche maricho ma bende oyangore. Sehemu mingi ya Kenya imeathirika sababu ya janga la maji kuchukua mabomba, makazi, manyumba, hata watu wengine wamepoteza maisha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, nyakwar Ramogi Jwangi, ripodno mar Walter Nyambaga. Koro kanyo ema wacho watieko go wechego manyien ma bende wasebedo kae ka wakelo okinyi ma kawuono, ka wabedo kae ka warango gi kawuok e konde mopogore opogore. Wacho kacha ni erokamano ahinya ne jogo mokete kar kae mbui. Mako Otieno Eva wacho kanyo ni an e chenro kendo amor. Agoni Nyasaye erokamano kuom mich mar ngima kendo agoni Nyasaye erokamano mar Arsenal goyo Man U. Kata kamano mano ne ok aya mana kaka iwache, erokamano ahinya. Mano be pachi iwacho kamano kamano e morni bende iwacho ni ber abera. Wan be wantie ka waduogo ka mondo wamiyi weche mathoth motenore kode. Eunice Odero wacho ni amor ahinya ne mich mar ngima to aneno chenro ka ntiere ka buoch Ndhiwa dala. Gordon Ayoro Ndhiwa Kanyamwa Kipingi owacho ni antiere kar ka agone Nyasaye erokamano kuom odiochieng'ni ma kawuono. Kashem Onyango wacho ni wan Kenya Power otamre duokonwa sitima, wantiere mudho. Erokamano ineno chenro bende ka intiere Facebook. Peter Juma wagoyo magoyo Manchester gi Arsenal bang'e. Makelo nya Sudan wacho ni oyawre Cleo, aneno chenro ka ntiere Kilgoris, pod antiere chenro, erokamano ahinya. Jennifer Wuor kani Kisumu, nyar gi Feli, erokamano ahinya. Ka Cliff Sharif bende ntiere kodwa kae chenro achiel kachiel mana ka wantiere kodi kanyo kora Ramogi Jwang' chenro podi e lach ka gigo moiko ni podi thoth ahinya jogo mose check in ka erokamano. Kennedy Otieno kokalo e mbui mar Ramogi TV e Facebook kacha wacho ni an Ken Fundi kawuok Homa Bay town to kas nyithindo wacho ni aneno ka dhi e sikul sana sana jo primary, jo secondary to pok aneno kendo wachiewo maber, kor lwasi bende ber, ok aneno wach moro marach. Ken Homa Bay town, erokamano ahinya. Runi Nikodemo wacho ni Suna Mukuro kod alworane orumo makare, nyithindo ema ochomo sikul te ber. Ruth Nyathi Ochieng' somo nyaka dhi nyime, sikunde maricho sirkal nyaka many kaka nyalo loso. Aluwo chenro kanu moja. Honorable Felix Owawa mar Midida bende aneno maler ka ntiere Mbita. Erokamano ahinya kuom ote mari. Medoro gi nyakwar Ramogi Jwang' aduogo kae kod nonro mar gazet. To gazet aliek ni mana gima owach kae gazet. Gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard. Kae to bang'e wadonja donja tir wachaka chaka weche gi manyien mana kama, kama gintie gazet. Daily Nation owacho ka ni jood bura ohero reso Linturi. Mano kaluwore gi twak ma gibedo go kanyo kod achiel kuom jokanyo mantiere iye kanyo e komiti mag ji 11 mane nono wechegi ma bende koro nitie kar ka. Iwacho ni ma nya bedo ni ng'ato achiel owacho ka ni jood bura manoket e komiti ka ne gin carefully selected to save Linturi. Mano nitiere kar ka. Nopange e yo machal nade? Giketho mana pes jopiny to ng'e gima gitimo. Ang' wawinj gi ane kawuono ka ang' wawinj ane special sitting kata romo no bet makende madhi bedo kata ka itayo e od bura odiochieng'ni ma kawuono. Ka malo kanyo giwacho ni ero ng'wech mar Arsenal bende koro pod omako mach. Arsenal odagi weyo. Man U kata ne gigoyo kendo koro gimiyo pressure Man City. Aya, Man City pod odong' gi tuke ariyo, gin gidong' gi tugo achiel. Liga osedhi koso podi. Mago bende ang' akelni kawuono. Ka toke kanyo mana weche mag tuke ma bende nitiere kar kae ka jo jong'wech matindo ma pacho kata jong'wech matindo wacho ka okawo simu mopogore opogore e ng'we mano bag kacha Ngong Race Course. Kamachielo gazet mar The Standard bende nitie weche mathoth kata ahinya mago mag usuru ma bende nitie kar ka. Iwacho ni back to school ni ka nitie wechego mag oula mokelo lal pingo kendo kwedo wechego mag paro mar chik mar omenda kata finance bill bende nitiere kar ka. Wakaw yweyo masani kaduogo aduogo ka kod mathoth to ahinya e gazet kod twak mamoko mapod biro e chenro mag Rupiny kod Mbaka Oromo. Kik idhi mabor, an nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar mokiewo nyaka Sango riti masani. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Ah, wanajua. Sababu Wanajua. nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino. Cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. The recent floods have devastated communities across Kenya, Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wawach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi wach. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no, ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no botere lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penj ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakoromo gi jwang'o yore kendo machiegni gazet chakre sani dakika osekalo kanyo 37 tok sa 12 mano ema kelowa e chakruok mare wadhi bedo kaachiel kachiel kod jafwambo wadwa Eric Okeyo Kizito oyawore kendo machiegni. Oyawore ne Cleophas. Chiew nade? Achiew makare. Weekend? Weekend nodhi maber to nitiere weche manotimre mok wawachi. Wan kaka jogo ma bende iwacho ni johera mag Manchester United. To Cleophas, en erokamano mwaduoko ne Nyasaye, mano Nyasaye Obong'o Nyakalaga, jachwech polo kod piny, goganda gi gik moko duto. Ni omiwa odiochieng' ma kawuono mondo mi wadagi. Waduoko ne erokamano, en odiochieng' makare. Kendo ranyisi nodhi bedo odiochieng' makare nenore. Aya, koro mke kijo ka Kizito chako chenro ka duonde chal kamano, opek, en weekend mapek ahinya nyoro. Mano ka wantie kar kanyo koro mke jwang' ibere ni kod ng'eyo no chal nade. Kata in bende kama intiere kacha rwaki ni bed koda kanyaka gi kwada nono ka gazet mar Nation kod mano mar The Standard. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanya kwaro mokiewo nyaka Sango wuoth kodo nyaka giko ka wachako sani kod gazet no mano mar Daily Nation. Mano e wach mantie ka maduong' ahinya mar jood bura ma bende koro wacho ni ero puodho Linturi kendo wacho ni en onge ketho magi chenro mantiere kar kae. Awaranga ranga sigendni mantiere ite mokwongo ka nyakora moko jwang' odhi osomo mantiere iye obed ane kod thuolo. Jood bura obedo kuom ndalo 3 ne en mar ketho sa. Cleophas, magi wacho ni koro weche thoth, weche thoth odiochieng' ma kawuono kaka okete kanyono. Ni koro jatend migawo mar pur Mithika Linturi nene koro jood bura nogo ombulu mago ji 40 kod ji 149 duto mar puodho mar mondo mi ne los kamiti moro mar mondo mi otimne nonro e wechego mane iseye godo mago wechego mag fertilizer ma bandia kaachiel kod yulo e tich. Koro wach manyowuok mawachre kanyo ni wuok e kamiti mar ji 11 ni en ni nyogi puodhe kendo koro nyogi rese. Nyogi rese nikech nwawacho ni jatelo kuome nomoko e rot, jatelo kutho gongo ne gwaro. Atek Tagwari nomako jatelo ne yuyo to kata kamano iwacho ni koro obuodho ka kamiti ni opuodhe. Kamiti ni opuodhe kiwacho nang'o? Ji 7 kuom 11 gi ne ogo ombulu mar puodhe. To koro iwacho kanyo mano ng'at achiel ma bende ma nyinge ok oyang kanyo. Wacho ni kaka noyier jokanyo mag kamatino mag kowuok e kono mar sirikal mano Kenya Kwanza gin jogo manoyier kacha kod lengo mar neno ni gireso Linturi. Ma iwacho ni kata gigo mane giwacho kata seche mane koro gibet ka gisomo paro ni gik mane giwacho nok gidwa kata winjo pach jok machielo. Gin jok mane osebiro gi paro ma oket kanyachiel ni gidhi reso jatend migawo. Koro Cleophas Oluoch kama wachni ochope ni koro gintie magawa moro kanyo ma koro gindiko lipot margi ma gidhi chwalo e nyim od bura. To koro iwacho nang'o? Kama wachni koro ochopo kama ka kamatini kaka koro yude ni olerni kata ok oyudo gigo mane iseye godo no. Koro iwacho ni wachni en wach ma koro rumo aruma kamano. Mano kaluwore kod pend chik kare 152 kare 9 mano katiba manyien mane jo Kenya nokadho higa mar 2010. Koro koseyude kamano iwacho ni wach ma kamae koro bende ok nyal wache kendo e ngima mar telo ma wantiere ni. Koro en wach madhi to rumo aruma kamano. Mano koro kaka koro kamati mar ji 11 no opuodhe no. Koro magi mana weche. Iweche koro iwacho ni jaod bura mane otero wach kama mar mondo mi ogol Mithika Linturi koro obed e historia kaka miyo mokwongo mar tero wach ma kamae. Koro wacho ni ochung' kod jopur ma koro ne ywak nang'o nomigi mbolea ma bandia. Koro magi weche mantie kanyo koro Linturi koro nene ka gima obuodho kuome koro owuok e rot. Cleophas. Aya nyakundo jwang' sigana mar Linturi no kisomo ite mar 8 ang' ibeda ni kanyo kod ng'eyo matut ahinya ka nitiere kar kae. To ahinya nitie weche mamoko ma pod nitiere malo kama ng'ina ng'oyo thuolo mar rango. To ahinya gin mago mag jotelo. Wacho ni ite mar 4 malo kae gazet mar Daily Nation omiyo pek sigana moro kae. Ma bende wacho ni Eric Okeyo Kizito wacho ni jogi ne gin jok mane nitie gi tije mapek kata tije madongo pacho ka. To tinende gin mana e korido mag doho ema gibedo kanyo ka giwuothe kendo giringo e ite mar 4. Ang'e ang' orang aranga ite no kaka ochal mondi kaeto bang'e ang' oduok kanyo mondo wayud ane neno ni ochal nade mano kama entie kar kanyo ite no mar 4 kama okete pichni gi magi jogi mane gin governors kendo sani EACC manyo gi machiegni kendo da temo luwogi mondo ne adier jogi gin to gin jok mage mana kama gintiere ka wanya mana neno ane suchgi ni gin to gin jok mage. Eric Okeyo Kizito inyalo neno ka governor machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya nitie machon ma Murang'a Mwangi Wa Iria ma bende nyocha ka nono kanyo komaki kaachiel koda ka gavana machon ma Marsabit Ukur Yatani. Piny ka wan gi gavana machon ma Nairobi Mike Sonko, mano ka entiere kar kanyo kod gavana machon ma Migori Okoth Obado. Wan ka bende kod gavana machon ma Kiambu mano Ferdinand Waititu. Wantiere gi gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, machon ma Samburu, gavana machon ma Samburu mano Moses Lenol Kulal mani kanyo kod Sospeter Ojamong bende gavana machon ma Busia. Jogi ne nigi tije mopogore opogore. Imanyogi kuom tiyo marach kod omenda, kata ka gisebedo ka gitiyo kod omenda ma gisebedo kata ka giyudo e kinde moko. Iwacho ni ero EACC ero koro manyogi. Winjo gavana kanyo Oparanya, Waititu, Lenol Kulal, Ojamong, Obado kod Wairia kod Yatani e kind governors mamoko. Kinde mane giloso kod jofwambo kinde mokalo, EACC nowacho ni tiyo atiya gi pesa marach sani. Nyalo bedo ni ok itiyo kodgi tipandogi. Kitieko, wabo bironi. To bende ni gimoro ni EACC onego bed ni rito mondo mi gitieki e koka giyudgi koso girakre kodgi kapok gichamo mang'eny. Cleophas, mana kaka iwachono ni koro duol makedo kod mibadhi wacho nang'o ni gitiyo atiya ni gibiro romo kodgi. Mano wach mok ni kare. Onego bed ni jogo iromo ga aroma sechego ma gitime timbe ma kamago. Koro iwacho ni gin monego bed ni giketo kenge makare mar rado kodgi e kona kuonde ma gilodhe omenda go. Cleophas, mago governors. Mago governors machon mane osetiyo. Koro iwacho ni gin jogo mane omako lemo maduong' ahinya e piny owacho. Ma lemo mane okel kod katiba mane jo Kenya nokadho, mane okelo telo mar kor gwenge. Koro kane okel telo mar kor gwenge, yawuoyi kaachiel kod nyiri nodhi omanyo lemo ma kamano. Ma chuo ema noyude. Kineno pichni kanyo gin mag chuo madito dito mane omako lemo mag governors. Koro gilak seche gi gin jogo ma koro iluwo. Iluwogi kiwacho ni gitiyo marach kod omenda mag jopiny. Omenda kata pok mano pogne sirikand county mar mondo mi gichwal godo weche mag dongruok kanyo e. Koro Cleophas wacho ni jogi otiyo kod omenda gi maricho. Ma iwacho kanyo ni bende nitiere ohelni ma gitimo ma kod familia mekgi. Inya paro kata gavana machon mar Kiambu kane otere e doho kacha, iyudo ka tudruok ne nitie kinde kod familia mare mane nitie kod kembe kanyo kaachiel kod bengi mopogore opogore mane omenda mag county nichwale kanyo e. Koro magi jotelo ma koro iwacho nang'o omenda mathoth mane onego bed ni dhi ne jopiny kata tiyo ne jopiny, koro nitiere kaka ne giutho gitiyo godo marach. Koro sani imanyogi, iterogi e doho kacha, gin jogo ma iyudo ka giwuok e utegi, gintiere e dho doho kacha cha, gintie kona mopogore opogore, giyuto weche chal nade, gin jogo ma bende pod kata kata gin kanyo, moko nitie ma pod dwaro tije mopogore opogore kanyo. Koro en manyo pes japiny nodhi kanyo. Magi jogo mane tawo pesa mar jopiny. Magi jok mane nigi nying. Iwinjo mana His Excellency, mana kaka iluongo jatend piny Kenya. Koro gibende gimanyo nying ma kamano, ma gimako ma, koro kane gimako, kar mondo gitigo maber, gitiyo godo marach. Aya, koro mondo jong'e ite no mar ang'wen ang' isome yudene kod ng'eyo. Wadhi ane ite mar ariyo kod ite mar adek kanyo nitie sigana moko ma dane bende warang ka sikunde yawo. Mano ite mar ariyo ka nitie sigana ma bende irango. Sikunde yawo to penjo maduong' mantiere en ikruok chal nade ne sikunde. Obila odok e ndara, NTSA odok e ndara, sikunde yawo kar ka jopuonjre obede kod ritruok makare e apaya e kinde ma gintiere ka. NTSA ochako chenro moro ma iwacho kanyo ni giluonge kar kae, giwacho kanyo ni en tuhakikishe watoto wamefika salama. Mano e campaign ma gintiere godo. Mano ka girango kar kae ni chenro gi onego bed ni chopo e yo makare. No kanyo achiel kuom apisas mag NTSA kane loso, mano manager mochung' ne wechego mag road safety, mano ka loso Samuel Musumba. Iwacho ni en gimoro ma kelo jonyuol kaachiel koda ka jopuonj, jopuonjre bende nitiere kar ka kinde ma skunde yawo. Ineno ni girito e yo machal nade. Nitie jogo matiyo kod apiko, matiyo kod nyamburko ma opogore opogore e pacho kae. To ite mar adek bende orang ni skunde irito e kindegi ma nyithindo yepo en nade Kizito? Cleophas, odiochieng' ma kuono iyawo skul, nyithindo dok e skul. Nyithindo dok e skul ka yawo yepo mag skul ne nosechor kanyo diriyo. Mokwongo nonego bed ni skul niyawo tarik 29 dwe mokalo. To kata kamano nochore nyaka tarik 6. To kane ochopo tarik 6 bende nochore ma koro ochopo odiochieng' ma kono mar tarik 13. Sama koro chopo ni koro en neno ni to nyithindo dhi chopo e skul e yo machal nade kaluwore kod midhiero ma wasebedo godo mago mag oula ma oketho skunde, moketho apeyni, moketho orocho weche mag somo kanyo. Ma koro mana kaka iwacheno, NTSA bende koro kelo wach moro kanyo ma giwacho ni kanyakla wane ni nyithindo duto ochopo e skul e yo makare. Koro mano e wach ma wantie godo sani, maneno ni nyithindo ochopo e skul e yo makare. Ma koro miyo obila kaachiel kod NTSA okwor kuonde duto e pacho ka mar neno nang'o nyithindo ochopo makare kendo ma ok gibedo kod rochruok kaluwore kod midhiero ma wantiere godo mar oula ma bende Cleophas oketho skunde. Nitiere skunde ma gilak sechegi pod pi nitiere ma kata ka wanya wacho mago ma bende koket oboke kayo oboke kae. Kidhi kata e gwenge mag Kano Kabonyo kuro nitie skul moro mane iluongo ni Kandaria macha to ne nitiere tie nam to koro pi oula mar nam en osenimo kode ma wae to ok nyal yude ma en ochore oko odhi oriwe gi skul moro miluongo ni Ugwe kucho. Koro skunde thoth. Kineno kata pi oula kaka nyocha otimre ga Ahero Girls kacha cha nineno odhi otimo Kobura kaachiel kod Lenda kod skunde moko mathoth e pacho kae. Nyise nyisa kaka wach chal. Koro idhi yaw skul ma bende kineno kata kaka jomoko wuoyo jotelo mawuok e kaunti ma Busia wacho ni skunde moko pod nitiere monimo e pi mane ka ber to onego bed ni ichwalo loro ni kuom kod odiochienge moko mar neno ni weche oket makare. Bende giwacho kanyo nang'o? Ne ber ni mondo migi thuolo moro mar neno ni skunde go mane okethore mondo mi oger kendo. To koro kindegi skul idhi yaw nikech jumbe ariyo duto ka nyithindo owito oko mano koro rocho weche mag somo kaachiel kod ketho kalenda ma higani. Koro moloyo maduong' kanyo Cleophas en nang'o? Nyithindo bedo kod arita makare nikech midhiero ma wan godo mar oula ni nyicha opek, opek ma nyicha oywero ji, oywero joma dongo. Koro nyithindo to onyalo weyo, nyithindo ok onyal weyo. Emomiyo koro en arita, en arita ma omako ji duto, jonyuol, jopuonj, piny owacho, mar neno ni nyithindo obedo makare, ni duto magi nyithi jo Kenya ma bende kosomo to miyo piny mar Kenya bedo kod lony kaachiel kod ndhadhu mamalo. Koro skul tiyawo kawuono ma kidhi ng'iyo ite mar adek kanyo Cleophas Oluoch iwacho ni en mana arita mar nyithindo seche ma gidhi yeponi ma mano bende wach ma kamano ma picha moket kanyo en picha ma onyis klas kaka chal pi nitiere. Nyicha waneno jatend migawo mar somo kane odhi dak kar dak ma Mathare kane gitemo ng'iyo chal mar skunde kaka chal kanyo. Cleophas neno ka giywe klese. E buge mane pi odhi e chuodho dhiye, moko ne giluoko gi teng'o Moko ne kama. luoko, iteng'o, Iluoko, imoyo, imoyo. chieng' mawuok matin ni otem tuogi. Otem tuogi. Koro mano e gima timre. Skunde pi buge okethore. Nyithindo dhi buge manyiche gitiyogo onge. Koro e piny owacho dware mondo mi one ane ni to buge mokethre ka idhi yudgi nang'o mar mondo mi nyithindo osom. Aya, nyakoro mogo jwang' mano ka nitiere kar kanyo e iteno mar adek. Adwa warang sigana mar ODM. Iwacho ni kama gintiere kae e ite mar abich. Kae mantie sigana machielo kama dani mondo mi wane ane. Gavana machon ma Mombasa en ang'o ma ogeto sani? Osewacho ni owuok oko kendo en rango ni oyudo lemo mar ogai mar ODM. Sani otimo en campaign kose ni gima nyalo chal nade? Olemo counties ma opogore opogore. Picha mang'eny wadhi neno kar ka en picha mano mane obedo kanyo ka entiere county ma Homa Bay. Ne kanyo ka nigi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel koda ka senator Moses Kajwang' ma bende kama ne gilose ka gintiere boma ma Homa Bay. Mano jumbe mokalo tarik 3 mano ka nitiere kar kacha county ma Homa Bay. To osewacho ni ero kar ka en ka Raila Odinga odhi kom oyudo kom mar AUC kaka jakom mar AU en ang'o madhi keto fuok ok dhi dong' e duond bura mar ODM kaluwore kod Joho ma en gima wacho ni en popularization tours ma bende otimo e counties mopogore opogore. En e jalup Odinga en kaachiel koda ka Oparanya nyaka sani. To en mawinje kanyo ka kendo Homa Bay nodhi gi kweth maduong' ahinya mowuok e county ma Mombasa. Ne en kacha kod gavana masani, bang' mano speaker bende ma Mombasa nitiere kar kanyo e kind jotelo mamoko mane oyuoro e romo ma kamano e county ma Homa Bay. En ang'o ma ogeto? Cleophas, iwacho ni rot moro koro neno. To rot moyawore mathino koro jotelo geno ni be ginyalo donjo godo. Mano king'iyo telo mar ODM. Koro Joe, mano gavana machon ma Mombasa, en achiel kuom jalup Raila Amolo Odinga. Mano ka gin kod Oparanya, mano mawuok gwenge mag imbo mar Kenya kanyo. Koro Joe sani koro goyo debe malich ahinya. Mani kapo nono Raila Amolo Odinga odhi oyudo lemo modwaro mano mar riwruok pinje Afrika obedo jakom. To en bende koro odhi obedo e kom manyiche Raila Amolo Odinga obete e od bura mar ODM kanyo. E mano bende wawacho nang'o? Bende odhi rwako wuochno. Koro entie ikruok kata e wuoth mar rwako wuoche mar Raila Amolo Odinga mondo mi otem wuotho godo. To koro rwako wuochno iwacho nang'o? En manyo mbi. Manyo mbi moro ibede godo. Bonyalo bedo kod mbi motegno mantie Raila nitiere godo katayo duond od bura mar ODM no. Mano e wuoth ma entie godo sani Cleophas ma bende ka nyicha odhi e gwengego mag Homa Bay kanyo. Iwacho ni nyicha orwake. Nyicha orwake kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga. Jakom mar ODM John Mbadi bende nodhi kanyo e Moses Kajwang' bende nodhi kanyo. Tiwacho nang'o? Jotelo go mawuok imbo mar Kenya ma iwacho ni bende nitiere kaka siro oparanya ng'atgi mar mondo mi okaw telo mar ODM to nitiere kaka nolokonegi bath, ba, nolokone bathe ne ok gidhi kanyo e. Ma koro manyo lemo mar ODM. To bende wach mantie kanyo Cleophas Oluoch, jaod bura ma Embakasi East, jo, Babu Owino Bende nosewacho kanyo ni en third force, koro wakia ni ma en teko mar adek mabiro madwa laro komno mane Raila Amolo Odinga nitiere. Ma Babu Owino no bende nywa neno ka odira ka kanyo odhi e gwengego mag Nyando kucho ma rodho gi kweth maduong' mag jopiny kowuok kanyo to chimo Kondele be kweth maduong' mar jopiny. Koro nyalo bedo ni en bende nitiere kaka en gi mbi moro mapek kanyo mar dwaro ni en bende od bura mar ODM kae en kod oteku modhuro. Koro ma yawuoyi owuok oko. Yawuoyi owuok oko dwaro telo mar ODM ka dipo nono ni Raila Amolo Odinga odhi yudo kom mar AU modwaro ni. Koro en go debe. En go debe nang'o? Jokanyo mag ODM, jotelo mag ODM bende sero keto kori. Mano e gima jo bende timo. Omany jotelo kaachiel kod jopiny mago ma siro duond od bura mar ODM oket kore. Oparanya bende timo kamano. Koro en ng'a? Ng'ama dhi tugo kad ne maber ema dhi yudo lemo ma kamano Cleophas. Nokoromo gi jong mano nitie ite mar abich wadhi ane ite machielo ka nitie sigana ma hinyo Mount Kenya bende koro ka nitiere ng'ur mantiere mano ite mar auchiel kaeto ang' orang ite mar abiriyo to adhi nyime ka arango gazet mar Daily Nation kae iwacho ni ero Wamatangi mano gavana ma Kiambu koro owacho ni odhi chiwo paro ne duol mochung' ne pogo kiewo ma pacho kae IEBC mondo orang ane kaka inyalo yud pok mano ite mar auchiel kama Rigathi Gachagua bende nitie kanyo kod min ode mano Pastor Dorcas ka giwuotho to ka en wach moro wacho ni en one man one shilling ipogo mwandu gi e yo machal nade iwacho ni kaunti man gi ji mathoth oyud ayuda pok maduong' mar omenda. To jogo man manok kik pim kod mago mantie ji mathoth ahinya eigi. Iwacho ni ma bende en wach mosebedo kacha ka kelo wich bar ne oganda mathoth ahinya e kinde mokalo. Kinde mane oganda dhiero ni wache ni en one man, one vote, one shilling. One, vote no koro osegol ka sani. Gipango kele mana chieng' machielo kendo. To kama e kaka entiere. Cleophas, mano truthful man Gachagua koro nyo loso. Dhand dichuo mar adiera. Motwo ni en weche mowacho gin weche madiera. Koro kanyo wuoyo seche mantie alam e gwenge mag Embu kucho Cleophas nyo wacho nang'o? Kama koro ochopo ni odwaro mar mondo mi okele gimoro nang'o? Ni gwenge oyudo pok kaluwore kod kwan oganda mantiere kanyo e. Ma bende owacho kanyo niya ni en achiel kuom jogo mane dwaro niya ng'at achiel Ombulu achiel, siling achiel. Mano Gachagua koro kanyo e. Koro ma wach ma Gachagua koro wacho to wanya paro Cleophas ni Gachagua ni en jalup jatend piny Kenya William Ruto. Ma jatend piny Kenya William Ruto kinde machien kanyo kane en jalup jatend piny Kenya ne nopingo wach mar dwaro loko katiba kanokadho e bwo kanokadho e chenro mar BBI ma wach ne nitie kanyo mabe achiel kuom weche manomi pek kanyo. Koro ma wach mochier. Ma wach mochier ma koro Gachagua truthful man koro nene ni mar oyude ka ochiwo ranyisi mar kaunti mar Kiambu kowacho kanyo ni kaunti no en kaunti maduong', oganda ng'enye to pok moyudo koro chalo mano ma ok giyud ratichgi. Koro dwaro ni gini pok mar mwandu kata mar omenda mar piny owacho madhi ne sirkand kor gwenge kata counties otim kaluwore kod kwan mag oganda mar kuro. Odwaro ni kik time kaluwore kod ni lach mar lowo. Koro owacho ni ma wach ma gibiro kedone kanyo matek ahinya mar gineno ni ochopi. To ma wach mane jomoko bende ne kedone, gin ne ging'iye gi chien chien, koro sani gidwa ni ging'iye machiegni. Aye, koro mogo joma ka nitie kar kanyo ranga ni ite machielo kae. Mana kama koro winjo ka ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka bende koro ogolo duonde Iwacho ni weche mathoth mosebedo kae ka timore ne gin gik machal nade mano kama kotenore kod paro ni mag, mag chik mag omenda. Iwacho ni finance bill bende koro osekelo liet mopogore opogore ne jokenya. Iwacho ni nyaka sani sirkal dibed wigi osewil gi hustlers kata jogo mane wacho ni mama mboga gi jo boda boda mana kama gintiere. Opposition kata jogo kotelne kanyo kod kweth mano mar Azimio. Winjo kanyo Martha Karua bende oloso odiochieng' manyoro ma Kalonzo Musyoka bende nitiere kar ka. Owacho ni ngima jopiny dhi medo bana medo ridore. Cleophas kweth maketo piny wacho tesre kanyo koro bende nyogolo duondgi. Mano Kalonzo Musyoka, jatend duond od bura mar Wiper mantiere e riwruok mar One Kenya, Azimio One Kenya Alliance kanyo. Koro nyowacho ni kama koro chimo ni kadipono ni piny owacho dhi kelo ojuoko kata osuru e mwandu mopogore opogore to koro chuno gi gibro dhi e ng'anyo. Kowacho ni Kenya Kwanza neno chiwo singo mathoth ne jopiny mar bero ngima margi, mar neno ni nengo mag mwandu odok piny kanyo, mar neno ni jopiny obedo kanyakla kata ni piny owacho moriwo ji duto. To wacho niya, magi gik ma koro ok timre. Ma mae ka kowacho ni koro dhi chuno ni mar mondo mi gidhi e ng'anyo. Kowacho nang'o? E rakara, mago jogo magwonyore kod pado, ni jogi koro jwang'. Jogo jwang' machalo gima piny owacho koro oloko negi ng'egi. Cleophas en wach ma bende kineno kanyo to koro kelo mana midhiero niya, ni mkate manyiche beche nosemed mantie malo ni nichak kendo iwinjo ni idwa med osuru kanyo kendo. Ma bende nywa neno juma mokadho ni ka koro nyinyiso weg ute mar mondo mi koro med chulo osuru mano withholding tax mar nukta achiel abich, achiel nukta abich kanyo e ma koro niwacho kanyo ni ma dhi medo mana golo omenda mathoth kuom japiny nikech jogo modak e ute koro wuon ot dhi nyiso ni kama ochopni un koro bende meda meda uru pes ot kanyo e. Koro Cleophas gik ma koro timre kani omiyo koro Azimio bende koro ogolo duonde ni kama koro chimo ni en mana dok e ndara ni kanyo bende miwacho ni mane ma japiny piny owacho winjo mano bende giwacho ni gikawo ratiro momigi kod katiba kar 37 mar dhi e ng'anyo ni piny owacho winjo mana ng'anyo. Koro wabro neno nikech Kalonzo tema koro wacho mae ni bende koluongo ng'anyo no bende en ng'anyo ma piny owacho nyalo winjo, bende en kod duol ma piny owacho nyalo winjo. Nyakoro mogi jwa mana ngisoma ne kae gazet mar Daily Nation ka watie ka kod nitie sigana mantiere kae e ite mar 8 kanyo nitie sigana moro kama dano bed abeda siem ne oganda mamoko kama gintiere. Wacho ite mar 8 kae nitie sigana mondik tung'. Wacho ni nitiere ba ute math 3 kod kanisa ma olor kendo mi fai mar siling milion 5 kuom koko ma gisebedo ka gigoyo. Kanisa osebedo ka goyo koko ka gilemo, ute math osebedo ka goyo koko ka gimer. Jogi te fai ogogi milion 5 ma sigana mantiere kar ka. Magi gin kuonde mag budho kata clubs madhi 3 mantiere Mirema Estate, kaunti ma Nairobi ka, kaachiel koda ka kanisa machielo bende ma pod nitiere e lowo machalo kamano. Otergi e nyim the Environment and Labour Court and Land Court, mano manogo gi fai maromo kacha milion 5. NCM ne jok modak kuonde mamoko, gin bende ok ging'eyo. Nyithindo ok nindi, jomadongo ok nindi, gimomiyo kanisa gi bani machiegni kod kuonde ma jodakie. Cleophas en koko. En koko ma jodak ma Mani resident kano koro wuok modhi e doho e nyim jayal bura Oscar Angote. Koro no ong'ado bura mar mondo mi kanisni kaachiel kuonde math ma koro osebedo ka go koko mar mondo mi ochul fai kanyo e. Cleophas en koko. En koko mapek ahinya ma kidak but kuonde ma itie kod piano kod spikni madongo dongo gi, iti nyalo kethore. Nikech itino to bende kosekethre to ok inyal winjo wach, ma bende onge ng'ama nyalo dwaro mar mondo mi ite okethre. Koro in kata ng'ama goyo sauti mapek no, ng'i ang'iya gima sauti no kelo. Koketho ite kata en ng'ama goye no, onge wach monyalo winjo. To sama koro ok iwinj wach, chalo ng'ama odak e pinyi kendi, intiere mudho maonge gima iwinjo kanyo e. Omiyo koro oganda onego bed ni dak makare gi jirandegi. Sama igo koko, nitie koko moro ma bende koro ok ni pako Nyasaye. Nikech kata koro kiwacho e yo moro mowinjore maber, Nyasaye biro winji. Ok ni koro kigo koko ahinya ni Nyasaye winji. Nyasaye odich kod chuny maler, ok mago koko thore ma be chuny to ok ler kanyo e. Jomath bende ni koro gimetho to gikoko, thum dikre kanyo malich ahinya. Jomath ka en math mantiere kuonde machiegni moganda dake, nitiere kaka bende iwacho ni inya ket kar sound proof ma thum ogoga matin muwinjo mana kendo. Kwani yawe ne ng'a? Kata in mana jirani, iyawo thum full ne jirani, iyawo ne ng'a? Thumno mari dhi nyiewo kendi, yaw yaw iwinje odi kanyo. Iwinje kendi. Nyakoro wujo ng'ite mar 12 kae ka watieko sigana. Eric Okeyo Kizito, ang'o mineno kar ka? Nitiere katun mantie ka ite mar 12. Cleophas, sigana man kae ma koro luwore kod weche mag osuru momako japiny ma fwanda modiyo malich ahinya. Koro japiny en ng'ama lopo, olupo kanyo kineno olaw oketo e pi. Ochuo rech, ochuo rech to kik oit aditane. Omera piny owacho to oketo mana koke ni magi agak mineno kanyo, winje mag agak. Gin gilodho, in iywa iketo kama, to en olodho, iywa iketo kama, to en olodho. Koro agak agak obet kanyo ma gin jochok osuru. En Sakayo ma bende nyose yie ni an kata uluonga ni Sakayo, to en mana neno ni piny ogerre kod osuru mekugo. Koro Sakayo ni Cleophas owuok ne japiny kanyo mo jachok osuru, soke ma, choke malich kanyo ahinya. Aya, koro mondo jwang' ibi nene yo machal nitie agak makawogi kama gintie. Dibed ni sirkal manyo osuru piny ka, ka gisechoko to nitie jok machamo to jopiny ok ne ber. Mano e wach mantiere kar ka mathoth. Nyiew gazet isom nyakoro mok jong momori gazet mar Daily Nation koma mar The Standard ang' berani kod ng'eyo ni kanyo to gichal nade. Gazet mar The Standard ondiko kanyo jok modhi kanyo kod jok mosenegi kata jok mosewito ngimagi kokalo e chenro mopogore opogore kama gintiere kar kae. Some bed kod ng'eyo ni gazet to wacho ang'o okinyi ma kawuono. Nwalidho nalidha bed kod siso mano mar nyiewo kata mar somo gazet okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, Nyagisumo kanyo kwar Mokeo Nyakach Sango, nantiere kae kod Eric Okeo Kizito, orit masani. Discover the beauty of Amboseli at All Tukai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e paper. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni, to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa ariyo okinyi, kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Kik bai. Winj mit mar thum kendo imiel radar. Gisemona wendo simoringo weya. Kik od belo bayi. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari eh? Ni kanye? Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa achiel gi nus otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro ng'ama twak mar rameny piny. Chik bai. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 otieno. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi weche. Software developer. Ajarangi, agoga rangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to oko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre e wiyi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa achiel gi dakika 45 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Jwang'o yawore kendo machiegni okinyi ma kawuono. Chenro en mar rupiny ka wanono weche mag tuke. Iwacho ni okinyi ma kawuono inone ibedo gi paro mopogore opogore. Iwacho gin paro manya bedo ka iketo e wiyi ahinya Onya miyi dangni mag paro. To ahinya jok moko bende okelonegi mor ahinya. Tuke osebedo mathoth nyakora mag jwang' matimore e pacho ka gi matimore e pinje maoko. To ahinya waranga ni league ma pacho ka ni osebedo ka ochal nade. Mano wadhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel. To onya bedo ni en wach mane obwogo johera mag Kogalo. Onya bedo ni en gima ne omorogi koso gima ne ging'eyo. Daher mar winjo ane pachu bende kinde ma intiere kar kae. Kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry ka koro kinde ochopo mare mar wuok oko kowuok e club mar Gor Mahia. Jomoko ne wacho ni kocha ni koro ok deterwa e CAF. Jogor koro umor koch ni ero ka kinde ochopo mare mar wuok kodhi riwre kod team mano mar piny machielo. Higni contract mar higni 2 mare ma koro geto odhi chalo nade? Kama owe Gor Mahia en kama noyude koso lokruok mage mosekelo kar ka? Duoko mag EPL wadhi bedo ka warango kaachiel koda ka duoko ma league ma pacho ka ma KPL mondo obed ni koro ing'eyo ni league kama odong' kar ka. Iwacho ni ka Tito oloyo 2, Omala loyo 2, chieng' moro ok olo, chieng' moro kolo 1 to Tito medo 2 e wiye. Koro ng'wech chal nade mar Golden Boot? Mano kama irange Police FC kod Gor Mahia Kogalo. Mathoth bende nitiere kar kae. Arsenal odagi oweyo. Koro gisika sika gichunje tok Man City, ka Man City odhi to giluwe. Ero koro gidong' gi tugo achiel. Man City odong' gi West Ham kod Tottenham. Odhi chalo nade mbele ka? Man U to tugo modong' achiel cha kata olo kata ok olo kama odhi tieko Nyasaye mong'eyo. Wantiere kar ka. Nyinga Cleophas Oluoch, jahera mar Manchester United kendo ja Kisumu Kanyakwar mokiewo nyaka Chisango machiegni. Ang' ami penjo ma kawuono. Mokwongo welo man e studio ka migi thuolo mondo mi gimos ochaka kod TM Willis Odembe machiegni. Erokamano Nyak Leo. Ago erokamano kuom romo kendo bang' wik achiel. Wiga nyo ok odhi marach, nyo Gor oloyo, Arsenal oloyo, but nitiere weche moko bende ma e iye kanyo maber nitie to marach bende. Real Madrid bende oting'o otimo parade mare. En ting'e noting'e mana last nini last week. Koro warito mana mar Arsenal to gi Gor Mahia to wase waginene waloro higa. Koro wa focus marwa en 2025 to 26. Okay, ber manyoka aneno ahinya naneno news moro ni ato mar nini mar Jonathan. Jonathan wuon to osetemo. Koro kata kodhi to wan all the best. But ka range ka compare gi coaches wa ma seniniga anyalo ranke kata moloyo gi nikech ang' oduogo ikono gimomiyo ida ranke moloyo moko mantiere kar kanyo. Ber mane ok aneno naneno ni seche moko qualifiers mawa mar Cote d'Ivoire kod Burundi wanyalo tero Malawi. Ma kara wacho ni kara ma emomiyo jo Kenya nyo osechako osiep gi Malawi chon. Jo Kenya gi go kwano sana. Ok en gima ber but ayop ni ginyalo gibro lose bang'e nikech ing'e ni Kasarani iloro nya iloro to en gima dwe mar 6 ka. Then mar 2 en ni aneno ka almost our 7 players ma 4 aparo nyalo bedo first 11 moro nitie man gi injuries to nitiere ma ok tugi. Koro naneno ka mano bende pod nibiro miyo nafas nani the likes of Okino Mala ng'aneno nani akina Austin ka ginyalo nafas nikech aneno ka Akumu, Marcelo, gigi ng'eny ne opang gi players 7. But ayop ni kata ma onge club go bro yudo na bro nyalo yudo nafas nikech kanyo eminyalo bende ng'ato nyalo bende ok okoso club to mana muda matin. Koro mano mane mage marach manya neno. Erokamano. Jogo man gi injury bende owinjo update maber kawuok kuom Okumu. Joseph Kamogoche pino ma Ufaransa ni bende injury mare dhi ka rumo. Kata medo chango bedo motegno. Kale Baringa arwaki ni machiegni mondo mi mos oganda momori e weekend gi moko mori minya mana kono sani. Chelsea obedo kings of comebacks. Kene gikawe ka gole kumoro. Nyota wuoduogo machiegni. Wan gi team waloso mos mos. No be wasebedo gi injury mang'eny ka Chelsea but wan maber. Weekend ne nitie, weekend ne ber sana. Kariobangi Sharks ne wago ng'ato 5. Koro onge wasiwasi. FC noloyo, Gor Mahia noloyo Shabana. Mano ne en very interesting. Mala nowito penalty lakini redeem himself to loyo kendo. Nitiere officiating nitie problem matin. Naneno game mar Mathare gi Naivas. Very controversial. Referee ne en gi bad day in the office. Otherwise ber Manchester no temo mako gi to ok makre. Ohinyorowa lakini sawa. Arsenal odhi nyaka the last match. Bro hinyo gi lakini ok rach. Kiwinjo wach ng'ama mamiyo hinyo Chunye to ja Chelsea. Awuoro. Gi jok mane omako machiegni ahinya. Jeno olale machiegni ndalo mathoth. Wantie kar ka. Ni duogo kinde ma ok en kinde marach, en kinde maber pod wantiere kar ka. Mani pod wantie league. Mano tim maduong' bwana. Kanyalo bedo ni sani ok watug maber to wanyalo mako Arsenal malo mana gol achiel. Be aparo ni Casemiro nomigi amiya nikech noneno ni onen gi Roma kik giwach ni wan mane watamogi kawo league. Koro league kotamou to mano wachu. To gima ne berna ni naneno ka Manchester Women nokawo FA Cup for the first time since 2018. Mano nomora zaidi. Gor Mahia naneno kowin. Mano be ber nikech aneno mana ka wamedo seal league mang'e ni league no wadhi ting'e. Real Madrid, Hala Madrid be wamor wang'e ni waseting'e. Koro aneno ka weche tuke to nitie, wan kaka Manchester wan loyal sani. Wan ok wapiem gi ng'ato, wan wago adhula. Be wacho ni ok igo adhula ni wapiem gi ng'ato. Tuke wasuge bende kik mi ji kik miwa stress. Nyakoro mogo jwa kama ne chal mar wach kama wantie sani. Wachaka ne twak sani. To kapok wachako twak, nitiere penjo mwapenji kacha e mbui. Adani wanene penjo ma kawuono achiel kachiel kanyo mondo mi ang' wayude ne wabed kod ng'eyo kama entiere. Penjo ma kawuono chalo kamae. Lemo nyalo konyo Manchester United koso nyota margi nodhi kod Alex Ferguson. Anuoe. Lemo nyalo konyo Manchester United koso nyota margi nosedhi gi Alex Ferguson. Season manyien nitiere nyakwara mogo jwang' odhi chalo nade? Miwa ne paro. Iwacho ni penjo ma kamano waketo kacha e mbui magwa bende mag Ramogi TV kama kidonjo kanyo to idhi yudo gi achiel kachiel. Ibed ane kod thuolo mar miyowa paro mano ka wantiere kacha e mbui mar Ramogi TV mano e Facebook marwa. Wapenjo penjo no kanyo sani ka idhi kacha tirange idhi yudo penjo no kendo kidwoke wadhi yudo thuolo mar some ka achiel kachiel mana ka wantiere kodi kae nyakwara Ramogi Jwang' sani ang' yudo ni thuolo mar dhi kacha. Iwacho ni jomanu kik ubi kacha gi kite mang'eny ahinya. Ubi abiya matin kanyo ta unodhi kata kapod entiere Mako Mondi wacho Ramogi TV ber ahinya wan waluou to bede uru gi luor. Ne Man City, ne Manchester koso ne Arsenal. Yakono njo penjo en mano. Nyota nodhi koso chal nade mano kama wantiere kodi ka okinyi ma kawuono. Sani wadachaka ne gi wach mane TM nochako mule kar ka. Tang' wane range kotenore kod wuok mar kocha Jonathan McKinstry. Ka kinde ochopo liekore ni kodhi donjo e pinyno mano mar the Gambia kama odhi bedo kanyo kaka head coach kata kocha maduong' mar team mano mar pinyno mar Gambia. Odhi chalo nade mano ka koro wuok e Gor Mahia. Ni chako kama ni pimonwa gimomiyo inyalo kete malo molo kocha mamoko, gino mosetimo mopogore gi kocha mamoko kama entie nyaka sani ka koro wuok. Okay, erokamano Nyakleo. Ing'e na asebedo kaluwo Gor. In fact, I'm not a fan of Gor Mahia. I'm a follower of Gor Mahia. Asebedo kol aluwe thina nyaka sani. To karango coaches masani nyaka wachake awach ni 2010 kwabiro bang' squad mar Sianga manotemo kane wan gi local. But from there wasebedo ka wabedo mana gi foreigners mabeyo kabisa ka konyo local. To coach ni Jonathan sama nyobiro ka wan olornwa ok wanyal kawo jotugo jomigi ne bende fine jomikelo bende gin foreigners ma ok nyal kata keto locals wage nini e bench. Koro karango kaka Jonathan osebedo ka tugo en manitiere ing'e ni jogor noseng'iyo gi loch gi mpira motegno kaluwore gi squad mane wantiere go. Lakini Cleo koro ki compare squad mar seasons ariyo gi to gi machien ka iyudo ni squad ne ni piny, but kirango ni Jonathan nyalo kawo kode league ariyo kidogo aneno ni rate mare ni malo ka compare gi nini ma osebedo gi nikech de bed ni en local coach ok apar ni dwa yudo kata namba 5. Nikech motivation ma msungu kelo e nini kacha bench kacha kata ne players niga malo nikech ng'eyo gima mora gi wasunge gi nitiere ka gi handle players gi giketo ka gima nyathine ng'ato keto nyathi ka gima ma kata owadgi monyuoligo. Kirange gi Africans yudo ka gin sometimes they are a bit arrogant nane ni kama nini giketo ka gigi bedo personal ni nya neni kama nini. Msungu en ng'ama obiro ga tich emomiyo ka Gor ka nigi msungu yudo ka watiyo ga maber sana kata ga gi foreigners but and so far ok anyal wacho ni kata kodhi to dhi marach but aneno ka majority mar Gor almost 80% dwa nodhi. To ging'eyo ni coach ni jomoko godo ligi gin jomage. Even though gi joma beyo lakini kirango coaches moko ko osebedo ka deal iyudo ng'ato nigi Gaucho, ng'ato nigi Kagere, ng'ato nigi Tuisenge, ng'ato nigi Walusimbi, ng'ato Sibomana, name them. Eh? Kaendi tiyudo ka koa piny nyaka mbele en ana jowa homegrown ineno ma iwinjo ka Caleb ne wacho ni mondo watem wanini ka koro coach ni otemo gi homegrown ni mokawo okawo league diriyo o defend kendo league mare o defend nini league surely Cleo kata ka ng'ato wacho ni coach ni orach to ok apar but we wami moro be nafas bende odonjo tem ane. Odonjo tem. Odhi kelo jok ma oko koso odhi dong' mana gi jok mantiere. Modwaro angane ni ng'ane odhi wacho ni kik obinwa gi ginene story ni o stream ni ayudo ka ok ber kia pod adwaro ng'ato let him maintain the our local wadog wachak wakaw league wane ane ni koro be wanyalo defend wanyalo challenge CAF mane mano koro kama nyodong manya dwaro ni Makisri mondo odonj ane kanyo mondo wane ane ni this our local pure talent local can they challenge any team outside the country mano kore gimanye gine manya dongo mano kore piny manya dongo do gi Jonathan but koro is unfortunate ni anodhi but ne ber sana mondo wane ni onyalo goyo kata team moro ma Tanzania ka kata ma Uganda kata ma Rwanda mondo eka koro bende achaka doga ne ane gine mare but locally enta anyalo miye 80% ka rate our previous coaches. Aya, kocha mang'eny go gi thoth ahinya Dalian Kerr kama nitie kacha ne Hassan Oktay kama nitiere Polak ineno kama nitie Zimaria gini ne gin mana jogo mawuok e pinje ma oko te kineno kacha at least kidhi kata e site no kidhi neno gi mana wasunge lilo mana kama gintiere kar kanyo. Caleb nitie thuolo machielo kama gintiere but Patrick Osems ka en ng'at moro wacho ni en ng'ama nyalo bedo gi thuolo ma nyime ahinya mar donjo Kogalo tok Jonathan McKinstry wuok. Wang'e ni Patrick Osems mana achiel kuom jogo ma bende nyalo bedo ni dwaro tijni kocha machon mar AFC Leopards. Nyaka sani inyalo pimo Jonathan McKinstry kod tich mosebedo kotimo. In ng'ama osebedo ka kedo ahinya mondo mi wayud ane talents ma pacho ka. Bende ni kinde mar wayud kocha ma pacho ka manyalo tero Kogalo kamachielo koso Kogalo in follower koso in fan. TM osekonwa kama ochung'e. Dier ng'ama wuok oko mondo odhi nyime kod tich koso wakaw ng'ato Kenya ka. Koso ibi apply tijni coaches. Do TM osewacho ni coaches ma local wan bure. Awinjo statement ne. Iseoro vacancy nitie. Oseoro CV lakini Mackenzie otimo tich maber. Apart from coaching, the demeanor mar ng'atno and he's a very cool guy. Onge gi weche mang'eny, o focus en gi strong philosophy kod oketo structure as a team. That's why obed successful gi team ma ok nyal sign players to nigi small windows to nigi nitie pressure mar winning. Ok apar ka former FC Leopard coach has the same demeanor kaka en. Koro biro bet a big shoe to fill. An to aparo ni seche moko onego wa compete nikech coach en kaka player. To ka in gi player maber to pod in gi ambition onego keep e team ni. Koro aparo ni Gor onego try mondo keep Mackenzie mondo gidhi go e CAF. Akia ni ang'o miyo gi ket mana lwetgi piny kaka Kerr ne wacho ni dhi to giweyo aweya odhi to ging'e ni en ng'at maber. Ka en pesa omede nikech nitie ambitions mar tugo CAF to Gor is a really big club so we won't be changing coaches sani nikech odwa dhi kendo wakelo moro. Loko kocha e kinde ma koro gichomo CAF ni dhi kelo negi pogruok machal nade? To I don't think Malawi is offering something more important than what Gor is going to do e CAF. Koro nikech Malawi bodo en trial basis mondo dhi AFCON. Lakini Gor is Gambia. Gor is a surety kwa and odhi tugo Guinea Champions League, CAF Champions League. So it's a big test for him to aparo no nyalo yudo better countries to coach or better teams to coach in the future that pays more. So Gor should put a strong foot. I don't know, akia ni ne en gi contract machal nade, atene pano rumo kae. Kok no room to onego jo Gambia ochul gineno, ochul contract ne in a big sum. Kodong' gi dweche adek kende mondo mi orak mare rumo pacho ka. Lakini Gor ok gin professionalism, Gor ok gin ga keen kuom gik kamago. Gimiyo mana ji player nono, coach nyalo dhi adhiya nono nikech wambe waweyi ga options mar chulo ng'ato. Lakini in the near future aparo ni wabiro timo better. Oket structures. Jeno Lali ma en kocha moseting'o Gor Mahia iwacho ni kinde ma Kogalo ne nitiere piny, Kogalo duogo loso team. Team winjo kanyo jo Arsenal osebedo ka loso. Caleb osebedo kaka wacho ni Arsenal sani loso loso team. Team ni bo win season manyien ok sani. Mano kama gintie. Kogalo ero koro oseyude gi McKinstry kendo koro sani gichomo kama gidhi yudo osimbo margi mar 21 kaka club. Wacho mano record ma pod gimedo mana ndiko. Pacho ka Jonathan McKinstry wuok en paro machal nade mokelo ni ng'ama onego bed ni kawo kare to onego bed gi chia machal nade kaka jatelo madhi bedo katelo tim. An aneno ni McKinstry ni dak owuok kapod odong' gi gimoro kaka dweche 3 ned gibet kode piny mondo omedne orak nikech wadwa loko kocha to koro eka wadhi tugo CAF. Matiende ni wadhi affect players nikech ing'e ni kocha ka kocha kobiro to obiro gi tacticians mage to obiro gi a different way of play. To McKinstry oseng'eyo nyithindo gi mose build gi mong'eyo tiend ng'ato ka ng'ato. Koro an aneno ni ne dak ogole ne dokete to kocha manyalo replace sani mar FC no to ok nyal nikech Gor dwaro ng'ama ojitolea to he can go through the pressure. Weri gi pressure mar FC. Gor ka nitie pressure. But aparo ni office be duoko wa chien nikech office oripo bed ni bet piny to gineno ni club ni en club maduong'. Mae ni kocha mwasebedo go for 2 years ka koro odhi. Ok oripo bed ni waweya aweya odhes nodhi kamano. Bed ni gibet kode piny mondo kocha ni odhi nyime gi tich manosechako. Aparo ni kane bed ni oterowa nyaka CAF to ne watugo maber. Lakini fans mag Gor be osebedo kawacho ni McKinstry odhi kizungu mingi, fans osebedo ka complain. Lakini an to pok aneno rach mar kochani. Omiyo an aparo ni pod ne domiye thuolo kapok wamanyo ng'ato nono. To based on local coaches, ndio wanyalo bedo gi local coaches. But ok apar ni local coaches nyalo terowa to a level ma wasunge gi terowa emomiyo wadhi oko. Koro aparo ni coaches ugo up game maru temane mondo une kaka dufiti. Team en team maduong'. En ang'o mok utim koso Gor Mahia dhi bedo kaka stepping stone ne jok moko mawuok e pinje moko kaka foreigners gi mabiro pacho ka joma e pinje moko mondo mi obed coaches pacho kae gitiyo gi Gor Mahia mondo mi gichope okang' moro machielo. Aneno bang' ka Zimareg bang' wuok Gor ka nochomo kanye to wang'e ni Delian Kerr nowuok kendo nokanyo kodhi e piny Liba ma Tanzania ka nitiere kata kod Simba. Wacho ni kama ne gintiere kata Loga Rusich bende kama nitie kapok oduogo kendo pacho ka odhi Sudan owuok kanyo ne nitiere machiegni ka Tanzania. De bende mana stepping stone ne joma wuok e pinje maoko to good talents kaka Caleb ka koro nitie kata kaka coaches ok neu kata ok miu thuolo machalo kama. Ka Gor en a big club e Kenya to en gi political association to en gi tribal association matin, okay? Koro ka in the help mar Gor, idwaro some kind of patience nikech bro bet ni Miluya ni usowa after game mar 2, bro bet ni Jaluo ni koro ok in mana Jaluo, in Jaluo ma South Nyanza kama. Koro nitie tero timo kama rach. Ok wadware after 2 matches. Ka McKinsey en musungu to owacho kizungu mang'eny to issues go nitiere. Mano en nature en mar culture mar Gor to gi FC bende. Koro the two teams sate gitimogo mana maber ka gin gi foreign coach. Kendo ka gilocho. Nitie a lot of politics behind it, behind the boardroom. To Kenya nigi very good coaches. I think the training mar ok en FKF kende en mar CAF initiative to gi FIFA initiative osekelo the best out of the best. Ji be oluoro apply tijno, ji ok dwa pressure no nikech ki coach Gor to ging'e nyaka kuma idak. Inyalo kata goyi, wanyalo kata thani. Inyalo paro ndalo ziko. Kata kama Gor nyalo bedo ka chopo, dong' dakika achiel kende to watieko twak mokwongo ne otieko. Ineno kama Caleb wuoyeno. Oluor kwayo tich. En adier. To berna ni kawuono Jeno owacho ni Jonathan is the guy. Nowacho ni en plumber. Lakini sani nokawacho ni plumber, nawacho ni fans wacho niya ni ok gidware ni mondo gi an a follower to nawacho maber niya play fans ema wacho ni ok gidwa McKinstry ni kizungu mingi, but let's give him time because kila kocha komi time to onyalo deliver. That is what he's doing. Kano biro kae ne uchako wacho ni ok oyudo time ma yudo joma oko, but dongo bedo gi joma ni e iye, dongo osetugo maber. Koro an ok a support joma ne banish him. Nawacho ni this guy should be given time because he's a good coach. Kata Koro en wek plumber keto ero. apologize, ok kiket wach e Pole, dhoga. pole. Kelo gima Nyiso ni osiepna plumber ero ochung' motegno. Player ma ni player na anyisi ga ni ne en player na from under nyaka sani. Gimiwinjo kowacho regional no, chiende Gor marach. Kata an kawuok, gima na wuo ogola e Gor Mahia en regional balancing. Kiwacho ni jo senior, jomotelo gin jo central. Youth team be bedo gi jo central. Nikech joma nitiere an awuok Asembo, coach maduong' wuok Ugenya, nini wuok wuok Alego, the late pro wuok Alego, irwako Sele, the late Sele wuok Kisumo, ineno. Koro kana wuok to official odonjo, official mowuok e region moro ma wuok gine kocha. South. Mawuok South. Koro wacho ni odwa biro gi jo South wada, odwa kelo jo South, ineno. Koro en gima tricky. Kaka osiepna ni ang'eyo ni kodonjo kacha. There was a time ma kata nafas nitiere. Ma osiepna ma ja coach mane okele youth team. Odhi kanyo mo take charge. Ne ok nyal bedo. Koro gima chendo mokwongo kwanza e Gor Mahia FC e regional balancing. Wasunge manyale. Wasunge manyale nikech mokwongo iwuok kanye. Kisetimo maber to ni bwana ng'ani be koro oluwa, ng'ani kawo mana jo South Nyanza, ng'ani kawo mana jo Siaya. Ineno. Koro en gimoro manini. Koro we wuod Aringa obed Kariobangi Sharks no sani gigo 5. Gigo Wanyego 5. 5. Beautiful football. To chieng' kane wawuok kode ka e Koso tafe maber. last show nawinjo ka giwuoyo gi coach nini. Coach Kanu. Gani ka giwuoyo some of disciplinary nini I think ni ne gidhi giloso nitie some wuoyo moko mondo giwuoye. Erokamano. TM ang'e ni ang' warango league ma pacho ka kinde mabiro, to erokamano kuom lero kar ka weche mag kocha. Wabo rango pod matut. Wang'e ni kinde mabiro sama dhi bedo kaka warango gi achiel kachiel. Nitie duoko mantie kama dane warangi wada mana neno gi malo malo, to nitiere duoko moko mabiro kama mane bed ni buogo oganda. Tusker gocho e paw cha mano kama ne gintiere, ne gin Dandora sa gin Gin kae gi fan 5. Gin gi fans adi ero awa ne duoko ma kamano e kinde mabiro ka. To penjo maduong' mantie ka, Sa 6. Pogruok mane mantiere e kit tugo ma jogi goyo ka gitugo e turf pap manyien mogerni kod kuonde mamoko ma gisebedo ka gigoche? Nyakwara Mokejwang' kae mantiere gol mane olo gonde 4 mane olo kar kae kod jal achiel John Mark Makwata. Jo Kariobangi Sharks obiro mayore kata kamano magi e duoko nyakwara Mokejwang'. Gichier ka lig rumo. Nikech pawno bende FC Leopards neno gol FC pok olo nyaka ne chak tugo kanyo. Are gichak tugo kanyo pok ologi. To gigoye, to gigoye to be gipong'o pap. Githale, gionge githale. fans 3 ka team cha. Aya, duoko ero nyakwara Mokejwang'. Bidco gonde 2-2 kanyo ka gin Kakamega Homeboys. Nzoia Sugar gol 1-1 kod KCB ka Gor Mahia nowuok kata gol 1 ogo Shabana. Ma wacho ne en Nyanza Derby manowuok kata 1-0. Ka duoko machielo mantie kar kae wang'e ni ang' ayudo ne paro kata ka ne gin gi fans matin. Tusker FC noloyo Murang'a Seal gonde 2-1. FC Talanta nogo kata kod FC Leopards gonde 3-0. Kenya Police nodhi nyime kod duoko makare. Tito Kelo noloyo gonde 2 ka kendo mm. kanyo kane gitieko margi. Kariobangi Sharks gonde 5-2. Kuom gonde 5 giolo gi ng'ato achiel gonde 4. John Mark Makwata. John Mark Makwata. Awinjo ni nitiere En okalakala. Nitie milion moro mathoth ahinya mokete wi John Makwata. En ang'o mantie e To en wiye ka? ing'e nokalakala. Aya. Kanyo neno namurre. Aya, nyakoro bugo jongo chal nade? Ulinzi Stars kod Moroni. Akia ni Manu ni ja Emmanuel Ochieng en ga ja Ulinzi Stars koso jagor. Kod Moroni kama gintiere. Ka Bandari FC kod Posta Rangers owuok 0-0, mano kama ne gintiere kar ka. Magi e duoko mano owuok kae kama ne wantiere ka. Waranga ni kit pap kende mwada rango kar ka gi duoko mano owuok kar ka. Nikech Gor dong gi mana tuke 2 kende ka giyudo loch to gisekawo league. Tie bang' atie kodi e wachni nikech kichako ka gitieko wachni sani. Jane, kit pap mantiere mineno kanyo ma osebedo kaka igoye e thuolo gi duto, FC Leopard pok owito tugo moro amora arne gilok pap mane gintiere. Wago erokamano ne koth koso wago erokamano ne loro nyayo? Ah, ok wago erokamano kata ne koth ne nya. En ni standard molos go paw cha ber. Inyalo compare gi ndalo ma tok Komwanda be ne nigi turf. Nineno ka ji ne tugo maber. Matiende ka gin gi turf to players ka giyudo ka tugo Yomnegi to sama gin kaka Nyayo giyudo ka aparo ni tiendgi pek, kacha ing'e ni gikier akiera to gidhi. Aparo ni FC osebedo gi luck, lakini FC be sani tugo maber. Kik wapak be pap ahinya, lakini FC sani tugo tugo manyangafu. King'iyo gi compared kata gi Gor Mahia, gitugo maber molo Gor Mahia. Aya, kang'iyo Kariobangi Sharks, anyalo wacho ni nyoro ne gigo Sofapaka. Sofapaka sani en obe githembo e league ka, gin gi tabu mang'eny. Koro ok apar ni Sharks ne ologi aloya ni ne giyudo team manyap. Anyalo wacho kamano. But league taneno kok rach, and then amor gi tas gi ginene gi Police kaka gitugo. Tito oketo Omala ka gi kama komalo tugo kendo to dhi maye Golden Boot. Nikech ineno ka nyicha no Omala nomiye gap maduong' to sani owe mano Omala gi Omala owe gi gol achiel. Matiende ni next game Omala onego bed ni temo matek mondo lo mondo okaw Golden Boot ni koro. To kochako mila moro manenego modwa bedo go matin tin to ok odhi kawo gino. To dhi chalo nade Caleb? Yeah. Mano kar ka Shabana pod thembo. Dobed ni en e Burnley ma waneno oidho malo to pogruok bedo matek. Tactically, abro wuoyo mana tactically. Shabana ne kane watimo signing ne wan kanyo ne an gi Pamzo nobiro mo join an kanyo. Ka watimo signing, John Mark Makwata en ng'at achiel mana kele team. Nakele Shabana kwanza. Mo travel obiro nyaka Shabana. To treatment mane gimiye ne ok treatment maber. Mobiro ng'isa ni an ng'at maduong' to onge pesa mana dwaro kae. Nadwa mana playing time. Koro abro dhi. To agocho ne Kanu to en gi kijana moro miluongo ni Oba. To gidhi ka Kanu to signing ne en mana mar ng'at achiel. To koro gikawo Makwata nikech experience to Oba gitere on loan. Obet revolution maber, koro Makwata en gi 11 goals e Premier League chakre February. So it's a wake up call nikech Tito gi ng'ane Omala. Omala ginindo gidolo gol achiel, gidolo penalty, gidolo ok gin aggressive. Indo bet top scorer to pok giloyo hat-trick. Hat-trick tin kabisa. To league dhi rumo. Mano shameful. To tugo e Dandora, tactical play, positioning, nitie gima iluongo ni positional play. Positional play e gima AFC timo, e gima Mackenzie timoga. The players gin tactically disciplined kuma gima kuma e pitch, e pitch kuma onego gibede. Okay, onge movement. Jo adhula kaka Talanta mago mpira malo en difficult nikech nyaka i build from the back, ng'ato onego bed kuma onego bede, to en tactical technique mar handling ball nyaka bed malo. Koro jok mano sign players mag adhula mane tugo e chuodho en difficult mondo gigol win kanyo. Alafu nitie breed of coaches, gik moko lokore nikech ji odhi school. Nitie breed of coaches ma moti Ziko gini time gi rumo. Nitie coaches mag matiyo gi African juju way, nitie coaches ma believe from not playing to gi defend to gigo mpira malo. Koro ka giyudo jok maketo mpira piny to nyalo tugo to players ma sani gin oriented gi coach matin kaka Mluya en difficult kuom jomotigo mondo lo. Kane Gor tugo gi Shabana, it was total dominance. The game was 1-0, lakini the game would have been 5 or 4-0. Kama Gor domako gi e Dandora kacha dogo gi 5. Koro kiwanja maybe nokonyo gi, lakini it's very difficult. Koro jo moti be onego lok pachgi. Breed mar coach mane oa Mathare ka, jo KNVB, rumo. Gi struggle. You know ka Kimanzi odhi nyaka NSL. Gi struggle. Alafu nitie generation manotugo mpira to coach mpira to ne onge pesa. Generation pod okwamo e mpira kae eka gidwa loso pesa sani. To nitie generation moro mabiro mapiny ma piny kae. Koro tek negi sani moro gi match standards mag joma piny go. Aya, stars mantiere kar ka. Ada tiyo kod to in mang chako makendo twak machielo madhi biro kar ka kan kodi TM. Nochal nade kit pap mantiere ka kod adhula ma igoyo sani tuke ariyo modong' kae mag Gor Mahia gidhi chalo nade nikech mbele ka tugo mantiere ka e kind Gor Mahia kod KCB kod Gor Mahia kod Muhoroni Youth. Ma ema bedo ni dhi decide ni Gor Mahia kawo ligni koso ooyo chon mapiyo ahinya kwa tuke ariyo gi bende giyudo thuolo mar loyo. Okay, Cleo, erokamano. Gima ok mora mokwongo, nya ni Kisumu, game wa mar Sabana gi Gor Mahia. Nyo onge gima wagoyo. Mpira nyo ok ber kendo nalamo Omala nikech nyo ayudo penalty. To penalty no onego bed no convert mondo mi oyud gap. Nyo ok onyal timo gimoro bilano. Mabe Mpira manyolo ne rebounds, ne kaka ne Osinogo fall to niniga to nye keeper manyo ne en blunder mar keeper. To ka nya neno onge jokanyo nigi negi create chances mang'eny moloyo Gor Mahia. To mar ariyo en ni it's very unfortunate ni kendo game nonego bed ni wago Dandora to koro kendo iterowa Murang'a on Thursday. Nonego bed ni wago Wednesday to report aneno koselok ga ni koro wadhi kendo Murang'a ma is very unfortunate. O mar adek en ni osiepena be nyo oneno maber ma ok ber Ziko gi Pamzo nyo lakini koro mano wawene Nyasaye mana kaka iwinjo ka Caleb owacho ni seche moko gik moko change. Kata wan ni style maybe style mane wa manage godo team gi sani seche moko gik moko opogore. But gima ng'eyo molo kaka e pap ni en gimoro nitiere mane miwinjo ni management to kod joma nie technical bench gi think ahead of teams moko. Matiende ni kane oseket turf to nitiere joma nosepango immediately gisepango ni bwana Dandora kudhiye to nitiere type of wuoch monego udhi nikech Dandora gin gi raba matin. Aneno ka rapa cha tin. Players equipment. Players equipment. Nitiere kaka FC ne gidhi ahead. Magor be ang'e ni the same. To Kariobangi Sharks bende mane mowinjo ka the likes of ka nini nani coaches ne giseparo gimoro bilano. Koro iyudo ka paw cha bende ing'e ni pap matin. Kaka iwinjo positioning no bende gin very very important nikech iyudo ka paw matin cha en ni player cha en omak mana nafas mare. Mpira oyude kanyo. Molo pogre kaka ineno pewe madongo dongo kama you travel with the ball. Idhi iringo gi mpira mondo ikava paw cha tin. Koro ayudo ka mor but gima nowang'o iya ni mpira kendo igolo Dandora. Ichak itero Murang'a. But onge pap dhi bedo matin. Yeah, pap dhi bedo matin but ka Dandora en ko. Kata FC nosechako complain. Magiwacho ni paw no tin. Kata midweek no complain. Yeah, nan kode game mar gi Bandari pap to tin. Lakini midweek. Erokamano. Joma ka en midweek kanya bedo kanyo mathoth pod nie tich onya bedo moro man Dandora en home mar gol. Kata midweek. Opong' mothich. Apani KCB onoluoro nikech macha chalo home ground marwa. To giparo kaka coaches paro wach mar City Stadium. Aparo ni gibe giparo mana ni Gor ni kwakelo ka. To Gor ng'e ni en tiki taka jogi hinyowa. Kata gonde abich dhi donjo. Mana kaka iwacho kar ka akia ni Slabenik ni wacho mane to ang' akoni ge bang' winjo penjo ma kawuono ma bende nitie kar ka. To bang' penjo ni nitiere chak duoko madhi neno liga ma piny Ingereza ka penjo ne wapenji kar kanyo ni lemo nyalo konyo Manchester United koso nyota margi nodhi gi Alex Ferguson. Nyota margi dhi bed ni odhi koso ooyo koso chal nade. Slabe Nick wacho ni game ne ber Oluoch wan wang'e nwang'e ni dhi gowa 5-0 but ne ok otimore kaka ne giparo mana kaka ne giwache. Jane, nyota nodhi mana mapiyo Faji nodhi gi nyota. Nodhi gi nyota. Caleb, nyota nodhi gi team ni koso gi rebuild. Nyota nitie gi rebuild. Gichano chana mos. Next season ni yetu. Wasijali. Next season. 5 seasons to come. 5 seasons to come. Pod obore aja kora buke jwa kama nitiere kar ka. Nyota mar mari nodhi. Cleo nyota no ok odhi. En mana joma nokawo club. Gikia gima gidwaro. Gin gibiro loso pesa. To gikia ni mondo ilos pesa, nyaka ikuong attract fans, nyaka attract sponsors. Eka koro idonje eka idonje gik mamoko gi. Gin gichako duogo loso pesa to gikia ni fans gi gihinyo fans. Koro mano e problem mane. Mano emomiyo ka Abramovich ka nodonjo Chelsea, ong'e maber mokwongo ni en result. Winning. Lakini aneno ni players mag Man U be chal joma ni go slow. Nikech players ok gidwa Ten Hag. Gidwa ni Ten Hag owuogi kuma ochopo. Nikech king'iyo level ma kata joma wacho ni nigi injuries. Moko ok apar ka nigi injuries. En ena kelo wich mondo Ten Hag owuogi. Kuma ochope Ten Hag ok owuok. Gimanyo kata Tuchel mondo obi. We will see a difference. Gimomiyo anyisi ni ok en coach. Nikech gisebedo coach adi? Un ok udwa ni coach duog mondo odhi mbele go mani. No. En the management. Aparo ni ka ber to nani the Glazer family owere they are gin passion. They are not passionate about the gin jo biashara. Gimany ng'amo ong'eyo mpira. Ng'eni Cleo kacha mpira dwaro ng'amo ong'ero mpira. Passion minyalo kata golo pesi ofuke. Adagi coach management nikech bed ni management dikoro goro kwan kuma wantie. Coach apia still has a problem. We anyisi Jen kok ing'eyo gor kanyo. Pesa mar chier tiyo godo. Kata jogi ok nyal rachier pese wuon owuon owuon. Tabu e management Aparo ni koso Jotugo koso management. Ah, Kale. First management. Management miyo jotugo a lot of leeway. Gi ok gi take initiative ne team gi. Koro ka coach obiro to wanyalo go slow mondo dhi. Ok wadwa timo gima odwaro. Ka obet tough matin to players dwa bet. Problem ne nitie ga Arsenal. Dong nuneno. To Edu gi Arteta kane obiro to ne gi put foot down ma Aubameyang, Lacazette nodhi. Mowe nyithindo matugo dwa tugo mpira to ne Arsenal believe from the coach. What the coach says is what works. Lakini in Manchester United, the owners of the team, Ferguson nokodhi kende. Kane Ferguson nodhi, jok moko be nonyiewo team from up management. We are talking about the one of the biggest, ama the biggest club kwa dunia, Manchester United, in terms of revenue yenye wanapata. En gi China, en gi Asia, en gi America market, en gi African market. Okay? Jogi no concentrate making money na value. Koro ginyiewo Sancho, ginyiewo Cristiano, giuso jersey sales, giongeza, gimedo expenses mar everyday, nyiewo juice e Manchester oyudo gi 5 shillings, onge ng'ama neno. Mano en important kuomgi. Lakini ne gi forget about the result e kiwanja. To giwe team cha mobed gi sakas mang'eny. Investment mang'eny ahinya. Koro sani gidwaro a disciplined person to onego support en. Kata gikelo Mourinho, ka ok gi support Mourinho. E gimomiyo ne gibet piny ma gikelo Radcliffe monyiewo 25% stake mar football. Koro shughulika gi football. Koro Radcliffe bro clear the way. Dibed ni kanya ma lokruok nyalo biro koso dhi chamre nyakoro ma jwang'. Arsenal odagi weyo duoko chal kama. Mago duoko mane wan go ka weekend. Mana morumo nyaka odiochieng' manyoro. Mano kama ne gintiere. Iwacho ni tuke mopogore opogore. Tottenham nitiere kar kacha oyudo loch mare. Bournemouth ero ogo kacha gol achiel. Ogo gi kacha gonde ariyo kod Brentford gin agilo achiel. Everton mosebedo nochako season ma ok ber ahinya. Points nomagi turi. Nolo Sheffield kacha gol 1-0 ma oketo gi gidhi malo maber ahinya kama ne gintie kata ka osegol gi points kama gintiere. Wan kae gi Newcastle gi Brighton mano wuok gol 1-1. Som piyo mondo wane Chelsea. No chal nade. Nikech gino ok ane chopo namba 3. Bod mar 3. Chelsea makawo ligi. Bod mar 3. Ka dipo ni Chelsea uneno kumoro amkona nyakoro mondo jwa. Tottenham gol 2-1 ka gin gi Burnley. Burnley obedo relegated kendo dok e lum kama nowuoke. Mano kama nitie. Ng'ato wacho ni tabu maduong' mane gitimo en dong' gi kocha gi kama ne giwuok go no. Ochal nade. West Ham United kod Luton Town. Luton Town ochopo kumoro kae kama entiere malo kanyo. En mana ewi relegation ka. En number 1 e relegation jok madhi jok madok. Gol to nyaka ologa. West Ham ero goye kanyo. Wolves ogo kod Crystal Palace gonde 3. Mane Crystal Palace bende ogo go Man U. Koro ka wakala kala mapiyo piyo nyakoro mondo jwang' ka nitiere tugo mar Fulham ne ogo kod Man City. Team mane ogocho gi Man U cha man piny kanyo nene Manchester United kod Arsenal bende gol 1-0. Gin ne giwacho mana ni Man City wado mana draw gi Man City. Draw gi Man City kende. Nottingham Forest nitie ka ogoyo gonde olo gonde 2 Chelsea olo gonde 3. To gin gonde 3 mano biro ng'wech ahinya. Dakika mogik. Beni akia ni nitiere paro mar ja Arsenal mane nitiere kinde mane ndiko ID mondo piny ka en Arsenal otamore weyo. To ka wuon gima nobedo kar ka. Chelsea ochier to oidho mana mapiyo piyo komedo mana so. Ing'e Arsenal chier nikech ugeno kawo league. Mano kama uda bedo kae ka urange ka udhi achiel kachiel. To ne en duoko maber ahinya ne ja Chelsea. Jo Arsenal akia ni mae duoko mane ugombo. Winjo kanyo penjo mopuonja ka gi jawa moro kama luwo chien owacho ni gine girito ni Arsenal ogo Man U kata gonde 5 gi wiye kama gidhiye. Team mane giyudo opogore gi mane gigeno. Achak kodi Je. Naparo ni game manyoro Arsenal nobiro kong'e ni gidhi yorowa. Ne ging'e ni Man U cha to wadhi go kata gonde 10 nikech kata kineno social media kila ng'ato nong'e ni dhi lo Manchester. But anyalo wacho ni Man U nyoro nyotemo nikech kata king'iyo kaka ne gitugo ne gitemo, lakini wan gi nyathi moro kama ne Sancho akia gima rach kode gimomiyo ok odwa miyo ji mpira kia ni issue nene kanye nikech an aparo ni ne bed ni Garnacho kama ne bed nomiyo jogi o ginene ka oyudo ball to bobe no pass Ne wan go opportunities mang'eny mane dowa score, lakini obedo selfish. Ineno ko akia notemo bedo Cristiano. Otemo ni olo koa mabor to nitie moko ma kineno ka ne bed ni ochiwo pass to ne dwa yudo goal. Blunder mane jogi mane Trossard oscore king'iyo ne en ena blunder ma Casemiro. Mama chata paro ni no omiya miya Arsenal gift. Mane onge blunder no to game no ne kara ne dhi wuok amodhi kaka ne en cha. Koro aparo ni Arsenal be ne u break record nikech since 2006 2007 pok ugowaga home and away. Koro aparo ni ne u break nyaka record. Ten Hag ni ketho records te jothuru. Okethe. Ah, nyakoro mogo En wach malit. Ochopo kama lit kamano nyakoro mogo jwang'. Ah, nitiere kar ka. Duoko ma Arsenal ne oyudo en mano mane oganda rito adier koso nodhi bedo kanyo ka wanene e yo machalo. Adong' gi thuolo mar dakika 3 mondo mi watiek atieka patni duto mana kama wantiere kar ka e league ma Ingereza. Diwach ang'o nyaka sani kama entiere? Tuke modong' Man City 2 Arsenal luongo 1 to walung'e. Mano ema ne Arsenal dwaro. Kidwa bet champion to ok onego itug maber, onego ilo kata ok itugo maber. To that was a very tough game mane gitugo, en a very tough pitch mi kidhiye. Koro ne giyudo the result mane gidwaro to yeah. Casemiro is en very slow in thinking. Aparo ni higa oserumo. Ne gigo goal kick to en pod odong' oko. To Arsenal oyudo mpira to oduoko kapod en kuno koro onge offside to Arsenal oloyo. Though Manchester no create chances, no gin clinical kuom loyo. Kapok Arsenal oloyo, Manchester ne nigi chance ma ng'ato ogweyo oko. Paro ni Garnacho ogore piny to Hojlund mogore piny kogweyo mpira no. To ne nitie incident mar VAR bende. Aparo ni Partey no make tackle moro e nyathi matin ma Manchester e box kacha to VAR no wave it away. On another day ken ne gin to no migi gimoro kata Man City. Koro gin very lucky kadhi to lakini it's a big win kuomgi. To Chelsea odhi maber. Chelsea odhi maber. Kapok iwacho mano. Nikech aneno Chelsea odhi sana. maber. Otugo fantastic football to Karl Palmer timo magic. Koro life is good. Adwa lero gimoro kuom Burnley. Burnley dhi relegation to dhi gi $100 million relegation, which means it's no big deal being relegated. 1 year oduogo kendo e league with the same crop of players because he can pay them. Notimre ne Leicester. For relegation it's not a very big deal in England because the amount of money you're living with ukitoka, there's equality na equitable distribution of resources. Gima Manchester yudo malo kucho kata Manchester City e gima ng'ama orelegatiwa yudo. Koro the TV package is very good, the media package. So get the piny to giduogo immediately kaka Leicester notimo. It's not a big deal. Odhi dhi e yo machalande. Wach mogik mari ka nitiere kar ka Arsenal no kama nitiere. An nyoro simu migono mogik cha awacho ni ida nyiera to an be da nyiera nyiera nikech wacho ni uromo gi team ma weak, squad ma weak. Temo emo go 5. Loch en loch. Joshua kwanya no kwanya kik watemo wacho wach ma kamano kata sawache. Wach mari mogik bedo mane kwatieko koro. Okay, kileo mane miyudoga ni pogruok mag coaches gi kanyo makoro kendo experience mag coaches gi nitiere motivation moro nitiere kanyo. There was a time mane waromo gi ndalo Wenger gi Fergie. Ne Manchester ne piny kabisa ma Cristiano Rashford gi kaka nochako to nwang'e ni gidhi wadhi logi mang'eny ne gichak gi disappoint wa. Koro game manyoro ok ang'eyo nikech nyoro be wan piny but aparo ni seche moko en mana en gine mar coach getting the job done. Yeah. Tufunge moja alafu tukuje tushat. But ni ok ni washate yo maber nikech adier dine be ni Garnacho. Mana kaka iwinjo Jeno wache dine be nochiwo accurate passes. Dinya gi discipline wa. Nikech seche go no koro be wakoro koro wan piny. Dine okonyo wa ahinya kama wantiere kar ka watieko iko na ka adong' gi nyiriri 30 kendo tieko kar ka. Ng'ama kawo league? League report mar Arsenal. Arsenal kawo league. Yes. Caleb, ng'a kawo league? Manchester City. Jane ng'a kawo league? Man City. Ukupenja ng'a kawo league? Wacho ni is City United. TM, tina lore gi ka. Wacho ni mae makelo e giko. Usekonwa kama gintiere. Uwito league kanogo ugi Aston. Un manyota unokwongo dhi. Mathematically wan pod wantiere ka. Mathematically pod wantiere ka nyaka dakika mogik nikech sani kata kapo ni Tottenham Koro Tottenham nyalo konyo. City nigi gima atand. Gin gi Tottenham gi West Ham. Ing'e ni atand West Ham abich. Atand matin pod odhi nyaka giko. Nikech kata sani kapo ni giloyo Tottenham to odhi ologi mogik to wan waloyo. Mate theory mar jo Arsenal nyaka miwinjo. Ka gilo Tottenham 6. Okay, ka gilo Tottenham 6 to game mogik ologi. To wan waloyo. Wadhi Lakini bedo. pod wan e iye. Wadhi duogo ka chieng' wuok tich. Ka usewito gemu, Man City osewito oseyudo mekgi te mondo warang nyaka Ramogi Ojwang' achiel kachiel. Rosemary Achieng' wacho ni wacho wazunge go an ok muona nindo kata matin. Gordon Rubens wacho ni Peter Drury osebedo kanyo kawacho ni glory days are old. Trophies are old. The Best stadium players is are old. old. Stadium The coaches are chwe old. Stadium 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 ma Old Trafford ne kaka ni chwere kacha chal ma JKA. Nyaka players koth. Akia ka ni Larry Theatre Madowo of dreams rekode. has turned Kata to kamano, nightmares. mano ema kelo e giko. Nyaka Ramogi Ojwang' warom e chenro machielo mar weche mag tuke juma manyien chieng' wuok tich warang ane ka Man City oseting'o lig koso ka Arsenal osechopo machiegni mar kawo okombe machalo kamano mar ligno ma Ingereza. Gor Mahia Kogalo odong' gi tuke adi ariyo. KCB kod Muhoroni Youth to ikono kanyo kaka joloch mar 21 e lig ma pacho kae. Nan ka kod Willis Odembe, Caleb Arenga kod Jen Olale kane watwa kaka wanono weche mag tuke ru kamano ahinya. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango penjo mapenji cha nitie e mbui mar Facebook. Wadhi mbele wuoyo kacha ka wanyiero kendo waneno ni ng'ama dhi bedo kacha kik unyier Man U ahinya wanyier timbe mamoko bende mantiere mbele wa mane nitie tokwa e kinde mokalo. Oriti masani. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Musa Jakadala tukimpa tu, si unaona hizi zote ni zako, Unasikiaje? Furaha mingi sana. si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua, Nikachagua nikashinda. ukachagua sikiza tune moja na ukashinda, Nikashinda. imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Eh, Si ndio? Lazima. Toka hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Skiza chapa, skiza chapa, ushinde, ushinde. Make the most out of the rains by storing water with Poa Tank. Poa Tanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. Poa Tanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your Poa Tank. Feel and chill with Poa Tank. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Omoke gi rumba kokwarawe i blues. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato ochung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Donj e chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth mag kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre e wiyi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama orawo arawa e ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo namba Number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' mane Ramogi TV. Kiliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ki ineno kiyanyo wadu e mbui kik iring idonje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawo akawa blueprint. Wan to wandiko ga kanyo to wakete shelf. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka ooyo. Koseyier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Pap iye lach. Ka pap iye tekni to lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Oyawre nya Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intie okinyi mokwe okinyi ma tarik 13 mar dwe mar abich higa mar 2024 odiochieng' ono ma bende skunde iyawo e Kenya ka mangima bang' bedo kod ng'ikruok kuom thuolo mar jumbe ariyo duto te. Wan gi geno ni Jehova Nyasaye modak apande polo malo riti maber kendo iikori mar bedo kodwa e chenro ma kaka wanene bed ni iwinjo Ramogi FM kar chuny jaluo kata ineno tipo mari migeno ma bende oseto miere madongo kod matindo e piny luo mangima kod oko mar Kenya Ramogi TV. Mae kende nyakwar Ramogi Ajwang' mawacho dhok ma in iwuon iwinjo kendo nyong'i kod weche mamulo ngimani, maloko ngimani kendo miyi puonj kendo miyi bedo gi ng'eyo. Mae mise motegno mar Ramogi TV gi Ramogi FM duto nigo kendo warwaki ni machiegni. Wan gi weche buora ka nyakwar Ramogi Ajwang' ma bende wabro ng'eyo matut kawuono e chenro mar kaka wanene. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' kawuono bende wantiere kod hawi mar rwako achiel kuomwa ma bende biro bedo kodwa e chenro ma kaka wanene. Ung'eyo ni katiba mane jo Kenya nopuodho mwaka mar 2010 chiwo thuolo ni weche mag telo, weche mag go mbaka madongo oganda, ji nyaka kikre. Kit chwech mopogore opogore nyaka bedie, joma nitiere kod ng'ol mopogore opogore bende nyaka bedie. Mae momiyo kaka Ramogi TV gi Ramogi FM waneno ni kaber nono duond mine nyaka bende bed e mesa mar twak sama iyalo weche moko mamulo ngima oganda. Yie kuom thuolo mokwongo arwak nyaminwa kendo nyawadwa ma watiyogo ka Betty Akinyi. Betty oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Nyasaye ber. Nyasaye ber seche te. Mae kaka wanene. Erokamano kuom rwaka e chenro mar kaka wanene. Apa ni mae mokwongo mabede kodu. Okay. To mana kiyiena mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie ni oyawre uru kendo machiegni uru e chenro mar kaka wanene. To apa ni jomoko nyalo bedo ni penjo to Betty Akinyi ni onya kure. Onya kure. Adwa mana nafulra negi ni Betty Akinyi en nyanya kach agoro Thurgem. Kamoro ni wanyalo wacho ni en school mar iluongo ni Thurgem School. Okay. Kar but dag mach kanyo. But dag mach. Agoro okay. Lipuli. Erokamano ahinya. Mano mokwongo pok itieko fulo nondi nikech jaluo kane fulo nonde school nyaka nowachi. To but kama chielo cha apa ning'e kama wacho no. Okay. Kama Betty omako lo. Okay, abro tino gi kidi. Abro tino gi kidi. Maybe e Ramogi TV ka ji ang'e ni gombo ng'eyo, ang'e ni samoro sama watimo nonro mar oboke kata gazet, ijabedo e kinde ka kinde. Betty ni e migawo mane Ramogi TV ka kata kambi mar All Media Services ka? Koro Betty Akinyi amako mano manyalo wacho ni gin chenro mag mbui. Okay. Mago digital platforms mag Ramogi TV. Koro seche ma koro uneno ka chenro gi dhi achiel kachiel mago e mbui marwa mag YouTube, Facebook, X kod Instagram. Mane tich matiyo, ang'ado weche manyien go kendo amenyo gi ne jopiny. Okay. Mondo giyudgi e yor simbgi. Ing'e ni piny odongo kendo wantiere kod oganda mamoko ma bende thothgi yudo weche kokalo kuom yore mag tudruok manyasani. Nyakwar Ramogi Ajwang', mano emomiyo iyudo kata ka wach moro kotuch mondo ibed gi ng'eyo kata sama in e safar to kinene X mar Ramogi TV kata Facebook mar Ramogi TV tibedo kod thuolo mar ng'eyo wach kata kapok walando wechego e lendo mawa, obed mar migago, obed kata mana mar ratil manyo timore nyoro. Betty ema timo tijno te. Kamano VOJ. Erokamano maduong' ahinya. Ka ok kamano nyakwar Ramogi Ajwang' yien mondo akaw thuolo bende mar rwako gavana. Gavana oyawore. Oyawore ahinya Victor. Romobu mar COG nya aneno kotwere kabisa. Ok ang'eyo ni imbe nyo omi kom moro kanyo. Romo nyo otwere Victor. Mokwongo yie amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono kaka pile ni oyawre uru duto. Mar ariyo arwak Betty Akinyi e chenro. Ing'eyo ni wan e new season mar adhula donjo koro kaka wanene osign jatugo namba 10. Ikoni transfer window no oyaw kendo. Ken Muga king'iyo ndalo mancha nwanyono kode adhula to ogoga namba 6 en midfielder. Kaeto ing'e ni Jay go back namba 5 to Nyarawira wan godo striking kacha. Koro kwa sign jatugo namba 10 Betty Okech aparo ni nitie kaka ka koro Ken kete gi e diere kacha to komiye pass to okelo tatieko. Erokamano ahinya Betty, en okinyi maber mondo mi wachak waibed E chenro mar kaka wanene Victor, aparo ni weche thoth. Mondo mi kik achandi gi penja gima nyo omora, pana adhi adhiya direct. Aparo ni weche ma otenore gi weche mag bedo ni koro lakteche odok e kuonde mag thieth en achiel kuom gima wasebedo kwaluwo kuom thuolo mar aboro kata mana juma ni kende. Koro bedo ni lakteche nyo obetie winjruok gi piny owacho ma kendo koro dhano nyalo yudo thieth, dhano manyo ohinyore kuonde mopogore opogore en gima ber, to bende en achiel kuom gik ma ka ok asendo nyoyo to wadhi temo puodo iye mondo wang'i ane ni to dipo ni notu kod lakteche koso chalo nade. Mano bende wabiro ng'iyo. Wach machielo momora kata ma ogik en wach ma tenore gi nitiere chik matayo riwruoge ma ok mag piny owacho ma waluongo ni PBO Act ma wasebedo ka kaka jogo mantiere e riwruoge ma ok piny owacho cha kuom thuolo manyalo romo chiegni higni 14 sani. En chik mane oketie kogno higa mar 2000, 2012 gi ker mosenindo kata machon, president machon Mwai Kibaki. To hawi marach ni nyaka chop juma mokalo nyocha ne pod ok oketie tim. To king'iyo en gima wasebedo ka wapush ahinya e sirikand Uhuru, kata mana sirikal mar makoro donjo sani manyicha ne William Ruto joketie koke mondo chik mar PBO Act 2012 ni ochak tich. Koro omiyo en gima ber ahinya ne sector mar NGO mangima nikech nitiere kaka regulations makoro sani dhi tiyo biro konyo riwruoge gi maoko. En gik makoro kaka ne piny owacho jotemo so lwetgi katemo chikogi kaka gidwaro. Koro en chik ma kelo gima iluongo ni self regularization e sector mar civil society to gi NGOs. Koro aparo ni en gima ber ahinya ma osiepa Suba Churchill, achiel kuom jogo ma wasebedo ka wadhiro godo chik ni mondo mi ne ni oketie tim, en gima ber. Omiyo en puoch gi pak ne William Ruto kuom mae. Kuom mamoko to wabiro goyie mbaka. Erokamano Erokamano, ahinya. Victor. Aparo ni nyalo mulo wach mar adhula nyoro godhiambo, kata kamano abiro go gi chung' kanyo. Ken oyaw. Aparo chake mag adhula. Weche e wanindo ka koko ng'eny. E, ywak be ne ng'eny. Ken, wang'adi mana matin. Ji ariyo manyo tugo nyoro gi jokoko gi te. Chal ka gima jonema ma kocha nyowuok kodgi tung' mosuo. Ing'e ni wach nemano kendo gimonego wakete maanani ahinya nikech ne en nduru. Aparo ne wantie gi Betty ka gotieno nyaka gimoro saa 4 kama. To ninyalo ng'iyo ni en dier weche nitiere. Jo Arsenal nobedo gi otieno maber. Kendo- Alan awinjo nondo mana gi wuoche. E, Alan gini nomor ahinya. Ang'e ni samoro joma jabil gimoro matin to nobilo ma samoro polis mane ochok achoka e ndara be koro be nitie mang'eny. To maduong' mana to koro mana mor nikech jopiny be nyaka bed gi mor. Gini osebedo gi midhiero mathoth ahinya to kane oula otamo kata ji wuok e udi. Ma samoro jomong'iyo dhi neno opira kata magawa nok nyal dhi. To koro sani kane bet e oula ombeko matin to jopiny bedo gi thuolo mar mor kanyo emigonye wiyi. Wan kinde mathoth e giko dira ibiro yudowa gi Fred ka wago adhula e pap kucho ma kendo ji ba weche kendo ji go koko kendo ji go nduru to joma yanyore be yanyore mana ei adhula kanyo. Koro en gima ber ka dhano gonyore e yo machalo kamano. Koro kopogore gi mar adhula no, ang'e ni pekne to pod nitiere, warito kaka biro bedo mbele. Ang'e ni jo Arsenal chako twang'o sude. To kopogore gi mar adhula no, Nitiere dholuo moro wacho ni gimogen jabare. Gimogen jabare. Sud to gitwang'a twang'a. Gitwang'a twang'a. Mana kane watwang'e kinde moko cha. To mano to nitie. Victor Joma pone gi pedho- mare nyaka kawuono. Joma pedho kapet. Pedho pedha kapet. To gima duong' en ni magi to mana mag miyowa mor. Nikech wich opong' gik mang'eny. Kiparo ni dakteche ong'anyo, mano ng'e ni en gima jaso wich. Tuo ni ka, tho ni ka, gik mang'eny go. To gima duong' mana ka Fred osewache ni chenro mag thieth koro odok e wang'e kendo. E midhiero ma osebedo ka juko jopiny ahinya to kaluwore kod bedo ni ok nyal yudo thieth makare. Koro sani wanyalo wacho ni wagone oriti nikech koro winjruok mane obedo e kogno manyicha ne oket e kind sirikal to kod riwruok mar lakteche mar KMPDU. Ang'e ni pod wabiro penjore ni to an ang'o omiyo ne obudho mokawo ndalo mohingo 50 gi wiye go. To gima duong' ni koro chenro mag thieth ochak dhi e wang'e. To kendo maduong' ahinya ma koro anyalo wacho ni nyalo mora en ni thuolo ma ne jopuonjre omi thuolo mar bedo pacho ni waneno ka chal mar lwasi odhi ka gima dwa lokore maber berie. Ma koro kane sirikal chiwo thuolo mondo mi koro yaw skunde, to waneno ka koro jopuonjre yawo skunde ka ndara otuo, kendo ok waneno ka oula thothie ahinya, kata obedo ni gwenge moko to pod nitiere midhiero ma ka gi kacha. Ang'e ni pod mbaka nitie ahinya, to kaluwore kod bedo ni skunde moko pod ok oikore ne yepo. To gima duong' ahinya ni jopuonjre koro yawo skunde ka bet piny ogonyore marach rach, kaka samoro kinde makalo manyicha ne igeno ni ne ginyalo yepo to ne piny ok berie cha. Koro apani mano achiel kuom gimomora ahinya kawachako juma ni endi. Erokamano ahinya. Betty, ang'e ni nitie gik mang'eny misebedo kiluwo. Inyalo wacho ni achiel maber nigi achiel marach ni kapok wachako guro chenro koro. Apani Victor, gima nyocha waneno hie manotimre e juma mokalo ni, mana kaka jowetewa osewacho, ne en mana wach mar lakteche chungo ng'anyo margi. Mano apani mano e gima japiny ka japiny ne dwa ng'eyo ni to twak manyocha koro dhi mbele e kind sirkal kod lakteche ne dhi bedo nade, kaluwore ni bende doho bende nochiwo seche moko kanyo manonego bed ni gichopo e winjruok, gichopo e winjruok achiel mondo gichwal winjruogino mbele ir doho. Koro apani mor manyocha nitie e giko dira ni ne en wach ma lakteche dok e tich kendo chungo ng'anyo margi, nikech kaluwore gi achiedh nade ma jotuo nyocha kale, ma jopiny nyocha kale, ahinya ahinya to jopiny matiyo kod matiyo mayudo thieth e osiptande mag piny owacho. Wanyalo wacho ni nyocha kwang'iyo toke kanyo to wanyalo wacho ni chenro mag thieth nyocha ochung' ahinya, to moloyo ne wanyalo wacho ni jotuo ma ngimagi nyocha ni kama rach. Wanyalo wacho ni critical care, mago wayudo ni mago ne gin chenro ma nyocha orochore ahinya, to mor ne japiny ne ni koro ng'anyo ni ochung'. To gima koro ok wang'e ni to kane ng'anyo ni ochung', winjruok manoket e kind sirkal kod lakteche, ng'ano manobedo jaloch Victor? Dobed ni sirkal, dobed ni en laktar wuon koso japiny ema nobedo jaloch e winjruogni te. Koro mana apani mago weche ma kwadhi nyime to wadhi medo ng'iyo iye matut, kendo wadhi medo kolo ne japiny mondo ong'e ni to winjruok manoket e kind sirkal kod lakteche ni en winjruok machalo nade. Bende en winjruok makoro ochungo ng'anyo ponono ni koro ni ok wadhi bedo gi ng'anyo manyocha aina manyocha wabedo godo pacho ka, koso pod nitie fuok moko madhi neno e winjruogno Victor. Erokamano ahinya. Mago ni moko kuom penjo masanja ma wabiro go peksen okinyi ma kawuono. Achiel kuom weche mabende wabiro nono matut en wach mar chal mar weche mag thieth bang' ka piny owacho kaachiel kod telo mar KMPDU, mano piny owacho mamalo kod mag counties e bwo mabul mar COG ka otele kod jakomgi kod jakom mar komiti mochung' ne weche mag labour, gavana ma Nyeri County gi jakom mochung' ne weche mag thieth e COG, gavana ma Tharaka Nithi County. Mopogore kod mano nyaka Mugajwang' ni ne en mor ni mar lakteche odok e tich, ne en mor ne jowa mamoko ma gin jo Arsenal, to kata kamano e Kenya ka nyaka Mugajwang' weche mag osuru pod odiedo maendi bang' ka piny owacho gikone koro ne onyenyo e lela kokalo kuom duond bunge mar piny Kenya paro mar chik mar pesa mar hik manyonge manyien mabiro konyo piny owacho e tayo godo budget mar hik manyonge mabiro. Ang'o manitiere ei Finance Bill 2024 kapok waguro wach ni nyaka Mugajwang'? Kama kaka jotelo moko masanja nyoloso kaluwore koda wach mar Finance Bill 2024 kapod warito kaka Martha Karua en achiel kuom jodito mag Azimio la Umoja ka en bende koro nyo icho moko kuom jood bura ni ka oyie kok opuodh Finance Bill ni ma bende koro ibiro pedho e lwet jopiny kokalo kuom chenro miluongo ni public participation. Kama kaka Karua nyoloso. Kila mtu ako na gari, haijalishi ni gari ya aina gani. Wakipitisha ile hoja wameweka kwa bunge, utakuwa unalipa circulation tax. Hiyo inalingana tu na ile poll tax mzungu alitutosha wakati ambao tulikuwa kwa ukoloni. Kodi ni lazima ilipwe sababu lazima serikali ipate pesa ya kujiendelesha. Lakini huwezi ukatosha kodi mpaka ukaondoa chakula kwa sahani ya mnyonge. Huwezi ukatosha kodi mpaka ukafanya mtoto wa mnyonge alale njaa na akose kwenda shule. So katika hii mambo nimeona ya mambo ya Finance Bill ya 2024, ile iko ni proposal from the National Treasury. When the proposal from the National Treasury comes to Parliament, that is when the main process begins. So yale yote tumeona ni proposal. I want to assure the Kenyan people in the entire process of making the Finance Bill to become a Finance Act, all Kenyans' voices will be heard. Ma en achiel kuom okenge kaka iwinjo Nyakora Mgajwang' ma iwacho kanyo ni jo Kenya nyaka gol mana osuru mondo mi sirikal obed kod nyalo mar tayo godo chenro mare. Article 181 mar katiba kwayo bunge kokalo kuom migepe mopogore opogore mondo mi oket lwasi maber mar poro wach gi jopiny ahinya ne paro moro amora mar chik manitiere. Ken, ang'e ni ma en wach ma ji nomulo mana wach mar makate ni kende ma ji ong'ong'o ndi. To en gi weche mang'eny ndi e iye. Jaluo wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Gini idhi pedh ne jopiny mondo mi ging'e ni ochalo nade. We moyi thuolo ni ingekno mana matin. En ang'o gang'o ma mulo ngima japiny ma kawaida ma Finance Bill 2024 ni olieko? Ing'e ni kapok achako kata gi mano, apani koro japiny medo bedo kod ng'eyo ni to paro mar chik mar omenda en ang'o, to gikone chik mar omenda en ang'o. Ang'e ni samoro higni mokalo go gigi osebedo ka timore to jopiny ne ok ong'eyo ga, ma samoro ne ikelo chike makadhgi machak tiyo kodgi ka jopiny ok ong'eyo. To apani ute mag fwambo nokawo ting' king'iyo higa mokalo kane nitie paro mar chik mar omenda mag 2023 mane wachuo omenyo koda ka e twak maduong' ma iluongo ni big conversation ma jopiny ong'eyo ni kare paro mar chik mar omenda ni tiende nang'o, to ang'o gini mane nie iye kindeno. Ting'e ni en gima oseyware ma ng'iyo kata mana nyocha ochopo nyaka e doho mantie fuondege mathoth ma kata bed ni ne okadhe gi od bura mondo mi obed chik, to fuondege mathoth nyaka sani pod ok oketie tim. Nitie osuru moko ma bende nowachi ni ibiro choki to pod ok ochak kata mana chokogi nikech ne nitie moko mane ing'iyo ni ne odhi ahinya. To ng'ur nobedo ma ka gi kacha, chenro mar ketogi e tim e yo makare bende ne ok obedo. To kanyakla kod mago ma ahinya to ma wechegi osebedo ka yware e doho machalo kama mano ma noyware e doho mar chenro mar gedo mag udi. Koro nitiere ng'eyo ma koro jopiny medo bedo godo gi ng'eyo ni higa ka higa sirikal loso budget. Ka koro sani wadhi e hik omenda manyien mar 2024 2025 mano kochakore e dier dwe e dwe dier higani mano dwe mar abiriyo. To koro nyiso ni nyaka to koselos budget to nyaka sirikal many yo minyalo chok godo osuru kata omenda kaka inyalo ng'i godo to budget cha kane en budget mar siling 5 kuom ranyisi awacho mana e yo mayot ma japiny nyalo winjo. Kane igo budget mar siling 5 tichako go kwan to koro idwa siling 5 ni idwa gole kanye, idwa gole e ohandi moro koso idwa kwaye ng'ato koso idwa kawo hola moro koso idwa timo nang'o mondo mi. Koro kanyo ema ilose chik matayo kuma owinjore bed ni koro omenda wuoke ahinya to e weche mag osuru nikech osuru en achiel kuom yo miloyo godo budget. To king'iyo gima paro mar chik ma higani loso ahinya ma mulo japiny, achiel kuomgi en weche motenore kod mwandu ma japiny tiyogo ahinya. To king'iyo ni sirikal ng'iyo ni yo mane minyalo chok godo, sirikal nodhi ong'iyo ni makati ka pod nok wakete osuru mar 16% miluongo ni VAT. Mano en osuru ming'ado kuom mwandu ma jopiny tiyo godo. Koro VAT ni kosekete 16% cha nyisi ni koro mkate nengone ma ing'iewe godo sani obiro medore gi ma ok tin ne siling 10. Koro nyisi ni ka poni paro mar chik ni odhi okadho e od bura nikech sani to en paro mar chik. Kokadho e od bura mobedo chik mar omenda to nyisi ni koro nengo makati dhi malo. To kech sirikal oseng'iyo ni kwan ji mathoth tiyo kod makati ni en osuru ma nyaka to ang' donji. To seche moko be jomoko nyalo go mbaka ni koso dibed ni sirikal oseloso gi jogo mang'iyo weche mag thieth mowacho ni makati ni samoro rach gi ngima dhano. Koro we waket jopiny kod osigo mapek mondo giring giaye. Nikech seche moko be osuru moko nitie miketoga mondo mi otam ji tiyo gi mwandu mamoko. To mago to gin gik miluongo ni secondary ma samoro jopiny nyalo goye mbaka to ok en e kidieny mokwongo king'iyo ber ma jopiny neno kaka mkate no nyalo kelo negi nikech mkate ng'enyne kata obedo ni en gima medo teko e del. To en chiemo ma jopiny tiyogo bende ahinya ahinya to e bombe mantie Nairobi machalo Nairobi, Kisumu gini. Nikech japiny samoro ok nyal bedo kod nyalo mar chamo gweno okinyi, samoro cham ring'o okinyi, samoro chiel tong' gi chiemo moko ma samoro mamit mamit gi. Samoro makati ne mabet konyalo yombo godo koth mondo opong' iye ma ka ang' romo sa 7 chako oluoye goganda moro to odhiambo oromo aroma kendo chako chamo gimachielo mayot manyalo nyalore gofuku ne. Koro mano e achiel kuom osuru ma jopiny ang'e ni biro goye nduru ahinya to ang'e ni jood bura biro goye koko ahinya ka wachni ochopo e od bura. Ang'e ni idhi pedhe odiochieng' ma kawuono. Gimachielo kendo ma ang'e ni ok mul samoro japiny nyalo ng'iyo ni ok gitema gini mulo gi achiel kachiel to pod omulo japiny achiel kachiel. Wan kod osuru ma ijuogo kuom chenro mag bedo kod nyamburko e pacho ka. Ma ang'e ni kata king'iyo twak mane wabedo godo kod jalony e weche mag osuru CPA Zaki Basiro, nowacho ni bedo kod nyamburko dhi chalo ka gima en Kum. gimo en kum moro. Ichalo gima okumi ni kik ibed go to in ibedo go gi thuon. Nikech onyalo biro bedo ni koro mondo ibed gi nyamburko itiyo kod omenda mathoth mokadho. To ng'e ni kinde ma nyamburko wuok oko kochopo e Kenya ka, iyudo ka nitiere omenda mathoth moseng'ad ne osuru. Kineno kowuok e dho wath kacha cha, mosegowo migole, mokadho e ofise go te ma jo KRA ng'iye, ma jo Kenya Ports Authority ng'iye, ma jo KEBS be NTSA nika. ng'iye, jo KEBS gi nika ng'iye, mago te, kidienje go duto osekadhie e osuru mantie ming'ado. Michak ing'adne koda ka okumba ma kuom ranyisi king'ado ne okumba ma kawi higa mangima miluongo ni comprehensive insurance, to nyisi ni mano bende omenda midhi ng'adi mana kanyo. Gi weche mathoth mantiere iye ma odok korka osuru ma samoro ka ni iomo gari gi siling 500,000 to kine ochopo modonjo e lweti to koro ochopo kata ma 2 million. To koro kochako chako ng'isi ni kendo bedo gi nyamburko ni nyaka ibed kichudo higa ka higa ma en 2.5% mar nengo mar nyamburko e kinde no. To nyisi ni japiny nyalo ng'iyo ni ma bende en osigo machielo. To ng'e ni seche ma in gi nyamburko ni be nengo mar mauta bing'e ni osebedo ka chando jo Kenya nikech en gima fuyo samoro amora. Koro en pek mar chenro mag wuoth ne ng'ama samoro nyaka bed kod nyamburko ahinya to jogo mabedo kod nyamburko matindo gi manya ginyalo ringo maka gi kacha. Ting'e ni kata mana matatu mating'o ji jowuoth cha en be en mana gi wuon go. Kata mana bas mating'o jowuoth en be en mana gi wuon go. Osuru nyaka gimbe ang' ne gichul kochopo kindeno. Ang'e ni mag sirikal to kod machalo mag obila to kod ma ambulance makonyo jotuo mago to ji ong'eyo ni mago to koro ok nyal ketnegi osuru ma kama. To thoth nyamburko ma jopiny tiyogo achiel kachiel kata ka ok en achiel kachiel to nyaka to mul ngima japiny e yo manyalo biro miyo ng'ur bedie. Gimachielo ma bende nitiere e paro mar chikni en ni kodok korka weche ma otenore koda go punda miwacho ni betting, Betting, kata gambling. Sirikal ng'iyo ni mondo gichak gimed osuru. Ang'e ni e kinde ma od bura biro bedo ka twak, jood bura mathoth biro bedo ka loso ka wacho ni ma en yo mar thiro tim mar goyo punda. E twak miwinjo wabedo godo koda CPA Zakayo Masiro nyoro cha, iwinjo kowacho ni sirikal be oseng'eyo ni goyo punda ni en gima donjo e remo. Koro osedonjo e remb joma goye ma kata koro imede maromo nade to pod gidhi goye. Koro sirikal ong'eyo ni ka to wabiro ni mondo wariembgi to ang'e ni ok gidhi dhi koro wadwani mondo wachop kuomgi ahinya mana kaka ikepo kuom jomath gi Jofuong' ndawa. jo akota gi jofuong' ndawa. Koro kar osuru no en ng'e ni koro wuok 12.5% ka idwa ni mondo ochwale nyaka 20%. Mano ing'e ni en thuolo malach. 7.5 en medruok Maduong' kabisa. maduong'. Koro nyisi ni sirikal osego kwan. Ting'e ni kembe mag goyo punda gi. Ang'e ni kae be seche moko wasebedo kwa neno kata e kinde mokalo ka nitemo kel kata machike gi e kinde mokalo. Iyudo ka nitiere jomoko machako dhi luoro e toke ma dhi soyo mibadhi moro kidogo asoya moro wuok nikech ing'e ni kembe mag goyo punda gi be nitie ka seche moko gitayo chenro mag gi ma kapo ni ok giwinjore makare kod sirikal tinyoni ma samoro kari lal kamano. Koro kae be jomoko nyalo yudo thuolo mar mondo mi giti godo mondo mi kembe mag goyo punda gi obede kodgi tenge giwinj ni to kare koro kik wakete 20 wadhire nyaka 15. Koro waikre ni kanyo be ng'ato nyalo biro bede piny mondo ogoye kwan ni samoro onyalo yude gimoro kanyo kokalo kuom diyo kembe mag goyo punda gi. Koro mano to en achiel kuomgi. To gima duong' ni chenro mag goyo punda to sirikal osebedo kinde mokalo kawacho ni owinjore bed ni imanyo yore duto minyalo thirego. Achiel kuomgi en medo negi osuru. To sama sirikal medo osuru ni to ging'iyo ni gini be kata imedo osuru to jogi ok we. Koro ka pod wadhi choke ma yore mwadhi yudo go pesa mwapong'o godo budget cha pod dhi chopo kare. Erokamano ahinya. Koro nitiere mamoko mathoth ma bende ang'e ni jowetena bende biro goyo e bathe. Gimachielo bende kik wiwa wilgo en wach motenore koda chenro mar math. Iluongo ni bia, jomoko ma madho ng'e ni sani koro piny pod okinyi. Piny pod okinyi. Lakini jopuonjre bo osedhi sikul. Joma bilo joma bilo ber. Joma chamo ber, lochgi. To gi joma chamo siprit. Ang'eyo kaka giketo gi e kidienje. Nitiere medruok ma koro sirikal dwa ni mondo mi oketi. Ahinya to ne jogo aneno kaka ondik ni owinjore bed ni osuru ma ijuogo e lita ka lita mano mar bia owinjore bed ni idhi duoke piny idhi duoke piny e nyaka siling 142 kuom lita ka lita. Kuom lita ka lita, Mano kowuok e 253. Koro mano en mor mar jogine jobil jobil ber. Ang'e ni kawacho ni ber tiwinjo kaka wache. To joma madho kit kuong miluongo ni whisky kata spirit to dhi bedo ka margi medore. Koro lita ka lita en siling 356. Mano en nengo ma koro ikawe godo e kinde osuru mikawe godo e kinde mag wero cha. Mano koro en achiel kuom gima nitiere kanyo. Jo divai bende ok owe chien. Ting'e ni kane walose wach mar nyamburko cha, wiwa ne kik wil gi apiko. Nikech ing'e ni king'iyo apiko en sekta ma sani osebedo malach nikech ji mang'eny ng'iewe. To gin bende gin gi atamalo 10. Koro nyisi ni nikech sirikal be osebedo kawacho ni apiko ni be kik unyorru ahinya. To giseneno ka apiko kanyo dhano osedonjo. Ang'e ni Fred biro loso ahinya ewi apiko nikech jo apiko kanyo sekta kanyo en ga gi iluongo ni interest. Erokamano. Sekta mar apiko no e wechege mago mag temo jiwo dak makare e kind oganda gi tich makare gi giloso gi jo apiko ahinya. Jo apiko biro ng'isi ni ka koro isego ne ni koro nyambe nyaka ochudi higa ka higa kuom bedo ne gapiko no. To samoro gimoloso kata mana e higa achiel. Ing'e ni mondo mi ikun kata siling ne wago kwan gi Fred mondo mi ikun kata siling 200,000 ge 300,000 e higa achiel. Nyisi ni pile ka pile nyaka ikun gimoro 1,000. Mano kiwacho ni nitie ndalo moko kata 3 moko manyalo inyalo koso. To kech ka ndalo e higa achiel nigi ndalo 360. 350 gi 65 kama to 1,000 e odiechieng' ka odiechieng' en gimoro siling 365 no. Kapo ni nitie ndalo moko michikori ire kanyo to in gimoro 300,000. Koro 1,000 pile ka pile mondo mi ikete kuom ranyisi en ga pesa mathoth. Koro kapo no ki iketo osuru mapek ma japiny nyaka to ikre mar giko higa ni nyaka obed kochulo omenda maromo kama. To nyisi ni samoro nitie joma nyalo bedo ni koro nyalo margi ok nyal. Nikech ng'e ni kinde midhi ng'ado okumba cha samoro ionge kata omenda ma di ipong' godo okumba no te. To kochako luoni machielo e wiye to nyalo bedo pek. To mak mana ni sirikal bende ng'iyo yore mag choko. To kaka Martha Karua wache ni yot kendo ber mondo mi low budget kokalo kuom osuru. To mak mana ni kik ng'ad osuru manyalo hinyo japiny. Osuru tema nyaka to sirikal ti godo. To sirikal nyaka ti mariek mana kaka ni choke to choke manyalo golo koda ka chiemo ma japiny osekete e sande. Erokamano ahinya. Betty, ang'e ni en gima isebedo kiluwo kabisa mopogore kod ma Ken otemo fuono iye. Gin mage ma inyalo wacho ni mulo ngima japiny achiel kachiel e paro mar chik mar pesa ni? Apani VOJ mokwongo ka awuoyo wach paro mar chik mar Finance Bill 2024 ni anyalo wacho ni ochalo wanyalo wacho ni pala ma madhi ng'ado japiny koni gi koni kata ma dho liech wacho ni it's a double edged sword. Kech king'iyo yore ma piny owacho sani oketo ni dwa dhi chuogo japiny ti iyudo ni japiny dhi bedo ngimane dhi bedo kama tek ahinya. Nikech achiel achiel kwa ng'iyo kata wanyalo wacho ni kwa ng'iyo anyalo ng'iyo mano penchik madhi mulo weche mag lony manyasani. Wang'e maber ni sirkal masani osebedo e ong'ala manyime ka wacho ni gidwaro ni mondo rowere ma onge tije oyud nafas mar tiyo gi lony manyasani e loso tije. To wang'e bende mano e tap tangalei finya kompyuta na inatoa dola. Inatoa dola. To wang'e maber ni kendo jatend migawo mar weche tudruok mano Eliud Owalo osebedo ka yawo kuonde mag tiyo gi computers ne jopiny mondo jopiny oyud thuolo mar dhi kacha cha kendo mar loso omenda no. To king'iyo paro mar chik no tiyudo ni nitie monetization tax moro ma gidhi ma gisoe iye kacha cha mawacho ni nitie kaka japiny matiyo kod mbui nitie omenda ma idhi juoge kacha chande. Koro penjo nitie ni wang'e maber ni japiny kata jalno matiyo ahinya gi mbui en japiny ma bende sirkal masani dendo ni hustlers. Hustlers ema tiyo kod mbui, giloso tuke mopogore opogore kacha chande. To mae ema nyocha koro ne dhi bedo avenue mag hustlers gi dhi loso omenda kapo nono ni weche mag monetization mane piny owacho bende ne temo chwalo mbele ne nyalo dhi, ne nyalo kadho. To koro sani ka koro inyiso hustler ma bende tiyo gi Fuliza e nyiewo bundles, to bundles gini bende nitie pen chik mawacho ni bundles ka bundle ma idhi nyiewo nitie tax ma pod idhi juogi. Juogi. Koro penjo nitie ni ka sirikal wacho ni koro wadwa ni wamed tije ne rowere monego bed ni tiyo gi mbui e nwang'o thuolo mag tije ka, to ere kaka rawera dhi bende odhi afford bundle monego bed ni otiyo godo e loso moko kuom tuke kata miyo ji nyiero mondo oyud omenda matin mane onyalo yudo cha? Koro apani ma bende en paro moro ma apani onego ng'iye matut, nikech ata malo ma jo Kenya sani tiyo e mbui, ji mathoth sani tiyo anya wacho ni gin e TikTok kata cha miwinjo ni tap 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 tap. Kanyo ma rowere tego ni mondo olose matin mondo ginyiew godo makate ma koro bende iwinjo ni koro nengo ne dhi idho malo gi siling 10, Victor. Koro apani mano en pen chik moro monego ng'i, nikech ma e sirikal ma kendo chak wacho ni gintie kod hustler fund, gimiyo rowere hustler fund. Koro ere tiende mondo imiya hustler fund, Victor, monego bed ni konyo ngimana, ma hustler fund ni emonego bed ni adhi nyiewo godo bundles madonjo godo e mbui mondo ayude omenda moro matin kokalo e tuke kata weche mag miyo ji nyiero, to kendo ida chak iduoga, ida chak ijuoga, tiende ni imiya gi koni to ichak imaya gi komachielo ni. Imiti mayi. E, imiti mayi. Mano e gima sirikal temo timo kaendi, Victor. To ma en gima dhi hinyo vijende kata rowere matindo ma wanyalo wacho ni the largest population pacho kaendi. Then kendo kwang'iyo paro mar chik ni, to wang'iyo weche mag pur. Aneno ka gini nyocha koro kama ochiko ni ochal ma odhi hinyo japur ahinya, nikech king'iyo weche mag wanya wacho ni majand chai, sani nitie tax kata osuru ma idhi juogi ma iwacho ni iloso godo wawach ni packet mar majand chai cha, Victor. Iboyego. E, gimiboyo godo majand chai to ka isemedo, wanyalo wacho ni kisemedo osuru, jomage mamadho chai ni, Victor? Ok an kodi, wan ema wamadho chai. Wan e jochai. Eh, wan e jochai. To kwanza hata jachai malich ma kata kambi ong'iya ni Beti to e jachai. Koro seche ma koro imedo majan, imedo osuru mida juogo majan cha, japiny ema pod dhi hinyore, to japur bende dhi hinyore ahinya. Nyocha waneno e gwenge mag Masawa kocha chande ka weche mag avocado nokelo liet mathoth. Ne wayudo ka, ne waneno ka mano wanya wacho ni jojuog osuru nodhi kacha chande katemo ni gidwa juogo osuru ir jopur mag avocado. Nokelo liet pacho kaendi ma jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua nochuno mo owuoye mo ochako luongo jopur ma pidho avocado ma obet kodgi piny mondo giwuo, gibed kod twak mondo giwinjre. Koro kapo nono ni paro mar chik ni okale kaka koro itere ng'wech ni, nikech sani wang'e maber ni giduoko chien ndalo monego bed ni Goye itwake mbaka. kata igoye mbaka kowuok mago ndalo 7 nyaka ndalo 4. Ndalo 4 ni idwa ipenjori ni to ang'o momiyo oduok gini koa ndalo 7 ndalo 4? Sirikal ok dwa ni jopiny obed gi thuolo malach malach mar twak ewi paro mar chik, nikech sani nyocha giwacho nitie public participation kata mano jakom mar committee mar budget mano Ndindi Nyoro nonyiso jopiny nyoro ni gini ok dhi kale kaka en, nikech pod wadhi kawo pach jopiny wadhi mede iye. To ipenjori ni gi ndalo 4 ni pach jopiny mage Be odhi romo? Be odhi romo, Victor? Kendo ndalo 4 gi Mang'e ni ng'ato nyalo dhi e court nikech publication mar bill mondo obed open to public participation ndalo 14, idiye ndalo 7, sani koro gidiye ndalo 4, rach ndi. Kendo koro gi ndalo 4 ni bende onego bed ni jood bura osebet piny motwake kendo mo okalo kata gi wanyalo wacho ni gi gibole piny. To gima waneno en ni sirikal wanyalo wacho ni gitemo rush paro mar chik ni, nikech ma gima dhi favor gi to en gima dhi hinyo japiny. Koro an kaka nene, mana kaka nachako wacho, ma en pala madhi ng'ado japiny koni gi koni, kendo dhi ng'ado ahinya jok ma waluongo ni mama mboga, nikech king'iyo small businesses, mago ohelni matindo tindo ma itimo kod mama mboga manyocha koro jatend piny William Ruto kinde manogo campaign, to nogo campaign malich kowacho ni tende En mar joma tindo. En mar joma tindo, to en mar mama mboga. To odhi bedo mar mama mboga nade ka koro isemiyo KRA thuolo mar ni ka kapo nono ni ohandi ok iketo e moro mwaluongo ni eTIMS cha, to idhi ng'adi penalties madhi wuok kacha cha en milion 2. dwe ka dwe Victor. Milion 2 dwe ka dwe ne ne jalo matimo ohala matin odhi golo omendano kanye Victor? Koro ma en en pod en, en paro ma chik moro ma wawacho ni en gima nyalo dhi hinyo japiny to onge mang'eny mwanyalo time kata pachwa miwacho ni dhi kaw jo pach jopinyno Chalo ok ka ane nono. ka chalo ka nono. Ing'e ni kineno chieng' moro ineno ka thuol ineno ka oroch kamoro tiwe ni thuol ni kanyo to kare en mana pien thuol ema ineno e bungu to nyaka buogi nikech kaka notimore higa mokalo chien 2023 finance bill kaka nodhire ma nopuodhe e bunge mar piny Kenya kata obedo ni nitiere fundi moko mag chike moko mosebedo ka tiyo ma itimonegi lokruok ma lunde alunde Fred chal ka gima kata obedo ni jo Kenya nyaka bed gi luoro to onge mosekethore pod wan gi thuolo mar golo pachwa Mondo ang'o motimre? mondo ber moro neni Victor, joluo nogoyo ngero notengo ng'iyo gi uwi. Koro mane uwi manogo higa mokalo e 2023 finance bill. Otenga nochamo gweno koso nokochamo? Ohadho. Doho nokonyowa. Nochamo gweno. Victor, onge kama doho nokonyo. Doho nokonyowa e deko mondo mi chik ma kama ne chak tich. But giko notiyo. Wan gi housing levy koso waonge go? Nitiere. Ere ma kume nomoko e rot mogol kata achiel? Dakane. Gigo tiyo te. Iloya bura Koro e kaka ji lore e bura. Koro ka Otenga nobilo nyathi gweno to oyudo ka mit. Victor, dweche 3 mokalo nawacho kae ni William Ruto yudo gik moko te modwaro. Koro koda gigi konyo jo Kenya, koda gigi ok kony jo Kenya to ochalongo. Ma ka nie wi yien to osechuo wiye gimoro ni gini odwaro. To kata koro itime nade to obiro chuo wiye gino nyaka oyudi. Koro mano e kaka en. Koro Otenga ka nyo obilo nyathi cha oyudo ka mit, ong'eyo ni kata jok manyocha go uwi ka, gigi kata dhi e doho to giko ni doho gini biro kali. Koro kik ng'ato ket gimoro e pache ni kata ka gini okalo ka ni pod nitiere kaka winjo mjumbe moro wacho kacha gokinyi Aiden Kenan e Citizen kocha e breakfast show ni gini kodhi matek to pod ji dhi e doho. Mano gima ng'ano wuondowa ma pok odwaro yudi. Mar ariyo, gima adwa medo kendo achako awach Victor ni kata ihero ng'ato machalo nade to ka tiende otur to ok diking'e loye. Ni wach ni beti ni tahero malich manade beti iseking' ahinya imbe kawuono ywe we an ema king'ni. We kawuono an ema wuothni ka king'o kae to Ken romo koda e dho gate kacha to penja ni to Ogweno tang'o motimore? Imbe itur kendo. Ning'e ni ahero Beti to Beti osebedo ka king'o kawuono anyise ni oywe matin amba aking'ne. Mae e gima wajumbe gi temo nyisowa. Ni gihero jopiny kendo ginyalo king'onwa. Mano miriambo. Mago weche adi? Ariyo. Mar adek, aparo ni William Ruto koka yiengo gini kamowinjore. Koko yienge kamowinjore nikech en mare koso en mar IMF? En mare to bende gi mar IMF. Koro en gi IMF gitudore giwinjore. Gin e band achiel. Nikech ginie gimoro achiel. Nikech ing'eyo ni William ema tayo piny. Gimomiyo waluongo William Ruto en e head of executive. En ema otayo piny. En e wuon pala maduong'. Victor, ipenjori kech awinjo ka Ndindi Nyoro jowacho wach moro kacha maparo ni samoro paro ni jo Kenya te nyithindo. Ok wan nyithindo. Jo Kenya mawinjowa nyaka mok winjwa sani ok gin nyithindo. Iwinjo ka Ndindi Nyoro wacho kacha maber ni mae mana paro milieka lieka. Nolieka lieka to bang'e ok ochuno ni gik molieki gi nyaka dhi. To kama abetie tapenjora ni Victor, ok inyal wacho ni biro gi paro moro kawuono idwa wacho ni juok ber. Ni mondo mi jopiny odhi ogo ane mbaka ka be juok ber adier. Bedo ni isekelo gima rach e mesa. Kata ni sum ber inyalo chame. Ni pok awacho ni wacham, wadhi mana tudore ka bende sum ni inyalo cham. Sama isekelie gima rach, tiende ni ne in gi paro ni gino nyalo timo ang'o? Gino nyalo tiyo. Mar adek, ipenjori nikech e public participation ma en gima important ahinya ming'e ni katiba ni nokelo pacho kae. Ere wadwa ng'e ni to jok mane manyocha nokelo paro Jakenya mane manyocha nobiro gi paro ni mondo makati juogi medi ushuru pacho ka, nikech ing'e ni komede siling 10 to odhi bet siling 75, sani en 65. Ting'e ga ni gigi kosedhi to onge duogo. Mano namba achiel. Gima nengone osedhi onge duogo. Ibiro ng'iyo ni family adi pacho ka e sani makati ok cham kata mana e bombe madongo. Kata idhi mana dala, ok rabuon ok diywari gokinyi nyaka odhiambo. Rabuon no be nigi ndalone. Koro makati rabolo be mano Jakabondo loso. Ok ni kod mano aloso kaka Jakabondo. Koro makati en gima chiegni e mesa moro amora ka ok ikwano mesa 3 tibiro yudo ka mesni 2 makati nitiere gokinyi. Tinde ok en chiemb jomoko, tinde ok en chiemb welo, ok en chiemb ji welo. te. Weri gi ndalo mane ikele gi soda ka wendo obiro cha. Sani koro makati en gima nie mesa. Mar ariyo, ineno ka joyawa mabilo gik makech magwinyo paro, oduoko nengo bia piny. To komachielo kaka Betty e wache, nochak wajo chai kata jok ma be tumo chai bo ochak odhi omulo, ineno ka majan kubo ochak oduogi. Koro ok inyal wacho ni idhiro komachielo kocha to koni bidhiro. Gimachielo ma bende Ken gi Betty ok owacho en wach mar mobile money transaction charges. Omenda mioro gi M-Pesa ni kioro ne ng'ato tiyo ka koro omenda transaction ok M-Pesa kende, nitiere Nyaka kembe mag mamoko bengi. bende, nyaka mag bengi. Koro gigi odhi omedgi. To ni ineno ka sani Victor tinde kata mana wuotho gi pesa machingni mar cash ni onge. Iyudo ka iwuok awuoka nikech kapo nono idwa idho gari, ibiro gimoro amora midwaro tinde ichulo gi Ma M-Pesa. nyiso ni William Ruto en ng'ama riek. Ong'eyo ni atamalo malach ahinya mag jo Kenya tiyo gi yore mag tudruok manyasani, yore mag kowo pesa gi nyiewo gik moko. Koro kanyo nyaka juog-gi. Ok adwa wacho no ng'ama riek kaka iwache no. To onyalo bedo ni oriek nong'e kuma pesa nitie. To komachielo samoro jok mamiye advice nyalo tame e rieko. Nikech nitiere sectors ma grow economy. Nitiere sectors ma kimulo timulo japiny. Nikech sani ibiro ng'iyo ni ka ng'ato dwa chuli to mondo mi bed ni odwa chuli gi M-Pesa ka jok man go ohala, ka in kata ionge till to ng'ano ywak. Nikech kata mana pes jodongo cha nyocha gibedo gi paro ni ibiro kowe kokalo kuom yore mag simu. Yes. Ma koro nyiso ni gin ging'ado mana osuru margi chon cha, to madhi ne jaduong' cha dhi ne jaduong' no. Dhi ne jaduong' no. Gisego kwano ni jodongo adi mane program mar social safety net cha. Gidwa go wiye. Ma giseng'eyo ni kit osuru ma gidhi yudo kanyo. Mano oseketo piny. Mano oseketo piny. Kichak iwe mano Victor, gichak giwacho ni omenda mar M-Pesa ni sani koro jo KRA dhi biro ni. Kani paro ni gini en gima ichulo kiero kata owe ne jodito, to sani ibi ng'i ni in kaka Ken, e dwe achiel ni pesa manyo odonjo ni e M-Pesa, en pesa maromo nade, to oa kama chalo nade, to ushuru migolo kuome chalo nade. Koro iyudo ka dhi duoko ji e pesa ma yande ji ne kano e bwo otanda cha. Nikech ng'ato dhi wacho ni a gira ni auso, kata ka auso lopa ni, auso gacha ni, to an miya cash. Kisemiya cash to dhi akete e bwo otanda. Koro ogole mana matin to dhi orundo godo to duogo. Kata ng'ato ouso dhere, to M-Pesa ma nyocha iyudo ka ng'ato uso dhiang' e chiro ni, kata ka en johand dhiang', to ouso to okete e M-Pesa mondo kata mana jokuoge kik monje e kor yo. Koro iyudo ka dhano dhi chak dok, dhi dok ting'o pesa. To kendo gima chielo Victor mantiere ka. Mano kapok idhi nyime, Yes, nikech ni Data Protection Act, chikni lieko ni timne lokruok mondo KRA nyalo ng'weyo kata onge gi warrant mar court ni wang'e na nonro mari kaka Fred ni chalo nade. Ing'eyo ni kata mana sani kata Mano ka infringement of privacy. Kata ka pod ok otimne lokruok Victor, to kitudori gi jofwamb kich gi jok mang'eny to biro nyisi ni gimoro amora mitimo e M-Pesa ni sirikal neno. Gimoro amora mitimo e M-Pesa ni sirikal neno. Koro aparo ni kata ka ne pod ok gikelo chik ma kamae motenore gi weche mag data, to ni iwinjo wacho ni gimoro amora ma William Ruto ochwe wiye ka wiongo to kogoye e wang'e kama to obiro dhi kendo oyudo. Koro magi kata obed Data Protection Act gi ok nyal chunge. Kata jal ma bende ineno kotelo ka data protection kacha bende ing'eyo kuma noaye kapod ok odhi kanyo, ok adwa luongo nyinge. Wacha wacha ni IEBC. Victor, erokamano, itimo maber kawuono wachona. Ineno ka Kasait noa kocha koko biro ang'oa e IEBC koni. Koro Victor, kichak iduogo e gik machielo, nengo mar boda boda ka, kama Ken tene cha. Ing'eyo ni Kenya ka e boda boda e kambi kata sekta mondiko dhano mathoth pacho ka moloyo kambi moro amora. Wanyalo luonge ni kambi koro. Mae en sekta manokonyo rawere mang'eny ma samoro king'iyo gweng' ka gweng' kata idhi idonjo mana dala Victor tineno ka e center ka center nitiere jo boda boda. Ma gima duong' ma nyo onego bed ni itimo ne jogi en empowerment. Ere kaka inyalo lok boda boda ni kar mondo mi obed gimoro ma gimoro ma dhano neno kaka neno no kata ineno ga chaya moro mondo loke ochal gir tich ma jogi nyalo neno boda boda ni kaka ofis ma ka ng'ato owuok e ode gokinyi to orwakore maler olosore maber kendo ong'e ni odhi e ofise kar tije. To sama koro ineno ka omenda ma kamagi ochako omed ne jo bodaboda gi, ineno ka dhi chuno ni bodaboda mang'eny samoro biro wuok e sekta mar tichni. Nikech a waparo ni samoro kare ne gini target mana jogeche. Nikech samoro iwacho ni a jogeche kech mondo mi ibed ni ng'ato nyalo ng'iewo gari moket ne fuel en godo e ndara, nitiere gimoro ni samoro nitiere gimoro masanja matin. Kata odoko ni mano to ok adiera Victor. Nikech samoro inyalo bedo gi gari tiyudo ka samoro gari no bende samoro bedie kode pekie moloyo. Mak mana ni gini ka koro biro korka bodaboda to magi e jok mane sirikandni wacho ni hustlers. Koro gini pek mare king'iyo kisomo finance bill no, jok madhi ting'o osigo ni gin jok miluongo ni hustlers gi. Gin jok ma iluongo ni jok ma piny, gin jok modhier, nikech gin e jok machamo makati gi, gin e jok ma jo bodaboda gi ting'o nikech ing'eyo ni bodaboda ok ing'i mana ng'at mariembo no, ting'iyo ni ng'at mane moting'o. Ng'at moting'o ni oting'o ng'ama onge gache. Koro tiende ni nengo mar wuoth mar bodaboda bende dhi dhi malo. Ma ka nyocha iwuok e center moro gi siling 5, gi siling 50, koro gidhi dwaro kuomi 70. Koro kata iduoko nengo mafuta piny, ting'e ni bodaboda ni ema sani jok madhi e nam omo godo rech, jok ma dhi jok makelo godo omena, en e gik ma koro sani iloko godo mako gwen, ng'at ma nigi nyanje moro oreto teri e chiro. Koro sami isemulo gigi, e iyudo ka iseketo ngima jok modhier gi kama tek. To koro adwa biro kar siasa Victor. Implication mar siasa mar gini nikech ni neno ka nyoro Kalonzo Musyoka ka nyo oloso ni iwinjo kowacho ni giikore ni ka gini okali e parliament to gibiro dhi e ndara. Nineno ka gichiwo siem ni gibiro mobilize supporters mag opposition mondo gidog godi e ndara. Iwinjo Victor? Koro mae kama achako ni godo point mar ariyo ni onge ng'at manyalo ling'o ne wadgi. Ing'e ni gima miyo kata nyalo ting'o ne wadgi. Gima miyo Victor jo Kenya yudore kama tek niya. Pek mar ngima ni jo Kenya jotelo moyier ok ting'e gi jopiny. Nikech jok ma onego bed ni ng'iyo gini e parliament, momiyo gini dhi kalo e parliament, ma adwa wacho ni, onge gima dhi chung' ka kata achiel. Mana kaka nwaneno, ka macha nokalo 2023, ma koko nogo iye ka macha, to tinga pod nochamo gweno. Mae bende dhi kalo, nikech wajumbe gi, gima giwinjo kama pek onge, nikech nyaka makati ma gichamo, nyaka jotich matiyo e utegi, mafuta ma giringo godo, sani ineno ka gin bende gimedo gigegi malo. Nineno ka gichak gidwa ni mondo chak medgi omenda ma kore lach. Ok giwinj pek mar gini. Iyudo ka samoro mjumbe osebedo e bunge higni 15. To kapok nobiro kanyo notiyo e piny owacho. Koro gik moko te motiyo godo gin gik ma ang'o sirikal okawo ne ting'. Koro ting' mar japiny cha gofuku mar japiny to japiny ema ong'eyo kaka timo ang'o ema ong'eyo kaka odhigo. Erokamano ahinya. Betty, achiel kuom gik ma bende paro mar chikni odiero en medo nengo mar modhi moko ma iwiro magaro chien suna, mosquito repellent. E piny Luo kacha ang'e ni wasebedo ka wantie kod lweny mapek ahinya mar kedo kod tuo mar malaria, achiel kuom tuoche ma bende iwacho ni nego jowa mang'eny mokalo. Paro ma kama inene nade? Apa ni nyoro kane wane newsroom Ken, nyoro ne watwak e wi wach ma osuru ma koro sani idwa mede yedhe mag suna. Suna gi, yes. To king'iyo hie mana kaka isewacho, wach mar suna ni gi malaria, thothne omako ga mana jo wanya wacho ni joluo ma e gwenge mag Nyanza kod maybe Western Nairobi kato kendo ok ochende ga Gi jo kadho nam chumbi matin Kilifi gini. Kaluwore kod liet ma bende ni kacha chande. Koro chenro ma piny owacho mar keto osuru e yedhe mag suna ni ok apar ka en gima dhi bedo makare nikech ma en gima pod dhi hinyo mana japiny. Nikech japiny achiel achiel ni ema kapo nono ni malaria koro omako, tuo mar malaria omako, To odhi dhi osuptal to osuptande gi magi osuptande ma achiel achiel yath ma malaria ni pod onge, Victor. Koro idwa medo osuru e yedhe monego bed ni gayo tuo ma malaria ni. To kisemede to an koro tiende ni ngimana kata ngima japiny man mwalo kacha cha man e dho wath, kama wanyalo wacho ni tuo malaria Ng'enye. hinyo ng'enye. Koro ka isemedo ne japiny makanyo, kowuok ni kendo odwa chiedho nodhi e osuptal, kochopo osuptal kacha cha ni mondo oyud thieth, to wayudo ni kata yedhe onge e osuptande ma onyalo tiyo godo, ma kendo dhi chune ni mondo okaw omenda ne matin manyocha odire godo koyudo chenro mare mar lupo mondo odhi onyiew godo yath. Ma bende en omenda ma kendo iyudo ni piny owacho ose kawo osuru moro matin e wiye malo kanyo endo. Koro ma en paro ma kipenya to onego bed ni ma en gima mano piny owacho twake matut kata jood bura twake matut mondo one ni ere kaka ginya konyo japiny kotenore kod weche machalo kamaendi. To kendo Victor, kwaweyo weche mag yadh yedhe mag suna, nitie machielo ma bende apani sani thothwa kata thoth jopiny sani jowa mang'eny nyocha odonjo e weche mag chwalo mwandu e counties kata e apise mag counties. Oh, jo-tenderpreneurs. E, mago tenderpreneurs. Nyocha idhi e county kacha chande to imiyo rak moro to iyudo kaka inyalo chwalo kata wanyalo wacho ni mogo mwaluongo ni buge kata stationaries kata computer. Tiyudo ni sani piny owacho king'iyo paro mar chikno wacho ni nitie osuru miluongo ni withholding tax ma 3% ma idhi juogi. Mano tiende ni kapo nono akelo ni mwandu e ofis, nitie osuru ma bende achulo mondo mi anyiew mwandu ni. To ere gimomiyo piny owacho chak dwa juoga 3% withholding tax kakelo ni kata kachwalo ni mwandu ni e apis mari? Koro iyudo ni pod mana kaka pod wamedo twak, piny owacho ok dew japiny. Erokamano. Miya paro kanda moro mar Walter Nyambane. Ijuogi midong' nono. Ichami wholesale. Ichami wholesale. Sirikal bende nyaka many pesa gi yore te mondo omi ting' godo budget mar gik manyonge manyien ni. Sirikal nyalo ringo nade ka japiny sirikal onge ohala ma sirikal loko? En mana osuru kende ma sirikal yude pesa. Apani mana kane wasewacho gi kaka Martha Karua nosewache cha. Onge piny mok choko osuru. To mak mana ni nitiere kuonde ma nitie osuru ma ichoko. To nitie moko ma ka koro idwa donjo ahinya to koro inyorori ahinya. Ibidwa ladhori ahinya kata ka en sirikal. Tidwa bedo kuom jogi ahinya. Koro iwenegi thuolo ma ginyalo yweyogo. Nitie kuonde mang'eny minyalo choke. Ang'e ni gimachielo kendo ang'e ni chiegni loronwa. To kapok iloronwa, inyalo paro ni tarik 21 dwe mar adek higani. Jatend piny no osidho chenro mano mar dongruok mar Kenya mimenyo godo ni mondo ka Kenya chop higa mar 2030 to wachopo kama koro wanyalo wacho ni migepe duto ochung' mogirore. Chenro mane iwacho ni en mano moluwore kod manifesto mare mar beta. To king'iyo kidienje 5 mane owacho ni sirikal kata migepe 5 mane owacho ni sirikal okete mahino, achiel kuomgi en chenro mag pur. Kendo king'iyo ni manifesto mare pur no oketo para manyime. To pur ka iwinjo ka sirikal owuon koro sani paro mar chik ma migawo mar omenda okelo ni giwacho ni kwiri ma itiyo godo e nego kute e puothe E puothe. kata e cham gibe koro idhi juogi osuru kuondego. Koro nyisi ni chal ka gima nitie miriambo kamoro nikech sirikal dwa ni mondo oteg migawo mar kata sekta mar pur mondo mi pur obed mabup. Sirikal osebedo ka chiwo koda ka mbolea konyo ni mondo mi jopiny obed kod yuto maber kokalo kuom pur. To sani juok koro biro ne gik mowinjore bed ni jopiny tiyo godo e nego kudni. Koro dhier ni to koro biro bedo nade? Biro bedo matek ng'iewo kata mana yath minyalo kuoyo mondo mi ineg godo kudni e cham. To nyisi ni gikone to cham biro kethore e puothe to yuto ok bi bedo. Koro kang'eyo ni to en yo mane ma nyaka to sirikal chune achuna ni nyaka to bi juok koda ka gima owinjore bed ni koro ne giweyo jopiny kata ka yadh suna, yadh suna kaachiel gi yath ma ikuoyo ne cham owinjore bed ni ichiwo kata mana nono maonge chudo. Mak mana ni koro sani to giwacho ni owinjore bed ni in achiel kuom gigo ma owinjore bed ni ijuogo. Ken kikete gi kanyo nikech ong'ade kapod ok owito that line of thought 2 seconds ipenjori ni Ken ka iduoko nengo mbolea piny to nengo yath mi Migo e cham gi Yes. titero malo. Ikonyo koso ok ikonyo? Nikech achiel kuom maino mosebedo koket e paro en niya ni wadwa enhance production. To production ok nyal bedo production ka yedhe gi kute machamo cham gi ema thothne duoko ga keyo chien. Ok samoro production en mbolea kende kodok piny. Samoro Ine samoro koro- tie production nyalo pogore. Jokenya Kaka onene. noringo, Jokenya noringo hoye pur. Koro jachuo kono ni ma jok osechopo mang'eny gigudore kacha koro wachoki. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' dhi bedo nade e kinde ma bende koth mapek oseywero puothe mathoth mokalo. Jathum moro nowero ni imayi timiya. Dobed ni ma tie ngero mar Finance Bill 2023 ni koso nang'o nyakwar Ramogi. Kata obedo ni katiba mane wapuodho mwaka mar 2010 omiyi teko kaka japiny mondo mi igol e pachi. Ji adi ma biro bedo thuolo mar golo pachgi? To jood bura ma wuok e piny Luo ma koro winjo dhowa ni en nang'o musetimo mar temo fuono ne jopiny Finance Bill ni mondo mi ging'e to in bende koro nyaka iyang ne oganda mane oyieri gombulu chung' mari ewi Finance Bill ni. Ka ok kamano nyakwar Ngojwang' waduogo tok weche manyien ma saa adek mar okinyi ma kawuono kokalo kuom Ramogi FM. Kata kamano pod inyalo ornwa ote mari pachi kaka ja Kenya ni iparo nade ewi Finance Bill. Ma en kaka wanene kete mana ka. Chenro ka chenro en wuoth makende kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. An fundi weche. Software developer. Ajarangi, agoyo rangi. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Ok oyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi ma pile ka pile. Ma olos gi rabolo be. E iye ka en raffia grass to oko kae en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mar ng'ato ing'eyo pogore but mari ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Kik bayi, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bayi. Belo namba Number one. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' mane Ramogi TV. Tudri kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetwo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo nikod ndhadhu mopoto. Fweny maling'ling' ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo ka numu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa ariyo okinyi. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adier, adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato ochung' gadier, kata ka adiera mochung' godo no botere e lo. To gik mosiko timore e ngimane miyo obedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Asayou ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ato ang'ata e piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhawoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Riwri kodwa ka wapako teko mar thum mar jiwo, ting'o kod riwo ji. Pado manyien en kama ichope mondo ing'e thumbe manyien pacho ka. Mamiyo ji thuolo mar winjo duol kod weche mopogore. Kik thumbegi kod ngolo ma ogo mamit bai. Before the camera catch me for 4K. Ah. We mondo thum owuo kodi. Pado manyien. Wuok tich nyaka ngeso saa 5 okinyi e Ramogi TV. Oh no. I Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani? Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, eh? Ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibiro wach ni ng'at mosomo ni dho ngere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iyudo ka curriculum design ochange. E chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda Luo nyaka koro wane ni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gima owinjo bed ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Koro mga twak mar rameny piny. Chik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoye. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye. Tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Mana kamano nyakwara Mgajwang' aneno kanyo ka oganda jokanyanam oro otegi ka kaluwore koda twak ma kawuono mar kaka wanene. Byron Odhiambo e yor Facebook ng'isa kanyo ni maka joma oyawore oyawore. Jowa kik bed gi luoro moro amora, William Ruto tiyo. Donge ji ywak te, ibed ja UDA, ja Azimio, mit kendo Kenya nyaka koro dongre. Kata kamano choices have consequences. Nosiemu to ji ok owinjo wach. Okay. Moro kaendi bende wacho ni maka joma ere tiende medo nengo yedhe minego godo kute e cham to mbolea kati ng'iso ni beche odok piny. Donge ma dhi hinyo japur kabisa. Okay, erokamano ahinya. Jakom Gideon Ochuka maka joma oyawore mosna jotelogo adier makende ni koro wachomo kama tek kaka jopiny ka koro idwaro ni kaka wan jogo mowinjore konywa kaka joma nitie piny koni idwa mawa matin ma bende wan go. Gima litna ahinya en wach mar jo pikipiki ma an e sekta ma jakom bodaboda ma Kabondo Gideon Ochuka wuod Kabondo. Wacho kama ne ote mare ka. Oyawore maka juma oyawore ahinya. Gima dang' aher penjo ni to finance bill ni kapo ni jopiny ong'udhe oko to ang'o madhi timore koso kes mane otimore chien cha erokamano maduong' ahinya mago SMSs wang'e anena X mar Ramogi ka ni to jopiny wacho nang'o wacho ni oyawore oyawore mosna Betty amor ahinya kaka uchamboa weche mopogore opogore en ni to jakom Raila Odinga to wacho ang'o e wach mar finance bill ni koso pok omiwa direction Betty, ji dwaro ni jakom osomnegi finance bill ni mondo omi jopiny direction koro ka ji oyie kode koso. Jakom sani wanyalo wacho ni en kama tek Victor nikech kotenore kod lek mare mar bedo jakom mar African Union, riwruok mar Africa Union Commission. Koro apani jakom sani nitie kaka en bende okungo dhoge. Mak mana nyocha waneno ka nowuok tung' moso gi piny owacho e weche mag manomuko mag udi ma Mathare kacha chande. Chenro ma nyocha piny owacho timo e kinde mane koro oula nomuomo pacho kaendi. To nyocha owuok oko mo okidhre kodgi to gin bende wanyalo wacho ni gin bende ne giwuok oko ka gitemo nyiso jakom mondo okwe mana wiye nikech gin to gin e campaigners magi gipenjo jakom ni ang'o momiyo jakom goyo campaigner mare chief campaigner mare ma en William Ruto. To jakom bende wanyalo wacho ni bende oja Kenya manigi ratiro mar wuoyo e wi weche ma oneno ka ok dhi maber pacho kaendi. Koro warito neno ka ponono ni jakom bende dhi wuok ma lose wachni nikech nyo waseneno ka jo Azimio to osekawo chung' margi ni gin ponono ni wachni odhi nyime kata okadhe e od bura to gidhi gichal ma joma dhi luongo ng'anyo pacho kaendi. Koro ok wang'e ka bende mano bende e pach jakom koso jakom to nyalo bedo ni paro nang'o. Bende odhi wuok oko mar reso jopiny kata mar kolo ne japiny weche madito mantie ei paro mar chik ni koso dhi chalo nade Victor. Erokamano. Ken. Apani kama koro wachope ni to be ok owinjore wachand ahinya Raila nikech sani jopiny ne osebedo kod ng'eyo to nitie jotelo mane jopiny oyiero nikech ng'eni king'iyo Raila wuon to onge ei od bura nikech gini kama idhi kadhe en od bura. Japiny nyalo chiwo pache ma bende samoro ok wang'eyo ni ochiwo pache adier kata miriambo to gimoro to ibiro chapi oboke moro ibiro chapi manyiso ni jo Kenya nochiwo pachgi. To kama pek nitie ahinya en od bura. Od bura. Raila nyalo bedo gi mbi mare kaka jatelo mar kweth mar Azimio kata obedo ni pod odhi laro komno mar bedo jakom mar AUC. To mak mana ni ok onyal donjore e wachno achiel kachiel. Onyalo mana tiyo gi jood bura nyisogi ni koro mae chung' maru. To be kata ok onyisgi to gin be ging'eyo chung' margi e od bura kanyo. Ni nikech gima rach to rach, maber to ber. Ma kata bed mana in mana e sirikal kata bed mana ni in oko. Koro apani ting' maduong' ahinya ni e lwet jood bura. Nikech inyalo paro kane wach mane Betty wacho mar avocado cha. E kinde mane koro jo oganda mawuok e masa mar piny Kenya ywak ahinya to jopur. Ni nitiere kaka osuru moko ne openyo mokadho e paro mar chikno kendo ma koro sani olokore kendo koro hinyo ji. Ahinya to mano mane okelo koda ka chuogo chik madwa ni mondo mi koro keti bath mbui moro ka dag mbui mar KRA mano miluongo ni eTIMS ma koro chuno ni nyaka jopur matindo tindo ka be nyaka koro ne chwal mana e chenro mag-gi mag uso mwandu gi mag lo mag pur kokalo e mbui no. Kata kokalo kuom chulo osuru mar mbui no. Koro nyisi ni king'iyo paro kaka ne jood bura wuoyo, kaka ne jalup jatend piny wuoyo, kata ka ne owuoyo bang'e kowuoyo Karen, to wacho ni nitie moko mabe samoro gi ok disom te. Ni buk cha duong' ma samoro ok disom te, moko dikadhi ni wan mana dhano. Koro un mana dhano to ing'e jaod bura nitie nyaka gi joma ng'ado ne rieko mondiki tich michulo. To jaod bura owuon be nigi ting' mar mondo mi osom mowinj matut ni to en ang'o modwa ni mondo okadhi nikech en mochung' ne jogi. Koro ka ang' gikadhe to bang' giwacho ni moko nokadho mok waneno to biro bedo gima rach. Apani en kinde ma nyaka jood bura kaw ting' margi to gisom gino te. Wan kaka ute fwambo ang'e ni samoro jood bura kata kapo ni odich ahinya to ya redio kata winj TV nikech wan mane tich ma wabiro bedo kwatiyo. Okay. Kik bed ni jakom nosesomo ne gino koro gin be gikawo ka chung'. Koro nyaka ochik ite mowinj to ang'awa nie iye ka. To ket joge ma ng'adone rieko gi josomo ma meke, jotim nonro mage bende osomne onyise ni gini nigi gima kama kama kama. Erokamano. Koro inyalo bedo ni in ei sirikal to mak mana ni nitiere moro marach ma kata in inyalo kwedo. Kata ka ang' idong' e kendi, inya paro ka Wamuchomba nochwe ma obalo koda ka sirikal ma en owuon e oyiere kod otiko mare. Koro nyisi ni inyalo kawo chung'. Ng'ama biro wacho ni koro birach ahinya onge. Nikech nitie chung' minyalo kawo ma ng'ato be neno ni ka to okawo ka chung' mar adieri. To mak mana ni samoro ombulu nyalo biro hewi nikech koro joka ng'eny moloyi. To ibiro dong' ka in e record ni in to chung' mari ne en ma kendo niwacho ni ichung' ne jopiny. Koro jood bura mantiere kod ting' maduong' ahinya e gini. Gine ni chike okenge duto oluw to kendo gipenj penjo matek. Penjo miwinjo ma wapenjo ka ni ang'o mimedo mana di kinde mowinjore bed ni chenro ma kamagi kawo. Mago gin penjo mowinjore bed ni gipenjo e lo jopiny. Nikech samoro japiny osemi onge kod yo machiel kachiel ma ginyalo penjo go gigo. Nikech katiba to miyo gi thuolo ndiyo ni ginyalo kawo thuolo mar mondo mi koro gine ni demokrasia oketi e tim kendo mondo mi ngufu margi kaka jo-Kenya oti. To mak mana ni gi sani to thuolo manitie en ni mago duto teko ma gin go duto gikawo giketo kuom jopiny, I mean jood bura ma giyiero. Koro jood bura mantiere kod ting' maduong' ahinya ka gin e od bura. Gine ni gifuono kendo ginono kendo gipenjo penjo matek mowinjore bed ni ipenjo. Duoko manyalo yudore yudre kokalo kuomgi mondo jopiny be owinji ni mae duoko mane jaod bura mara oyudo kokalo kuom wach mane ochung' mowacho. Erokamano ahinya. Fred, kapod abiro ir penjona ni marach mogik e yor usuru tax rate on loans already to rise by about 16%. Ma ng'ato ndiko penjo kata otene ka. Fred, donge neno ka gima jopiny bende miyo ga jakom tich matek ahinya. Katiba mane manondik ni jakom ma nyaka wuoye lo jopiny? Ayie kodi Victor, to kendo mana kaka Ken bende wache, gini koro nyaka wagolie jakom. Kendo jopiny nyaka gol jakom oko e gini. Jopiny nyaka gol jakom onge sirikal motayo. Jakom en raia. Koro mae gima nie kind jopiny to gi sirikandgi. Mar ariyo bang' wacho mano Victor, ang'e ni nyikwa Ramogi winjowa kendo tenore gi gima nyo Kalonzo wacho gi kweth mar tend Azimio, wach mar tero ji e ndara. Victor, mae en gima gi pacha kaka nene, ok gima onego bed ni ng'at moro amora bedo gi paro ma kamano. Ni nitiere ng'at machako wuok dhi e ndara ni piny owacho omedo ushuru mamalo gi. Onge ng'ato ahinya ahinya jaluo monego chak wuog dhi e ndara ne dhi tho. Nikech Victor ing'eyo gima notimore sama ne dhano orwako sufuria e wigi, thoth jok ma nyocha onegi pacho ka, nyocha gin dholuo. Nyicha ne waneno kaka dhano obila nonego Kisumo, obila nogo ji Kisumo, to kogik sama koro ber margi gibiro, to ji te winjo mitgi. Koro ka gini pek ne ji, to hawi maber ni bende gini ushuru ni kare nafwenyo ni en gir Kenya mangima. Ok en gir joluo. Koro warito ne jaluo madwa wuok Kisumo, madwa wuok Homa Bay, kagima en nowinjo ni Nyeri ushuru ni onge. Kagima en nowinjo ni Uasin Gishu kata Eldoret, jo boda boda ma kuno ni ok oketnegi ushuru ni. Koro ka nyaka jogi wuogi to kare jogo mantiere kuno go ema nyaka kuong tel. Taparo ni jowa sani nigi paro maliw, jowa sani nigi lony, maonge ng'at moro amora mabiro wuok. Victor, onge piny ma ng'ato kedo ne sani. Piny noseked ne ndalo Uhuru. To nyaka Kenyatta mane okedo ne piny no, nyaka Kenyatta mane okedo ne piny Kenya no, bende ne giringo ne gikawo lope mathoth ma gin ema giwinjo ber mar gino. Moi kochako duoge, okawo lope madongo dongo gi gik ma ginyalo ginyakwa. Koro kik ng'ato wuond ja Kenya moro amora, ahinya ahinya jaluo, ni nitiere piny mikedo ne sani. Piny noseked ne Kenya noseyudo uhuru, sani ng'ato ka ng'ato ni ang'owa, ni e loye. Mano pacha nikech ma en chenro mar kaka wane, kaka wanene. Ng'ato ng'ato ni e dhode. Ng'ato ka ng'ato ni e dhode, ma ng'ato ok chak wuondi ni wuok ni ne ma wuodi dhi tho e ndara, ni kedo ne piny. Onge piny mikedo ne. Mar adek Victor, en kama Ken tene. Adwa nanyis jopiny maber Victor, waonge od bura. Nyaka karang'o mwabiro wache kaka wanene kae? Ni waonge wajumbe, waonge od bura. Kidwa ng'e gini ni waonge od bura, Victor, nitiere twak ma ipedho e od bura gokinyi sani katenore gi impeachment mar Linturi. To kiseneno kaka gagi nyogo e weekend. Gagi nyogore mapek ndi maliekore ni kamoro jood bura 7 e wi 11 mane nie kamiti cha nyosewacho nang'o ni Linturi ler ka pamba. Ineno to juma mokalo Ndalo nyocha nineno kaka ng'owa Liet nyochwak ni, ni kaso mach. Eh, ni kaso mach ndi. Koro mae bende biro biro mana kamano. Gibiro chung' kacha gigo dhogi to mana kaka iwinjo wacho ni onge ng'ama nyalo king'o ne japiny. Wajumbe gi ok nyal nikech nwaneno gi e ombulu e ginene e finance bill 2023 mokalo cha ma weche ne teki kaka notimore ndalo cha e kaka duogo timore ma e. To mogik Victor en weche mag wastage. Ing'e ni kaka Ken wache sama walose gigi wang'eyo ni piny owacho onge gi omenda ne. Piny owacho itayo sirikal koluwore gi ushuru michoko kuom jopiny. To jok ma bende finance experts gi ma bende samoro sumo piny owacho ni to ere kuonde monego kawie osuru bende nyaka bedie ni ginie gi feeling moro mok inyal dhi mayo chi liel moro omena moro matin moketi e wi mesa cha ichak imaye. Koro nyaka gibedie gi gimiluongo ni human face sama gikawo ushuru gi. To e weche mag wastage ing'iyo sani Victor, advisors mag piny owacho mag William Ruto gi sirikande e budget mabiro, e budget mabiro ni oketnegi 1.1 billion. To king'iyo kanyo omenda ma kore lach nitiere moketnegi e tongona, yani winja winja mor, entertainment, gik miluongo ni entertainment, moro gi mondo gibuonj kaka koro ibuonjo ni. In ing'e ni ibuonjo nono, mondo koro gibuonj abuonja ma gidhi adhiya, ni mondo gibuonj kanyo kende. Kichak ing'iyo higa ka higa Victor, samoro amora ma Auditor General golo lipot mare, tiyudo weche mag mibadhi mantiere government mamalo, ichak inuang'o gigi e county. Koro kaka ng'ato odhi otucho dero mane iwinjo wawacho cha, gigi ichokogi timagi jopiny gi jok mapuro matek gi jok matiyo matek tinyumogi e dero. Kosenyumgi e dero, ng'ato otucho bwo dero, chak iywayo omenda madonjogi. Koro kinyalo din bwo dero kama dero chwergo cha, taparo ni kata mana ushuru mang'eny minene iketo kuom jopiny gi ok nyal keti. Erokamano. Wadoko joma tumo pi e aora gi sigol. To wageno na aora biro maduono. Jaluo ne joma riek mokalo nyakoro mga Be ung'eyo ni ka oketo maino marwa e finance bill ma itimo kod sirikal mamalo, be ung'eyo ni kata mana counties mekwa king'iyo sako mar budget, nyange mar loso budget, counties mekwa bende biro chuno mar mondo mi gin bende gibi kod finance bills mekgi. Achiel kuom gi ma jo pikipiki ang'e ni ibiro goye mbaka matut. Kidhi kuonde moko, jo pikipiki ywak ni tol ma ing'awo e ndara ni. Obaro gi ndasi. Ikawe malo ka to mwalo ka bende kawe. Akwayo governors mekwa. Kapok uchako chenro mar juogo jo pikipiki gi ji mamoko, en ang'o muketo negi? Ka en shed be usegero negi? Ka en ndara be en ndara maber ma ja pikipiki ka ringe to neno mit mar golo pesa neno koso nang'o? Parane uru gino nyadiriyo. Ka ok kamano nyakwar Mojwang' ne wan gi midhiero mapek ahinya. Kata obedo ni lak to en chogo, kata ka kwe moro neno, mago nyaka bedie mana e ngima. Tinende wantiere kod midhiero mapek ahinya bang' ka koth mapek gi oula nyocha oseywero puothe, oseketho mwandu, osekelo tho ne oganda. Gie sani wantie kod dhano buora malawo na 200,000 gi wiye ma pod nitie kod midhiero mar oula momako Kenya kama ngima. Ken, kawuono oyaw sikunde, neno ka gima adhola mar chandruok mane wabedo go ni pod medo nya. Apani mana kana wache motelo, sirikal nyicho timo maber. Kuom nyicha ne go turbin kendo ng'iyo ni waa kanye nyaka nyicha noula ni chakre, to wasechopo kanye mano juma achiel mokalo. To kama ne iwinjo ka jatend piny nowacho ni koro wachung chenro mag somo kuom thuolo nyaka bilandi kendo odiochieng' miyepe, ne en okang' makare mane sirikal okawo. Nikech king'iyo macha yudo ka koro ji osewito ngimagi kendo pod ne nitie kuonde mang'eny ma nderni okethore, olalo mochot, aoche ma pod ne opong', skunde ma pod ne okethore, nitie mago mane yamo owalo wigi, nitie moko mane omukore mane olwar, nitie moko ma bende ne osienyore, nitie kuonde mane pi odonjo moketho koda ka buge, mwandu mag skul, nitie mamoko mane ji oringo jotie bang' ka ne oula odarogi e kuonde mane gintie. Mamoko bende ne ji oringo mojotie ma kendo ochako oula machielo ochako darogi kuondego kiterogi kuma mamoko. Koro skunde mathoth ne nitie kod midhiero. Jonyuol bende nitiere kod luoro kaluwore kod midhiero mar kothno. To kendo tuoche ma bende ne nitiere maka gi kacha. Pek mar uchumi nikech ng'eni oula cha bende nodhi oketho koda ka mwandu mag jomoko, ohelni mag jomoko. Koro chenro mathoth nonjawni. Koro ne en okang' makare mane sirikal okawo mondo mi chungi chenro mag yepo. Koro ne ok nyal dek ahinya. Eka koro ne koth chalo ka gima koro mbeko, kendo koro teko mare chalo ka gima dok chien. Oula chalo ka gima koro fuong'o. To koro ne okawo okang' mondo mi yepi kawuono. Aneno ka nyara gokinyi kawuono ochiewo saa 10. Gima ing'e ni nyithindogo mondo mi gimond chiewo bedo matek. Kendo osechiewo ma okonye, okonyore mana kende. Koro nyisi ni nyithindo bende nitie kod riyo mar dhi e skunde. Jopuonj nyocha ochako oronwa kata mana gik misomo gi mag CBC gi ioroni e simu ni chak achaka inyalo go chapa to imi nyathi ochak timo ka en pacho. Koro jopuonj be nyicha nigi riyo mar dok puonjo nyithindo. An asebedo japuonj kuom higni moko 2 kinde mokalo kane atieko form 4. Tang'eyo tudruok mabedo e kind japuonj to gi japuonjre. Ma kapo ni ideko ne japuonjre no dwe achiel, kidwa kadho gi ndalo moko 2 3 tiwinjo ma koro kendo igombo japuonjre no moloyo. Kendo koro mano ngima mar japuonj. Japuonj dwa ni mondo mi obed kod japuonjre kendo omed mana keto rieko kuome. Japuonjre bende komedo bedo pacho to samoro ochako gombo somo gi alwora mar skul no. Koro en gima kare ni jopuonjre odonjo e skul. Kuku mar wach nitiere kar oula ka. Kikruok mar weche ne wachako waneno kochako neno kende gi kod ni. Ang'e ni samoro ji ok ong'iye matut, to mak mana ni wato kaka jofwambo ne wang'iye matut. Nchi winjo ka migawo mar somo loso kawacho ni kuonde ma midhiero ncha ne obede, skunde ma ncha ne obedo kod kethruok, ma samoro yepo margi ok nyal timore kare. Jopuonjre mantie alworago nowinjore bed ni nchi kikwayo ni mondo skunde mantie machiegni kanyo oyie omigi thuolo mondo gimurre kanyo mondo kapod itimo iloso kuondegi. To bang'e nyoro neno ka milome mane ochiw kod migawo mar arita to ne yango ni koro skunde ma kamagi ok bi yaw mondi kapod ikongo gi iloso gi gibedo maber mondo mi jopuonjre odonjie. Koro nyise ni kikruok mar wach ei sirikal to pod nitie. Nyicha ne waselosie motelo. Ni owinjore bed ni sirikal kata ka en jotend migepe ma wachno mulo to gibedo kanyakla to gigolo ripot achiel. Ma wang'eyo ni skunde mane okethore kata ma koro samoro somo ok nyal chakore maber. Jopuonjre gi obed pacho mondi ka girito mondo olos skunde gi. Koso gidhi adhiya gidhi gibed e skunde ma libamba mondo mi gibuor kanyo ka girito. Koro mago gin kikruok mar weche ma bende pod waneno. To gima duong' ahinya en ni ang'e ni telo mag skunde jiwore kendo ruodhi kod jolup ruodhi osebedo para manyime. Ikruok osechak keto maka gi kacha e skunde. Joma ncha ne skunde gi okethore, joma ncha ne obuoro e skunde moko kuomgi ne osedar. King'iyo gwenge mag Osodo gi Kobala Karachuonyo, ineno ka joma ncha ne odak kuondego kono dar kendo motere kanisni bende nochiwore mokawo moketo gi jogo kuondego mondo mi gijod kanyo ka jopuonjre chako somo kawuono. To gima duong' ma koro sani ting' mantie ma sirikal ni godo en ni kik wadin itwa nikech koro ni skunde oseyaw mana kamano. Jopuonjre dhi bedo kama tek ahinya, ahinya to skunde king'iyo to e primary kaka ne chalo, kachop nyoro kaka ne pod igo simiti dier ot pod ng'ich. Jopuonjre to dhi donjo e skul kawuono. Koro kik wabed abeda nyaka sirikal bed akicha nikech weche mathoth nyalo timore e kindeni. Nitie skunde moko ma samoro skul to ne samoro osedhi otuo, to lalo mancha ne jopuonjre ong'iyo kadhe, samoro nyicha ne koth odhi kode, to pod ok wang'eyo kodhni nikech ing'e ni sani lokruok mar lwasi ni obiro e yo mopogore ma kaka ne kinde mokalo ma samoro ne inyalo wacho ni koth kane osebiro to kodok chien to koro odok kodhi kamano. Onya muomore kendo sama ok ong'e. Kata dibed ni ka kodhni kido mane onyisowa cha ni samoro nyalo chwe e gweng' moro ma libamba mok gweng'no to obiro to pong' kata obiro kata ka oula moro ma ji ne ok ogeno. Koro magi duto nyaka to pod sirikal bed godo akicha. Jopuonj nyaka pod bed akicha. Ahinya to kuonde ma ikadho e aora go. Kapo ni nitie jopuonjre makadho aora, wan ng'e ni korwa kocha ka intie, to nitie jopuonjre makadho ka giwuok e gweng'wa ka gidhi e skul moro iluongo ni Awuor Dimo. Moko kadho gi loka kocha ka biro e skundewa ma koni, to gikadho aora wach. Seche moko aora pong', wan ng'e kinde mane wadongo, awach ne nyalo pong' miwacho ni awach koro holo, koro iwinjo ka koro wuoyo mana kende. Fred gi nong'eyo ni sama awach na nopong' to chalo ka gima koro go mbaka gi. Onyalo lal gi dhano. To kinde no iyudo ka samoro ni itemo ga jopuonjre koro kadhi, ma samoro ka nogeng'o ni kocha to koro jopuonj ng'iyo ma kaka un dubuor mana kocha cha. Kendo ok yienu mondo mi ukadhi, nikech kutemo ni kadho samoro ka gin jopuonjre ma gin kendgi to samoro nyalo bedo matek. Koro mago pod nyaka wang'i. Jonyuol bende pod nyaka bed akicha mani nyathini kane oduogo to oduogo e wang' sa koso dibed ni samoro gimoro ogaso gi kamoro. Koro pod nyaka dhano bed abeda macho ahinya nikech ok wan kama ber ahinya ka ipimo kod kinde mokalo. Kata jatend piny niwinjo kane oloso kokwayo jodolo ni waketie Kenya lama nyato seche ma jopuonjre kod donjo e skul ni. Erokamano Koro nyisi ni kata en owuon e chunye ong'eyo ni ok ber ahinya pod nitiere luoro moko ma ka gi kacha. Kata obedo ni jatend migawo mochung' ne weche mag somo yande olieko ni nitie counties moko ma kamoro nitie skunde mamoko ma bende ok bi yaw. Ang'e ni midhiero nitiere Uriri, nitiere Olalo miluongo ni Ongito kod Olasi ma jopuonjre koro ok nyal ng'ado kadhi kama chielo dhi somo nikech chal mar Olalo no. Betty, neno kaka pod wan gi chandruok kata obedo ni president yande owacho ni piny owacho kokalo kuom National Government CDF pesa ibiro gol mondo mi okony godo loso kuonde maricho mondo weche mag somo kik bed gi ng'ikruok ne yepo mar term mar ariyo. Apani Victor pod pod chal ka gima pod ywaruok pod dhi neno e weche mag omenda mag CDF ma koro jatend piny owacho ni omenda no owinjore bedo ni itiyo kode e gero moko kuom kilese manyocha koro oula ni nyocha oketho. To Victor nyocha waneno ka jatend piny bende noromo kod governors e kar jot mare. Apani noromo kodgi motelo ne weche bilagi. To penjo manyalo keto nyime en ni ka nyocha oromo gi governors, ero nyocha oromo gi governors, to jo wanyalo wacho ni jood bura ma koro omenda ni ma ochung' ne omenda ni hie mano omenda mar NGCDF gi nyocha owe oko. Owegi oko to nitie pronouncement ma nyocha ogol kowacho ni koro omenda mag CDF ema koro idhi ti godo. Ok wang'e ni to bende nitie winjruok ma koro nyocha gisebede piny kod jogi ma gilalre ma ji owinjore, ji obede mesa achiel mowinjore ni en adier ni wanto agucho ma CDF ni wadhi pone matin mondo wane ni wagero godo moko kuom kilese ma nyocha okethore ka. To mano be kiwe chien nitie koro Victor e migawo mar somo bende wang'e maber ni nitie omenda moro ma iketo ga tenge mar monego bed ni itiyo godo e dongruok mopogore opogore ahinya kaka mag weche mag sikundego. Apani gie sani nonego bed ni e kinde ma koro sirikal ne golo milome kawacho ni koro onego bed ni ji kata jopuonjre kata skunde yiepo onego bed ni sirikal to nyisowa ni to gin to korka korgi kocha ang'o ma giseketo, ang'o ma gisetimo gin giwegi, nikech gin giwacho mana ni sikunde oseyaw to ginyiso jopuonj mondo odog e skul kata jopuonj mondo odog e skul to jopuonj kik riemb jopuonjre dala, but ok ginyisowa ni to gin to ang'o ma hie gin giwegi gisegolo manyalo koro manyalo bero chenro mag somo e moko kuom skunde ma koro nyocha oula oywero. Kwachako wang'iyo machielo en weche mag wanyalo wacho ni capitation, mano funding monego bed ni ichwalo ne sikunde. Wanyalo wacho ni ka wang'iyo gi sani ywak nyocha owuok kuom moko kuom jopuonj manyocha bende ywak ni nitie kaka deko mar omenda ni osebedo ka rocho chenro mathoth mago mag sikunde monego bed ni itayo sikunde kacha cha. To sani sama wawuoyo kodi ni pok wayudo ler ka bende sirkal osechwalo omenda no motelo ne yiepo ma koro nyo nyithindo dok e skul kawuono. Koro tiende ni pod nitie ywaruok to chal ka gima sirkal owe ting'ni duto ne jonyuol kod jotend sikunde. Tiende ni inyiso jotend sikunde ni mondo one kaka gin giwegi ginyalo neno ni chenro mag somo odhi nyime kata obedo ni nitie achiedh nade achiel kata ariyo adek manyocha koro oneno kata manyocha koro owe kod midhiero mar oula ni Victor. Koro pod ywaruok dhi bete. Skul to oseyaw, nyithindo nyaka dhi mbele gi somo, mak mana ni environment ma nyithindo gi koro dhi some ema penjo nitie kata jonyuol nyocha koro nigi kihondko ka giwacho ni ero to koro usewacho ni nyithiwa odog e skul but kama gidhi some class ma gidhi some kacha cha chalo nade, uniforms nyocha kata lep sikunde nyocha koro pi oseywero. Nyocha koro iwacho ni mondo jopuonj kik kata jotend sikunde kik riemb nyithindo dala ne weche school fees mano omenda mar school kod uniform. Koro ma pod en ywaruok ma pod wadhi neno ka medore mbele kaendi to en ting' ma wanyalo wacho ni sirikal koro ojwang'o owene jotend sikunde kod jonyuol. Fred, neno ka gima adhola ni pod ipore chumbi e iye nikech jotend sikunde madongo gi milome manyo oor godo ne jonyuol mantie kod nyithindo e secondary schools nyo onyisgi thothgi ni nyithindo to biro abira yes but tich ang'wen jumani inyalo duokgi pacho nikech kata capitation ma term mokwongo cha ema ne pok ogol te mana kar dho beti no. Victor, apiti jopuonj madongo. Jopuonj madongo mag sikunde gi nigi tich matek. Gima miyo gibedo gi tich matek, kata ka nyo oula ni pok obiro, inyalo paro ni ahinya e skunde mag secondary school, nyocha sirikal noolo nyithindo karombe. Ma nyithindo nyocha nodhi, miyudo ka nitiere skunde mang'eny mamoko wang'eyo to kabiluongo nyingi ka, ma nyocha nochuno jopuonj mondo oger extra classrooms gi mabede. Mondo gi accommodate nyithindo ma nyocha sirikal oolo aola karombe, mi jopuonj nyocha notiyo gomenda mathoth ma nyocha ne gichoko kuom jonyuol e yore mag fees mar gero sikunde. Omenda ma kinde duto ing'e ni skul ka skul nigi budget mage, nitiere madhi e weche mag buge, nitiere madhi e weche mag chiemo gi weche ma kamago. Victor, iparo ni jumbe 2 ka nyocha ne skunde pok olor, nyithindo nyocha nosike e yo. Modiochieng' kodiochieng' kamoro amora miwuothe tiromo gi nyithindo miriembo kadok dala. Wira ne piny owacho nyocha ne pod okoro ochwalo omenda mar capitation ni. Bang'e nyocha ne giwacho ni ne gichwalo moro matin ka mandas. Koro nyithindo giyudo ka nyocha ne giwito thuolo malach ka nyocha ne gin dala. Sani ma kendo koro gichak gidonjo ni, ma bende ne giwito jumbe 2, nyalo dhi bet gi marach ka nyithindo gi odok to kendo bang' odiochieng' ma kiny kendo chako ketgi e yo kendo. Koro iyudo ka gidhi bet ni giwito ndalo mang'eny mag somo. To kama ineno ka piny owacho temo leng'o jok, ing'e ni nitiere Victor kiketo ruedhi 2 ipuro kata kisepuro gi ruedhi, ting'e ni nitiere kaka ruath onego bed ni ywayo jok gi ng'ute kochomore godo tir. To nitiere ruedhi manyap 2. Kata kit ruedhi 2 manyap. Achiel nitie ruath manindo. En ka joko ng'ute to nindo aninda piny. Ma koro biro chuno ni japur biro mino iwe kata ol del kuome, boka pien maber. Jaridi moro. Eka ochung' malo ochako dhi. Eka nitiere ruath maywayo gi bath ng'ute. En odolo kata kok ichike nodol. En odolo kata kok ichike nodol. Ma en ka ji nie bugo to mondo owuoth e bugo tir, en ineno koleng'o bath ng'ute. Koro mano e kaka sirikal ne ywa jogni. Gileng'o bath ng'utgi, gitero ne jopuonj madongo. Gichak gileng'o bath ng'utgi e gini, gitero ne wajumbe. Ting'e ni Victor, nitiere chike matayo omenda mar NGCDF. Koro ka inyo waneno ka jatend piny otiyo gi teko mathoth mochako direct wajumbe gi. Sirikal kata William Ruto onge gi chik mar direct wajumbe, oonge chik ok oyiene mondo direct wajumbe kaka tiyo go omenda mar CDF. Katiba wacho ni nitiere kamiti mar CDF matimo gimiluongo ni public participation, kawo pach jopiny e gweng' ni kwadhi e ringa ka to waneno ka olalo onge. Koro jopiny ema kelo pachgi ni gidwa ni mondo gernegi olalo kata gidwa ni mondo ger sikul kanyo. Mano kaluwore gi chik cha. Koka CDF committee ni biro ng'iyo gigi to gi prioritize. Koro ka gidhi gigolo omenda. Koro onge mjumbe moyiene direct kaka ne piny owacho ni odhi owach ni pesa ni idhi ter godo skul. Kata odoko ni en gima ber, to en gima idwaro, lakini chik nyaka lu. Koro kanyo jatend piny ok oluwo chik, odhi miyo wajumbe gi be ok dhi luwo chik. Ting'eyo danger mantiere kanyo Victor, nodhi chiwo thuolo ne mibadhi. Nikech procurement procedures kaka ng'at madhi tero kuoyo e sikund cha, wajumbe wang'eyo to bende dhano en dhano, ng'ato biro wacho ni kuoyo nodhi kanyo lori 15, to kare kuoyo dhi loche 2. Nikech chik ok oluw mar procurement mar ng'at madhi gero skund cha. Contract bende kichiwo, to nyaka Contract obed bende open kichiwo, tender yes. system. Orak mar ng'at madhi timo gini, yes. Thuolo mar open tender system ni en ng'at mane madhi timo gini. Koro ineno nikech waseng'eyo, ing'e ni ndalo machon yande ni neno story moro nywa neno achiel kuom tipo ma pacho kae, ma jomoko dhi oketo sikunde moko ni nitie sikunde maonge. Kendo pesa wuok malo ka dhi to gete mane oket ka. Mano kaka dhano nyalo timore, Victor. En nyaka gi mbui. En nyaka gi mbui. Nyaka moto. Nyaka moto. To sikul onge. Koro mae komi dhano thuolo machalo kamae to tiende ni wajumbe gi dhi tiyo gi marach gomenda mar jopiny mar NCDF nikech gidhi yudo thuolo mondo mokoro giso godo lwetgi e ohigla cha. Ting'e ni ohigla cha ka koro giketie to koro gihadha hadha. Koro gihadha hadha nikech chik monego bed ni telonegi mondo ne notigo. Koro aparo ni ng'at mane osumo president paro ma kama ne ok oneno ni to ere procedure makare mondo omenda jopiny mar omenda mar CDF ni otigo e yo makare. To bende chak ipenjori ni omenda mar NCDF no bende entie. Erokamano. Betty, achiel kuom midhiero ma bende ne waneno mopogore kod weche mag sikul en ni puothe malawna acres elufe gi wiye ne oula ne oywero. Nyiso ni chal ka gima nitie kech moro ma wiye limbo mbele ka. En adier Victor, kech chal ka gima dhi nyorowa mbele kaendi. Nikech kwang'iyo maber, oula ni nyocha obiro matek ahinya ma oketho puothe. To wang'e maber ni jopur, kata wan giwegi wan mwapurogi, wan ema hie wahinyoga tero chambwa e dero ma pacho kaendi, teka jomamoko nyalo bende yudo chiemo matin ma ginyalo bile. To ka koro oula nosedhi ma oketho moko kuom puothewa maromo eka 60, apani sirikal nowacho ni giromo eka 60 ma oula oketho pacho kaendi. Tiende ni ka oula oseketho cham manyocha japur nigi geno ni mae e gima nyocha kata odhi tero e chiro kata odhi tero e dero marwa pacho kaendi. To kara ere kuma wadhi gole chiemo ma ponono japiny dhi chamo, ma kono japiny dhi chamo. Erokamano ahinya. Owinjo ane kaka achiel kuom jopur ne oloso kod wa Nyakwar Mungajwang' ewi midhiero mar oula ni kaachiel kod puothe ma bende ne oywer kokalo kuom koth mapek ma osebedo ka chwer e pacho ka ahinya to ne dwe mokalo gi chak dwe manyien mar abich ni. Kama wizara wa kilimo tunatembea kuhakikisha kwamba wale wakulima wote wenye wameumia tumekutana na hawa tuone vile tutasaidiana, na kama serikali kuu wizara wa kilimo tungependa kushikana na wakulima na Wakenya kwa jumla ili tuhakikisha kwamba hawa wakulima wenye wamepata hii shida wamesaidiwa kupata mbegu, kupata mbolea na saa zingine kusaidia kutoa maji kwa shamba, na hiyo ni kazi yetu. So tumepata ya kwamba karibu 60,000 acres imechukuliwa na maji ya mafuno ya mimea kadhaa kwa jumla. Wiki iliyopita Kenya Seed walipoteza shamba kubwa ya mbegu zao huko Baringo, karibu 2,000 zilipotea, na unajua maneno ya seed, maneno ya mbegu ni ya maana sana. So vile vile tunaketi na hawa Kenya Seed tuone vile tutaweza kuendelea mbele ili mbegu ipatikane tukiendelea mbele hasa kwa mwaka inayokuja. Mano jagoro mongiro e migawo mar pur ka loso ka otemo gilanwa kanyo gima Betty ne wacho ni puothe maromo na hectares 60,000 oywer kod oula ma koro ng'iso ka en muga ne wantiere kod midhiero mar chiemo ka. Makma ne ok awinjo kowacho ni en ikruok mane ma sirikal nigo. Owacho mana nonro ma gikawo mag jopur ma oseyudo midhiero kaachiel kod kambi mar kothe pacho ka midhiero ma giseneno. To ging'iso ni to mbele ka dhi bedo nade nikech neno ka gima wan gi kech moro mabiro nuro jo Kenya ka. Apani kar singo kanyo to apani sirikal bedo mariek nikech kiwinjo ka en eka ma ok tin 60,000 mar puothe mokethore. Ng'eni kwacho ni puothe mokethore gin puothe mancha ne oseiki mosekome kata osekome mancha ne jomoko osedoyo koro ema iulosego. Koro apani en lal maduong'. To gima sirikal samoro nok dwa chomore go tir nikech gikia ni to kapo ni gisingo ni ibiro tim ma gi ma gi ma gi ma to samoro nyalo muomogi ka ok ging'eyo hie ni to gin jopur mage mabiro chwalo nonro maggi. To kaka nawinjo ka moko kuom jood bura mag Kenya Kwanza ne loso en ni sirikal bende nitiere kod paro moro mar biro chiwo chudo mak mana ni mago to nyalo bedo mbaka nikech yo manyalo chul godo jopur gi samoro nyalo biro bedo matek nikech mago to waseneno kata ka kinde mokalo. Gima nitiere ka en ni samoro jopur nyalo mana chiwo nonro maggi to inyalo bandhi kuom thuolo malach kapod chudo ma kama ok onenore. Koro apani japiny nitiere kende e thuoloni nikech koro ma midhiero ma bende nobiro ma sirikal bende nyalo wacho ni nok gikele achiel kachiel nikech en gima iwacho ni gin gik matimore apoya. To mana ka chane jatend piny William Ruto osingo ne jodak ma Mathare ni ibiro chulgi 10,000 ne jogo manche ne odar manche ojot e kuonde mag reso ji. To nyaka sani winjo ka pod onge ler makare to nonro mag ji ikawo kanye to ikawo gi tich adi to ng'ama ng'agi ne ibiro chulgo to gi weche ma kamago. To mana ka koro mano king'iyo gi wach mar pur ni bende mano e achiel kuom penjo ma japiny nyalo penjo ni to ibiro konywa e yo mane. Gima ng'eyo ni kapo ni koth oseketho cham To nyaka koro tielo machielo mar pur chak chopi kendo eka japiny nyalo manyo kaka nyalo dok e ngima ma pile ka pile. Nikech ing'e ni sani kata koro piny chak dog malendi, ting'e ni bang' koth mapek to samoro chieng' makech bende chak biro. Koro thuolono mondo mi chak ichak ikom kendo kapo ni ne oula oywero kama ne isekomo mochak oti, ok apar ni nyalo biro bedo mayot. Samoro nitie puothe moko bende ne jopiny osepur, osepuro moketo koda ka mbolea kata manyiwa mar jamni ni. To en be koth nodhi moywere ma samoro cham manyalo biro chiek kanyo nyalo chiek ka samoro numu numu kata onge teko moro manyalo kelo yuto maber ne japur. Koro japur nitiere kod pek, to mano nyisi ni Kenya dero mare ok bedo maber. To dech Kenya be iseneno ka mibadhi ma ka gi kacha liekore e iye, ma kata sani ineno ka nyicha ne jodito mag gi nyicha ne omaki. Koro nyisi ni ok wan kama ber ahinya. Koro japiny nyaka to koro ikre aika ni kapo ni nitiere gi yo minyalo kungo godo gi matin mane ikano cha, pod nyaka ingew mana tamsi ni to inyalo kungo e yo mane. Erokamano. Ing'e ni Kenya nigi sigana marach ahinya e bando mirundo oko. Obed mar Mexico. Nikech wuon gi miyudo ka samoro moko bang'e winjo ni ne nitie kod kwiri moro marach. Mibadhi moko be chak donjo e higi ni koro samoro jomoko notiyo kodgi e yo marach kendo ma okelo oduma, tichak imayo godo Kenya omenda mage kokalo kuom achudhe moko ma samoro tayo chenro mag ohala go. Erokamano. Victor, aparo ni aparo ni idwa chomo kama adwa chomo kama Ken yienge gono. Piny owacho an kaka nene to ang'e ni gidhi golo omenda. Nikech wasewacho ga pile ni midhiero gi gin ga ohala. To gimipenjo ni kech nyalo dhi bedo nyime ka koso nang'o. Victor, ok an jalony e weche mag pur, lakini nitiere gik moko ma kichiewo gokinyi to kineno kaka polo chalo to nyisi ni koth biro chwe odhiambo. Jomadongo samoro biro koni ni awinjo gini e denda. Koth nyaka bed ni chiegni chwe. To bende kata kineno ka thum orni matindo tindo chako gimidwa neno ka ging'eny ei ot. Nitiere jomoko luonge ni munyu munyu. Nitie ochunglo moko matindo tindo kendo ka dwa biro e ot to nyisi ni koth chiegni. Koro miyo ka waneno dalili machalo kama to gin gik ma jok madongo biro nyisi ni chances ni kech dhi biro dhi bedo mang'eny. Nikech mokwongo ne nitie bagni weche mag mbolea. Bagni manyo biro ni odhi obet manyo onego bed ni mbolea ni konyo ji ok okonyo ji. Sama ne onego bed ni sirikal chako chiwe, ichiwe ne ji manono ero koth odhi odonjo. Koro odhi obago weche mag komo. Ka ochako odhi obago to kopogore gi puothe madongo Victor, to nitie nyaka puothe matindo bende manyo oula oywero. Koro sami penjori ni to piny owacho dhi chulo jogi, dhi timo compensation. Tipenjori ni to ng'at man gi eka mare achiel e dho aora cha, criteria mane mibitigo mondo mi chul jogi. Nineno ka ker ncha nowacho ni jo-Mathare idhi miyo omenda moro. Giywak nyaka sani. Koro omenda ni to ibi tenge. Ibi loso omenda moro kae kata mana bilion moro 3 4 mibi wach ni dhi chul godo jopur mano onwang'o hasara gi. Mak mana ni bedo no omenda no biro chopo ne jopur gi kata ok bi chopo negi, mano koro e penjo mantie. Taparo ni kama jopiny nitiere ni nyaka dhano ikre ma ka in gi chambi moro matin, ponono ikayo giri moro matin, kik watigo marach, nikech ok wang'eyo kata samoro nengo oduma nyalo dhi malo. Koro wanyalo tiyo gi mwandu matin ma wan godo e yor kungo mondo mi ok wang'eyo kaka pinde chalo, nikech jolony e weche mag kor lwasi bende wacho ni bang' koth mapek ni oro nyalo biro nyime ka ma samoro pek ma bende nyalo chak rochie weche mag yuto bende pacho ka. Erokamano ahinya. Okach Bigi, Okach wuod Gemo Jimbe nowacho ni gima kiny akia. Kata kamano jaluo kaka pile ne bedo gi dero pacho, kata obedo ni tinde piny olony. Ng'ato ka gedo nyaka ibed ni in gi sito mari moro kanyo minyalo kano godo cham. Kik iwe igo buya ma ok iparo ni kiny to nobed nade nyakora Mugajwang'. Cham 5 kan 5 ikonyri go kiny ka oro nitie kanyo mapek. Mopogore kod mano nyakora Mugajwang', weche mag thieth en gima en achiel kuom siro ma oganda jo Kenya ogeno mokalo. Jowetewa nosetuome matin ka giwacho ni mor margi mar chako juma manyien ni en ni lakteche nochako dok e tich kendo bang' keto winjruok gi piny owacho malo kod mag counties kaluwore koda ng'anyo margi ma nokawo ndalo 56 duto te. Dho lakteche giwacho ni gin giwegi ne ok gine ng'anyo, to kata kamano sirikal ema nong'anyo ne jopiny. Kata kamano rumb ng'anyo ma kamano ne obedo gi weche mokikore okikore. Penjo maduong' en ni jaloch en ng'a e kind kweth adekgi? Dobed ni en japiny ma jaloch e wachni, koso sirikal, koso lakteche? Kanyocha loso gi Trevor Ombija e wang' jowi mar Citizen mar Ramogi TV ka, jagoro maduong' mar KMPDU Davji Atela ne olieko ni kapo ni weche mag intern doctors ok bi chopie kaluwore koda dwaro mar doho, kamoro ginyalo chako gidok e ndara kendo nyakwar Ramogi Ajwang'. Maendi kelo japiny gi penjo mathoth malo duoko ni to en mar chopo dwaro mane? Ken Davji ne nyocha oloso ka sirikal wacho ni weche 19 neno ka gima weche 18 gisekete winjruok. Achiel ma ne kelo fwere en mar intern doctors ni. Davji Atela wacho ni wach intern doctors to koro giwene doho bang' ndalo 60. Ma kapo ni sirikal ok ochopo dwachgi to kamoro ginyalo chako gidog e ndara kendo. Aparo nikech thuolo ang'e ni ang' waringe mana mapiyo. Ok anyal wacho ni ng'ama oyudo lal kata ng'ama oyudo konyruok. To gima duong' ni japiny mokwongo to oyudo faida nikech koro dakteche odok e tich. To mano ok en faida kende nikech laktar be nyalo bedo ni en mana e tich to yath onge. Kata samoro laktar no be en achiel to ji ng'eny. Koro pod nitiere ywak ma samoro nyalo bedo ka nitiere. Gima duong' ni kwayo manyicha ne riwruok mar KMPDU nitiere godo. Maduong' ahinya manyicha ne iketo nyime ne ok ginyalo yudo. Mano mar neno ni sirikal omedo omenda mowinjore bed ni iketo ne jopuonjre ma lakteche maraga kata jopuonjre miluongo ni interns. Ma sirikal nochunge 70,000 to KMPDU ne kete 206,000 gi bathe. Koro manyo to pod ochung' tenge. To gima noreso KMPDU mondo mi ne gitiekre gi sirikal kata gima noreso sirikal en ni wachno ne pod ni e nyim doho. Koro ne yot mondo mi giti gi mano mar mondo mi ne ni koro wachni pod inyalo kete orito. KMPDU to nomako chung' kawacho ni kata bed ni waketo kodu sei to wachako wabed kod singruok machielo ni wach mar lakteche mag maraga kata interns gi e thuolo mar ndalo 60 owinjore bed ni wach margi oseketi e tim. Ahinya to ng'iyo ni to irwakogi e kuonde maggi mag thieth karang'o kata kuonde mowinjore bed ni iketogie ma gitiegore to kaachiel kod chenro mag chudo mag gigo olosi e thuolo mar ndalo 60. Koro mano ema KMPDU wacho ni pod gintiere kod thuolo mar dok e ng'anyo kapo ni mano ok oketi e tim. To gima naneno komorogi kanyo ni sirikal oyie mondo mi ochul gope ma yande lakteche bandho sirikal mosekunore kuom thuolo malach. Ng'eni maromo siling bilion 3.5 ma counties pod nyicha ne orem ma ok ochulo dakteche gi. Koro ni sirikal mamalo oyie mondo mi ochiw hola moro maonge nyinyo miluongo ni grant mondo mi kony godo e chudo nikech samoro counties ok nyal bedo gi nyalo mar chule mapiyo. Koro e thuolo mar higni 5 owinjore bed ni ibiro bed kichulo omenda cha e kidienje matiek gopego duto. Kochakore dwe mar 7. Kochakore dwe mar 7 mano iko manyien mar tarik 1 dwe mar 7 ma higani. Koro mano kose gin finance bill ni bende koro nitie kaka nitie onge wach nyaka yud pes jakteche iye kanyo. Koro mano aparo ni ginyalo wacho ni ne gigo kwan kanyo. To ok apar ni pogruok mar gima giyudo ne nitiere gi gima nyicha ne nyisgi motelo kane gichako ng'anyo. Kech manyiso ni ng'anyo ni nochung' kata mana kinde mokalo chieng' manyicha ne Henry Rotich ogolo Felix Koskei ogolo Milome cha. Nowinjore bed ni koro kare ng'anyo chung' gi kanyo nikech magi singo manyicha ne waneno komigi ni wadhi tieko chulo gope duto wasesingo ni wadhi chulo. Koro mano en achiel kuom wach mawacho ni deko nobedo mar keto sei nikech gigi nyicha ne kare ne gisetiekore go chon en mane koro keto sei ema ne pod odong'. Koro ok ang'eyo ni tang'o mane irito e kindeno. To machielo kendo kawacho mogik kapok awene Fred gini en ni bende waneno kachacha ka lakteche wacho ni koro mor ma digibed ni gintiere godo mowuok kuom ka sei ma giketo no en ni king'iyo kaka gisebedo ka gitayo chenro mago magi mag ng'anyo ma ka gi kacha to kaachiel kod ng'anyo tich ma ka gi kacha ma jomoko nitie ni iriembo jomoko imiyo barupe. E seche moket sei cha nitie achiel kuom gik miwacho ga ni no victimization. Onge ng'ato ang'ata mibiro luw bang'e ni in chibago ng'anyo, in chirem ma ok idhi e tich, in cho waseriembi e tich kinde ma nyicho ng'anyo. Koro jogi te dok e tich ma ng'ama itamo nok dog e tich. Bedo maonge. Koro kanyo to mano to kinde moket sei to iwacho ni koro onge ja laktar moro amora mowinjore bed ni ikawo ne okang' kuom nyicha ne bago ng'anyo. Erokamano ahinya. Aneno ka nitiere wach moro ma nitiere ma ili kanyo. Wach moro ken miyo ila nikech ing'e ni kaka wanene kaka omedo kele gi namba mo ywaye go e mid kacha ema miyo koro wach ni ila. Victor, king'iyo nikech wa joma riek, jopiny be joma riek. King'iyo body language mar KMPDU officials E kinde ma nyocha nyo gilalore. To bang'e ka nyi duogi neno body language margi, kit dendgi, tim mar del margi, sama koro ne ong'anyo ni tieko, ma bang' ndalo achiel tinenogi ka gin e State House, ma ker ma nyocha nye ok ginego, ok ginerego wang' gi wang'. Koro ineno ka gimor, kendo ineno ka koro ginyiero jal ma gibonjo, jatend piny buonjo. Tichak iduok e ogirimiti ma nyo gichuo e kokgi ni. Tiduogo iyudo ka gima duong' ma nyocha nomiyo lakteche nyo ok odhi e ndara. Emomiyo aparo ni onego bed ni lakteche onego kwa jotuo ng'uono. Nang'o Fred? Kuom jotuo, jotuo ma nyo otho gi jotuo ma nyo ohinyore. Nikech gima duong' ma nyocha giwacho ni noterogi e ndara nyo ok giyudo. Kata odoko ni jotuo otho kendo gini odhi kuom ndalo 56. Nikech king'iyo proposal mancha piny owacho nokwongo miyogi motelo, e gik ma chiegni ni ogirimiti ma nyo giduogo giketo e koke ni chalre mana gi macha. Onge pogruok mowuok malach. But koro wayudo ka nitiere osiep mar ngita gi del ma koro duogo moko e kindgi gi piny owacho. Iparo ni odiochieng' manyoro ndalo 2 mokalo, lakteche mag intern ka nyo penjore ni to koso bino tug kodwa. Nyo nitiere mbaka ma nyo ogore chien kanyo ewi lakteche ka. Giwacho ni kizungu wacho ni they were thrown under the bus. To iwinjo ka ji wacho ni onge bus kata buo bus mantiere midirie ji. Koro sama wantiere ni Victor, lakteche mag intern ka onge gi mor kama gintie. Kata odoko ni e twak moro amora ji te ne ok nyal wuok gi mor. Nitiere gima iluongo ni give and take. To mogik ing'eyo ni Victor kisedonjo e boxing ring kama ji goye adhong' to nitiere ji ariyo mago adhong'. Ei ji ariyo mago adhong' gi piny owacho ne en ng'at achiel mane gore adhong' gi lakteche gi, lakini ne obor kendo bade dongo molo bad lakteche. To lakteche ne gin nyidunde. Koro ing'e ni kigo boxing tinya dundo, tigo boxing gi ng'at mabor, ma bade boyo moloyi. Nitiere kuonde minyalo gombo mondo igo gadhong' to ok digo. Nikech inya dundo. Inyalo goyo kama iromo godo nitie kama isiko igoyo ka. Koro aparo ni kaka ndalo medo dhi, wabiro ng'eyo matut ma samoro ok wach nikech nyaka wakony jopiny kaka jofwambo mondo wang'e gi wang' machielo ni to dipo ni nitiere nono, nitiere ogiri moto mane ogiri miti moro ma jopiny ok ong'eyo ma lakteche gi piny owacho ema ong'eyo. Erokamano ahinya. Iwacho ni ma ok ong'isi e wach. Mane ok iwacho ne wach koro ema koro temo kolo matut ahinya. Beti nitie penjo moko ma Sanja meni penjo kane wachako chenro. Achiel kuomgi ni to jaloch en ng'a to winjruok mane jogi okete gi gini ne rito nyaka ndalo 56 rum kore ka ginene ginyalo bedo gi winjruok gi sirikal ka ji osewito ngimagi, ji osechandre mokalo. Afani Victor en gima lit ahinya nyocha koro jotuo kata jo Kenya. Nochuno ni jo Kenya nyaka rit ndalo 56 eka piny owacho kod lakteche kete winjruok. Mapani kaluwore kod mano mana kaka Fred owacho, body language margi chal ni ne en gima nomoro gi ahinya. Mak mana ni onego bed ni gibedo accountable. Gibedo held to accountability. Nikech kapo nono ni winjruok achiel achiel ni ema nyocha, nikech kwang'iyo winjruok no mana kaka Fred owacho, onge gima duong' ahinya molokore e winjruok no. Mana kiwe gimoro achiel manyocha otero gi e pap, manyocha en wach mar intern doctors. Mane manyocha otero gi e pap, to kwang'iyo matut ma en wach ma bende wanyalo wacho ni owene doho koro, nikech koro interns chal ka gima koro lwetgi nitie mana nie doho. Donge aparo ni mano opogore gi machon cha ma koro ne en sirikal gi kindgi, koro doho within 60 days bro konyo gi ng'ado ni to en ng'at mane ok dhi meet part of their bargain. En adier Victor, koro kuma wachni ochope to wanyalo wacho ni wachni wawene doho mondo doho odhi ong'ad anena kapo nono ni interns ema dhi bedo kod loch, doho dhi favor gi koso doho dhi luwo wach mar sirikal kaka nyocha koro jatend piny William Ruto nyocha lieko. To mana kwang'iyo winjruok ma nyocha koro mano jotend lakteche okete sei, apani ting' ma koro odong' kata kapo nono ni japiny to koro nyalo yudo thieth moko kuom osiptande mag piny owacho. Ting' ma koro odong' en mar mondo jotelogi onyis jo Kenya kata oler ne lakteche gin giwegi ni to sei manyocha giketo manyien ni en ang'o mopogore ei seini manyocha koro onge e sei machielo cha. Kanyo e kuma aparo ni koro ting' nitie. Nyaka idog chien kacha cha nikech lakteche gi kata interns ma koro sani koro wachgi ni pod oket oket tenge matin. Magi e lakteche ma hinyo thiedho jowa mantie osiptande ka. To ok wadwa ni mondo jogi chunygi otho. Nikech ka chunygi otho tiende ni ok gidhi bedo gi thuolo mar chiwo thieth e yo mowinjore. Tiende ni japiny be dhi medo hinyore. Kata kamano chal ka gima koro interns bende nyalo dwaro ni mondo kara kar mondo gi, gi, gichandre e osiptande mag, mag, mag piny owacho gi ok gidhi giyaw clinics mekgi ma koro nyocha sirikal bende nyocha wacho ni lakteche gimomiyo lakteche wachni ok obadho en nikech koro gin gi, gin gi clinics meki private clinics meki chal ka gima koro wachni kwang'iyo the future healthcare system chal ka gima weche interns ni dhi dhiro moko kuom lakteche gi e gik aina gi kata se, kamoro gichalo joma koro ginyalo dwaro madhi e pinje maoko to ma dhi duokowa e state mar piny kaka Nigeria. Wang'e maber ni Nigeria sani weche mag thieth odok piny ahinya kaluwore ni moko wanyalo wacho ni thoth jotije kata lakteche odhi nyocha odhi e pinje maoko maoko. kuma koro apani giyude chudo maber molo kaka nyocha ichulo gi pacho kanyo endo. Koro wachni en gi en wach moro ma kapo nono ni piny owacho kod riwruog lakteche ni ok ong'iyo makare to en gima nyalo dhi affect kata rocho chenro mag thieth e osiptande mekwa Victor. Erokamano ahinya. Sani ok ng'adwa ka ahinya kod Mgajwang' sa odong' dakika achiel kende chopo kanyo sa 4 mar okinyi ma kawuono. Mbaka oromo bende chiegni ka. Fred, wach mari mogik. Victor, onge na wach. Aparo ni kama Betty tene godo en ni jotije duto mag piny owacho gin accountable ne jopiny. Gimomiyo wawacho ni lakteche owinjo kwa jopiny ng'uono nikech lakteche ondik gi piny owacho, ondik gi jopiny kokalo kuom piny owacho. Koro sama nyo dhano tho, mae be wach matieko godo. Nikech nyaka mule mule maber Victor, kaluwore ni dhano nyotho, dhano nyo hinyore, ma dhano koro dhi mathoth. Koro miyo dakteche okang' machielo ka gibiro dokie ng'anyo, jopiny biro nyaka hold gi accountable. Ma ginyiswa ni fine, ji notho, to ok uchak unyiswa kendo ni bang' jumbe achiel kata bang' dweche 3 udokie ng'anyo. Thuolo mane ji ohinyore ni ang'o ma uduogo godo. Mondo mi chieng' machielo ka nitiere gik ma kamagi, kopo nono ni ji odhi e doho, to kinyalo geng'ie chon mondo ji kik ji tho, to kare afadhali winjruok ni tim mapiyo mondo ji kik chop kama ne dhano ogike Erokamano cha. ahinya. Ken Muga, wach mari mogik, ratiro mar ngima en gima ok nyal ma ng'ato ang'ata. Mano gima katiba mar piny Kenya kaka Fred wachono. Wach mari mogik. Ok abi wuoyo ahinya wach lakteche. Abo dok e wach mar skunde moyaw to kod oula. E gwenge mopogore opogore kuonde ma jowa nojotie, ineno ka joma nojotie e skunde ne osedar kendo gimanyo kuonde mamoko ma ginyalo jotie. Ageno ni jowa mantiere kod nyalo ma lwetgi pod samoro mor mor e kindeni. Nitie joma noringo ojote kanisni, joma oringo ojote kuonde mamoko. Koro wamed mana konyo jowa. Nikech ineno kata pichni mwatang'o kanyo ka dhano onindo riere, ok en gima ber ahinya. To wamed mana konyo jowa ongede, joma nyalo yudo, joma nyalo yudo kata mana kuonde minyalo dar, kinyalo chiwo lopi moro miyie ing'adne kata mana ng'ato bathe moro matin. To mago duto gin resruok ma dhano nyalo yudo. Koro wamed mana reso jowa, kik ji diwa ahinya, wachop kama koro wabro solo ne gima chielo ma samoro ok dibed ni makare. Sani wanyalo mana solo mar reso jowa. Erokamano. Betty, wach mari mogik. Wach mara mogik Victor en jonyuol ma koro sani koro wanyalo wacho ni sani koro jopuonje to koro nyo gisegolo jopuonjre mochopo e sikunde. To adwa mana jiwo jonyuol ni mondo kik chunygi tho ahinya. To mak mana ni sani kaka koro sirikal owewa ni chal ka gima sirikal owewa e lwet nono. To ne jonyuol watemuru e nyalo marwa kaka wanyalo kaka wanyalo wane kaka wanyalo siro chenro mag somo e sikunde kata gima wanyalo wacho ni siro nyaka moko kuom wanyalo wacho ni siro sikunde mondo wane ni chenro mag somo e sikunde odhi makare e kinde ni Victor. Erokamano ahinya. Betty wacho ni jonyuol wachodreuru nikech wan e lwet nono. Ka dipo ni nitiere gima inyalo golo e yore mag siro somb nyathini, mano nyalo kelo konyruok. Ken Muga wacho ni ka chunyi olendo gadier, to wadu moro ma ja Kenya moro koth goyo kamoro oko onge gi chiemo, ka in gi nyalo yie mondo ichwalne chenro mar kata chiemb kony kata yo moro amora ma dang' ikonyego mondo midhiero mar oula manyo kwakwa dwe mar 4 gi chak dwe mar 5 ni kik bed ni koro nyalo dhi e okang' moro machielo ma koro bedo wach moro machielo ma ok ber. Fred wacho ni kaber ahinya To lakteche okwa ng'uono kuom gima nyo timore higni ndalo 56 te ka gin e ng'anyo. Kuom mano nyakwar Mwajwang' an be aneno ka atieko chenro ni endi ka en wach mane ma gidore kuomi kanyo no? Kochopo nyaka kacha gi loche. Gi loche. Oh yes, ero. Ya erokamano nya Trevor Mbija nyakwar Guku cha pesa. Nya neno ka in e gwenge mag Nyakach kanyo ka in bende koro ni ichwalo chiemb kony. Mano e gima dwarore nyakwar Mgajwang' mondo ne wane kaka wanyalo bedo kod arita maber. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' ne familia mar Washington Onyango Akumu jafwamb matuklu mang'eyo ni kiny misa nitiere e kanisa mar All Saints Cathedral. Ang'e ni Senior J Bonyo ma wach manyocha omaki mokalo ma ne en jandiko matuklu e weche mag ohala. Mos makende familia wede kod osiepe. Wananyonre kanyo kiny ka Ruoth oyie. Ka ok kamano chakuru juma maber mopong' kod gweth mar Jehova Nyasaye. Chenro ne en kaka wanene nyaka juma manyien oriti ma kawuono. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi, kik bayi. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza Tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial star 802 hash, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyakora moga jwang'o yawre kendo machiegni wantiere ka okinyi ma kawuono tarik 13 dwe mar 5 higa en mar 2024. Wabedo kae ka watwa kendo wadhialo joma mine konde duto mar piny mangima. Onya bedo ni en miyo ma intiere godo ma idak godo kaka jaodi, onya bedo mamani, onya bedo ni in miyo to in bende in min nyathi machielo. Iwacho ni kuma gintie kae wadhialo mine kar odiochieng' mine ne otim odiochieng' manyoro nyakora mojwang'. To kawuono wadabedo kod twak mondo warangane chal mar wach ni hie hie to en nade mine matimo tije mopogore opogore, to ahinya moko manyalo bedo kiwacho ni gin pewe ma joma chuo ema ng'eny ahinya. Nyalo bedo kata ni en pap mathothgi jok matimogi gin joma chuo, to joma mine nigi thuolo mane e kindegi duto. Mae gimomiyo kawuono wan gi chenro moyiedhi mwadabedo kae ka wadhialane joma mine. Chako tudri kodwa sani nyaka giko. Wan e chenro kae kod miyo mwanya wacho ni timo tich malong'o ma bende obedo kata ka otayo go chenro mage ma pile ka pile. Itudri kodwa achiel kachiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV. Iyudo kacha e mbui mar Facebook wantiere live, kaachiel koda ka mbui mar YouTube wantiere kanyo kod mbui mar X. Ka itudi kodwa kanyo to ikonowa SMS machuok kata ote machuok ioro kacha e SMS line wa ma en 2 3 6 0 0. Itudi koda e mbui meka duto te yuda kacha at Cleophas Oluoch. Wan kae wawacho kanyo ni mine duto maneno chenro odiochieng'ni ma kawuono, jogo marito bedo mine, jogo ma lembgi pok ochopo kare, jogo ma lembgi osechopo kare ma koluongi ni gin joma mine. Wakwayonu kacha wadhi nyime mar kuonou kanyo Mother's Day pod dhi nyime kawuono wadhi yalo joma mine. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Chisango to mae makelo wa chakruok mar chenro kantiere kae kod wendo. To en wendo matimo ohala, to en wendo mariembo taxi, joma thoth joluonge kacha ni Uber. Mano bende kama entiere ka oriembo e boma ma Nairobi ka okonwa kod kuonde mamoko bende motime ohalano. Mano Diana Awino ma bende wantie godo e studio kinyi ma kada miyo thuolo mondo mi omos oganda kendo arwaki ni machiegni. Diana oyawore kendo machiegni ahinya e chenro ma kawuono. Oyawore. An iluonga ni Diana Awino. To an mama. An dhako matiyo tich moro ma samoro ji penja itimo tich riembo. Iriembo nang'o? Tang'iso ni mae en tich. To be atimo ohala moko mag catering. To samoro be auso plode can free. To magi te gin intertwined, gidonjo nikech koro apango time na apango ga. Anyalo wuok gokinyi adhi tariembo. Kochopo saa 4 saa 5 adonjo e catering. Iloko ohala kendo. Aloko ohala. Adhi e catering koro an cashier ka catering aneno ni ohala dhi nadi. Kochopo godhiambo kayudo client madwaro neno ot or odwaro nyiewo plot. Mano be atimo. Koro atudri kod jok moko, ok atim kenda lakini koro atudri kod jok moko to watiyo together. Ya koro anyalo wacho ni atimo gik adek. Moko ok anyal mention sani lakini mainstream en adek. Yeah. Nitie thuolo mamoko moganda yudo. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono ka wadhi nyime mana gino mane otimore odiochieng' ma nyoro. Nyoro ne en Mother's Day. Kendo idhialo joma mine kuom tije mopogore opogore ma gitimo. Mokwongo maduong' ahinya kuom kelo ngima kuom oganda mathoth ahinya e piny mangima ne joma mine kama gintiere. Kiwinjo odiochieng' ma kawuono, en ang'o mane udhiri maneno ni gik mathoth gi pod nyalo bedo kae katimore? Ma mokwongo idonjo e chenro ni mar riembo taxi. Ng'ato nyalo wacho ni ma en tich ma joma chuo ema ng'eny kar ka. To iwacho ni joma mine mantiere ka nyaka gibed joma mine mataf. Kata ma hardcore mawacho ni ka en kukaa ngumu. Ochal nade? Ni kukaa ngumu. An aseloko ga ohala. Be asetiyo e kumiluongo kod Kiingereza corporate world. Asetiyo e bank moro kae Kenya. Asetiyo to nayudo ni koro ok adhi mbele. To aonge gi time kod nyithinda. To be onge strategy. Yani mano strategy ma ng'at moro. Koro naamua awuok mondo atim koro ohala. Achako ohala. To asetimo ohala mang'eny. Kata supplies asetimo. Agolo kitungu Tanzania chon. No, 5 years ago. Takelo Nairobi wakulima. Yeah, tauso. To gik moko te nitiere gi changamoto. Koro awe aneno ni mane maber koda. Mane ma katimo constantly bo ber maber. To kaneno mariembo ni ber kabisa nikech ok inyal wuok e ot tidog e ot kaka niwuok cha. Ok en kaka duka mibet piny irito ng'ato mondo obi mondo ba onyiew gik moko. Kiwuok oko nyaka iduog gi mwandu. Koro in mi determine ibo duogo kod mwandu adi. Nitiere kuma inyalo dhiye ti idak kanyo 2 hours. To iwuok kanyo kod pesa maber. Nitiere samoro irundri penjri koro ma to tij ang'o. Lakini kidok e ot pod iduogo kod pesa. Koro in monego ipangri ibo timo pesa ni nadi. Ibo timo pesa ni nadi. Ma ot, ma chiemo, ma savings. Otin lakini ijazo. Yeah. To chenro gi duto kama gintiere, ng'ama miyo sama otiyo to otayo chenro mamoko mantiere kaka mokwongo puoch gi pak kuom timo tijegi duto kumoro achiel. Ineno ni odi bende kama intiere ochung' motegno. Ere kaka joma mine kata e thuolo ka oyudo mar neno ni ibedo gi thuolo marom kata time ne anyuola mari kata chenro mopogore opogore mibedo kanyo ka itimo family time ni. Ma e time moro ma jok moko wacho ni ka miyo matiyo oyudo ni rito nyithindo ka en mabor bende bedo matek kata ok en mana kinde moko matin ahinya kinde ma entiere kar ka. Ere kaka imanage timo magi duto to familia kata anyuola mari bende irito e yo makare? Koro onego ipang odi maber. Koro gima duong' kabisa nyaka ipang saa sani. Sama ji chiewo saa 12, in ichiewo saa 10 kata saa 9 gotieno. Titimo gik moko e ot, gik ma nyaka itim kendi. Ineno? Ka en breakfast, ka nyithindo dwa dhi e skul, idwa mondo gimadh chai, samineno girwakre, gichiew nadi, ichiewo chon. So by the time ma gichiewo, koro iseloso negi breakfast, koro ineno ni ng'ama tuo, ka ng'ato tuo, koro ichenjo direction, nyaka iter ng'ato e osiptal ya iloso kod chuori, koso idecide ikawo akawa titere e osiptal. But koro islote, ideal kod agency. Kisetieko mano, koro inyalo donje e tich, koro in at peace. Nyithindo osedhi e skul, jatich tere e ot kacha, nikech ok inyal we odi mana kamano, nikech nyithindo boduogo sama ionge. Lakini nyaka iduog sa 12, iweyo tiji, iduogo, ibet kodi, itimo homework, ato ekidok e tich kapod in gi nguvu mar timo tijno, yeah. Mother's Day ne en odiochieng' manyoro kawuono, pod wadhi mana nyime gi dhialo joma mine. Omi ibedo kod paro mane ni Mother's Day tiende nang'o ka ilure kodi? Nikech ng'ato wacho ni ero ng'ato okete status kacho kod ni happy Mother's Day mano odiochieng' manyoro, ka niketo ng'ama chielo bende mano kende kamoromo kata kanyo kama wacho ni kae monego bed ni wachope wacho ni mana kete mbui, kosekete mbui to en gi umuhimu mane kuomi kaka ng'ama miyo odiochieng' Naparo manyoro kata niya, modhialo kawuono? Being mine, watiyoga gik mang'eny kabisa. Wan e caregiver, warango jotuo, warango nyithindo, irango jaodi, eh? Irango minu, wuonu. E society in gik mang'eny kabisa moloyo chuo. Koro ka Mother's Day obiro, aparo niya, joma ntiere buti onego gi appreciate gik ma itimogo. Ginyalo bet gik moko matindo, moko duong'. Ya ka ng'ato ng'isi niya thank you for being there, onyalo kata ng'isi ni thank you, nitimo ne nadi, nikech in ikia, samoro ikia ni nikonyo ng'ato kamoro, to en oneno ni nikonye kabisa mondo iendelea kamano or inyalo improve kamoro ka in gi short moro, yeah. So Mother's Day. Aha, mano ka intie kanyo, mano Mother's Day kama intie. Koro tich wuon wuon ma itimo machielo ma wacho ka ni mondo mwarangane koro kaka intie ka kaka jariemb, awacho ni en taxi, Taxi. mane mbui mano ma gi sani gintiere mopogore opogore. Mana ka watemo rango gi sani kama nyalo bedo ni nitiere akweda moro amora kata changamoto moro amora miseyudo ka itimo tij ng'ato koni ni tijni joma chuo ema ng'eny e kar ka. Changamoto In ng'ama ng'eny. miyo, ang'o manodhiri mokwongo midonjo kata Gima nodhira, an ahero riembo mtoka koa chon. Naluoko ga mtok baba to en manual, tagole e parking, apake kata duoke. Nahero ga mana mtokni, lakini gima nodhira maber, nikech kagoyo strategy arango niya, ere go gima anyalo timo, to anyalo timo sama dwaro, achako sama dwaro, atiyo ka ol, ayweyo, eh? Kase refresh, aendelea, ineno to atimo tijni. E kisungu iwacho ni in my own terms. Achiewo sama dwaro, apumzika sama dwaro, aduogo e ot sama dwaro, koro apangra. To tijni kaka wacho ni sama iwuok ok orach, sama iwuok iseketo mafuta e mtoka, mafuta no dong idhi iting'o ng'ato, ichuli cash. Ere go tich moro ming'eyo ma ng'ato imiyo ng'ato cash, instant cash? Donge ng'ato kin gi duka, ng'ato biro odwaro credit, samoro lalni kae, ikia ng'at mitiyo, ng'at miting'o, koro ng'ano chuli cash koso card? Card maanisha niya kampuni obo chulo, kampuni ma taxi to kampuni Ema ema koro chuli. Chuli. So onge negotiation, in ibet abeta piny, kisetieko pesa donjo. Kok en cash, en kampuni. Ergo biashara moro ming'eyo ma cash donja donja. To koro kae kata kirange, Diana, ng'ato wacho ni ka intie gi thuolo mar timo tich mano mar taxi mane mbui gi taxi machielo ma aneno ka ok oket e wi nyamburko board moro ma yellow mondik kanyo ni taxi, gijobedo e airport samoro, samoro gin e town kama gintiere, en ang'o ma miyo idhi e makocha kata mano miyo Ma mbui. Idonjo kata Adonje ma mbui nikech kuma ntiere, kata kawuok mana kae to awasho simu, abo yudo ng'ato e area ni, to ng'ano nyisa ni tera town kata tera airport, tera kanye. So long as an gi mafuta to mtoka ber, wadhi to atieko mano. Kasetieko mano, inyalo chopo kuma koro tich onge. Koro ng'at maketo ga card malo kucho, ng'ano nyalo rito kata 5 hours, kata chieng' moro the whole day oonge gi tich, nikech Odwaro ng'ato mondo bi mondo gichak negotiation. Koro en ochako malo. Ineno? Moro ni gise calculate kilometers, distance, time, gik moko te. To from pesa ma gimiyi no, mari be nitiere iye kanyo. Koro in i balance ichulo, ichulo up, mtoka be ichulo or to en pesa yani obiro kata kotin inyalo yudo 200 samoro unyierowa unyierowa nikech wacho ni ati 200 ati fare en 200 to samoro miyi discount ichulo 150 but 150 ni botera yudo trip ma 1500 koro kuma ntiere a accept akawo mae ateri kod 150 kata komiyi discount there's no problem aloso kodi maber ang'isi ni have a good day nini nini no complaints kata jomoko chulo nyaka 30 bob 30 shillings koro omiye discount nikech en repeat ginene oidho kod app no mang'eny kabisa otiyogo all the time kiyudo ma 30 ni kaw mano iendelea to the next app okelo ni moro by the time i calculate magi te maybe it's mano nyalo bet 1000 inyalo yudo tich moro koro miyi kata 3000 the same day maybe after an hour or two koro it's not about ati pesa ni tin pesa en pesa 30 no donge jazo kibaba kamoro kiidho matatu kawuono to ing'iso ni fare ni 100 fare ni 100 donge in gi 70 conductor boyie oboyie donge ibo bet mana oko nikech ionge gi Ionge pesa. full fare lakini kae matin mwayudo no kaka app wacho no ikawo akawa ikawo ikawo i accept imiyi tich moro imiyi tich moro and also wan gi classes gin gi classes moko ma mag drivers mag ratings tiere kaka iketou behavior ni nadi ni moso ng'ano mtoka ler iriembo nadi mtoka en good condition gik machal kamano. Diana, nitiere kidieny ma wantiere sani, nitie nyithindo manyiri mamoko obedo mine kapod gitindo ahinya kama gintiere. Gionge kaka gikony jonyuolgi, ok kata jonyuolgi, anyuola margi, familia margi matin kama entie kanyo. En ponono gi jaode, gi nyathine, jaode ponono ok ti, en ema entiere kar ka. To gijaro tich. Anyalo Tich ma ginya bedo kata ka gitimo. Kiwacho ni eri timo kata supplies moko kawuok biro, riembo taxi ni bende intiere godo kar ka. In a day ochalo nade? Ka itemo rango ni ero thuolo gi nitie ka mag tich. Joma tindo mantiere sani, ginya bedo ni tich mar riembo taxi en gimoro ma giwacho ni Ok ok de ginyal. wariembi. To in isewacho gimomiyo nodhiri momiyo ichako timo tich machalo kama. Dikon gi ang'o jogi majaro tich? Anyalo nyisogi ni kik giyier tich kik giyier tich nikech kiyiero tich ibo koso nikech koro in idwa bet e ofis irwako tai to tijno onge donge koro donge ibet e ot to nitiere ng'at moro onyalo bet kata en e university koro jonyuolgi ok nyal chulo ne fees koro osedonjo giseuso dhiang' to mano the last koro ojisort koro ng'ano ogoyo kwano adwaro tieko university en ma public koro beche ok ng'eny Malo kabisa ahinya. ok en malo ineno koro onyalo chulo kod installment mos mos ka kapok exam obiro otieki ineno koro ng'ama bo miye pesa ati dhi mondo ichul fees onge koro odhi omanyo driving license mondo oriemb nyamburko oyudo experience kata odhi training odhi training imiyo ji training then after training koro en gi simu simu sani inyalo kata yudo simu mikopo ka iketo deposit moro matin kata ikopo simu kata ichulo kata 50 bob kwa siku moja kata 100 100 100 be ng'eny by the way kichulo 100 mano simu maber kabisa koro kik wach nyithindo kod nyiri kik wach ni gini ok nyalre nyalore then number two riembo mtoka tinde en ma yot kabisa en mana nyono nyono pedal ok en manual ati gi achiel ariyo adek ang'wen en mana manual to kiseng'eyo rules mag driving that's it kata Nairobi be ibet rada to kik imeth sama iriembo kik imeth kik igo sherehe yeah koro onge gima ok inyal timo nitiere jo university mariembo ang'eyo aseromo aseting'o engineers maduong' ka KeNHA engineer to ng'isa ni an atiyo kata tijni tapenjo eh donge agoli e ofis owacho hey koro sani kumitera adhi kawo Gari. Gari gach uber gach uber or gach Gach tich, gach taxi. Odhi kawo tapenjo, "Ai, are you sure?" I says, "Yeah, yeah, yeah." An koro aweyo kong'o nikech jam ng'eny. Koro odhi okawo gach Uber toloso pesa. Koro nikech koro o understand nikech oriembo, koro ong'eyo kaka ohala no dhi. Koro onyiewo, koro onyiewo gari, en gi I think 5 kata 10. Koro mano miye nyaka pesa moloyo msache. Mantie jok moko bende mondiko. Yes, ondiko jok moko. Yes, inyalo kata ndiko ng'ato. In fact, ok en lazima ni in miriembe. Yeah. Inyalo ndiko ng'ato. Kineno ni ok inyal koso in busy kod gigi, inyiewo mtoka, koro indiko ng'ato, ng'ano imiye target. Inyise ni an koro adwaro 1500 Odiochieng'. Odiochieng'. To gikwano ga odiochieng' 6, ok gikwan ga Sunday. Yes. Sunday koro Sunday koro ng'ato nyalo tiyo to kaka pesa ne odhi. Sunday itiyo atiya ikawo pesani. Lakini ka en driver ma en okay, driver koro okasre kodonjo Friday, Saturday kod Sunday no. Ochuli pes week. Tich adek oromo. Samoro tich ariyo kober, kaber tich ariyo inyalo chulo wuon mtoka. Iriembo, iketo mafuta, ichulo wuon mtoka. Itieko kode. Kaeto modong' Koro koro ilos koro mari. modong' en mari. Koro kidwa dhi nindo, idhi adhiya inindo, onge ng'ama dichandi. Koro itiyo kod mtoka no inyalo timo ohala ni moro. Onge ng'ama bugoni simu nikech donge isetieko kode. Yeah, koro imanyo mari koro. Erokamano. Ang' waduogo mondo imiwa riekni mamoko mantiere kar ka kaka nichako mokwongo mtoka bila ni nikawe ninyiewe kumoro koso ne en mar anyuola koso ne ikawe e loan moro ng'ato penjre ni kaka wanyalo chako weche machalo kama koso nichako gi kodesa mar nyalo bedo ni idhi kawo ir ng'ato nyamburko moro iriemb kaeto iduog ichul iduog ichul bang'e gi chenro mamoko mantiere kar ka kaka ng'ama miyo gi chenro moko mapod nitiere ang'e nang' imak gi kanyo wadak ka wuoyo masani ka waduogo bang' wuoyo masani nyaka romo gi jong'o wadani wakawe ka waduogo waduogo kae kod Dina Awino pono miwa sigana mare kaka nochako weche gi mag timo ohala mopogore opogore en miyo motegno e chenro mopogore opogore mag timo ohala ka wawinjo siganda ni mar pod wamedo dhialo joma mine kama untiere pod wamedo dhialo kendo wakonu kacha ni Happy Mother's Day sa osekalo dakika 30 tok saa 4 mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo twak dhi nyime kik dhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, akaniambia daddy toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Dial *487*3# to get this song. Tuanze kulipa gari sasa, na gari ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt en neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Nyakwar Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' mathoth. Luna nigo kot kamoro kacha cha nogoyo. Sama dwa wacho wachne to go kot to ji biro te. Nohero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye, to gitimo ang'o, to mosenindo, anyuola gi parogi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gi sani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okeloni chenro mar Gin Kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bayi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Machiegni Alice, penj laktar. An gi penjo moro awinjo ka daktari owuoye kanyo to aneno ka gini osebedo ka chandowa e. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba ayumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako romo ga jwang' en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar mbaka oromo medo dhialo joma mine odiochieng'ni ma kawuono en odiochieng' manyoro mane idhialo gi e piny mangima kata kamano wantiere kar kae ka wamedo koni kanyo ni Happy Mother's Day kano kokoni odiochieng' manyoro yude kawuok kuoma nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar mokiwo nyaka Sango wakoni kanyo ni Happy Mother's Day kano ok orni message yude kawuono ka wakoni kanyo ni Happy Mother's Day pod wadhi mana mbele wadhialo joma mine odiochieng'ni ma kawuono wabed ane kod ng'eyo ni joma mine to gidhach e yo machal nade chenro mopogore opogore nyako romo gi jong ka wantiere kodi kar wachak saa 4 makoro sani dakika 36 osekalo medo konwa kar kanyo ni into idhialo jok mage ote nitiere SMS line kae iwacho ni idhialo mine an Malaki Orondo awacho ni ka an Mombasa an aluoro kendo ahero mine nikech mama nyalo timo gik mang'eny dichiel gima chuo ok nyal. Erokamano ahinya kuom ote mari. Oyo Nandi awacho ni otiyo e yo makare awacho ni ok bende ane chenro kar kae Ramogi awinje higani mangima. Erokamano ahinya. Alo ma Martin kawuok Seme Uraga Ramogi TV ler kendo aluwo e yo makare. Erokamano ahinya medoro ote magi ka ote mar Facebook mar Ramogi TV nitiere ote mathoth. Vincent Kajom wacho ni neno ka nitie Rai sub location in North Nyakach Ward, Nyakach sub county en e chenro. Beatrice Sonko wacho ni aluwo chenro ma abito kawuok Muhuru owacho ni entiere ndani kabisa. Olago Jachuma wuod Kisumo wacho ni en ei chenro kaachiel koda Karafiki wuod Ligala Kabiero adhialo jaoda Sheni Atieno ka Steve Kaka wacho ni Steve kawuok Waundu Mabei County entiere ei chenro kaachiel kaachiel. Jobo Molo Kanango Jakano erokamano ahinya ne chenro iwacho ni Masai maluongore ni Masai Mtamu live from Narok Transmara en kodwa e chenro achiel kachiel. Nitiere ote mar Ruth Nyathi Ochieng' ka wanyalo yude sani ka achiel kachiel mondo mi wabed wawinje kaeto bang'e ang' waduog wadhi nyime kod twak. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni anto adhialora awuon an miyo achako dhialo achako adhialo mama na Cyprina Ochieng' mother in law na bende Madam Florence Obondo nyamera maduong' Judith Ochieng' gi nyiminega ma mothers te an e chenro ka an umoja. Erokamano ahinya kuom ote mari nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kae medoro gi achiel kachiel SMS oyawo en 2 3 6 0 0. Antiere kae kod Diana Awino Mabende nyaka sani miyowa sigande yore mopogore opogore mag bedo miyono motegno ka timo tije mopogore opogore wasewinjo to ahinya waneno mano mar riembo taxi nyabedo nyamburko go mago mantiere kit lony manyasani mabende nitiere e mbui mabende kigo oda kacha tiyude makia ni bang' ka kang' owuok ka inyalo yude oko kae ka igo oda ka to udhi kode kama udwa chope kata kidhi town kata kidhi kama chal nade kiyude kar kanyo achiedh nade mage mokale kaka ng'ama miyo mane tich machalo kamae Diana machiegni kendo nileronwa kanyo kaka achiedh nade moko nitiere kar ka kata gigo ma nyabedo kanyo ka oganda moko luwo to ahinya tich mae mar riembo taxi ochal nade in kaka ng'ama miyo bende isega ting'o ng'at moro obed ng'ama dichuo kata ng'ama miyo wadu to otang'oni kata achaya kata timoni gimoro miwacho ni ginde bed notimna nikech an ng'ama miyo mane tijni koso nya bedo nade iseromo kodgi to gichal gane inya miyo ranyisi kuom gigo ma iseneno ng'eny kabisa in fact gima iboromo kod ng'at moro okosana kod ng'ato kuma oaye koro kodonjo e mtokani onyalo yanyi ong'isi gik moko ma ok onego ong'isi to nyaka ibed kod kwe ibed kod kwe kod ma customer to ipenje ni odhi kanye to ong'isi ni rang app mano is okay nikech samoro gindiko gidhi other areas to koro kisechako tere ong'isi ni itere kanye ilale idwaro kajake koso idwaro ang'o kode koro iloso alosa kode mos to ipenje ni odhi kanye koketo kuma rach ing'ise mondo change kata itere kuma odwaro dhiye to kiyudo ng'at machal kamano nyaka ing'ise obed kod kwe obet mos and in e tich in itiyo to kodhi matek kabisa nikech inyalo kata go accident nikech koro idhawoni kae to ng'isi ni dhi kamae dhi kamae to ok inyal timo kamano donge to ibe koro ichwanyori koro ichung' achung'a ok inyal dhi ok en lazima ichung' to ing'ise ni sorry ok wanyal endelea to ogo koko kaka odwaro kodwaro chuli ochuli ok odwar chuli inyalo loso kod wuon app samoro be ok en about pesa no ng'ato teri matek kabisa wacho ni ai pesa ni we aweye mano awene iweye to odhi to koro idhi to iyudo ng'at moro so koro ok inyal rango behind wacho ni ng'at cha osina koro asin a a iweri kode ikia ni oa kanye otimo ang'o ang'o mochwanye ang'o momiyo ataki to tere samoro be iriembo gotieno kwanza iriembo gotieno to iriembo ng'ama dichuo dichuo ni osemetho ometho omer Koro ok idwa mondo obet buti kae onyalo chako muli to kochako muli mano iluongo ni e Kiingereza iluongo ni assault Orocho ratichi kaka jal matimo tijno. Inyalo tere e police to obet charge that's an assault to your body. Onge ng'at ma onego muli kine mtoka kine driver's seat ati ng'ato muli o ng'ato timi gimoro ati mulo tiendi a koro iloso alosa kode maber ing'ise mondo obet chien kinyalo tere obet chien to obet kod kwe ting'ise ni in itiyo so idwaro tere kuma odwaro dhiye koyie ibo tere kotamre owuog awuoga mos To nitiere samoro nitiere joma iluongo ni carjackers joma mayo ji mtoka koro gotieno most of the times jogi gitudowa kin mama kod or nyako itudi kod nyako moro kane area moro donge chuo ng'eny e ohala ni an e area kenda to wan nyiri ariyo to koro nyako moro o request request ne bodonjo an mayude nikech an dhako koso an nyako kaka en koro there's safety in that and then nitiere be kaka inyalo gotieno idwaro bet rada nitiere areas ma security ok ber koro kidak kanyo ing'e kuma rach kikia kuma rach ok inyal dhi kanyo nikech koro ng'ato ng'isi ni tera kuma kama kamae koro kanyo ok in conversant gi area ikia ni ndara cha kadhi piny kamae abo duogo kode nadi koso kalal koro ng'ani aseweye aduogo e main road mondo adok kuma aye nadi kikia iweyo trip no ka ng'ato ng'isi ni tera to ikia kanyo to en gotieno godiochieng' inyalo dhi anywhere godiochieng' kata Kisumu kata Mombasa ateri atera but gotieno hey, nyaka goni simu apenje niya Igona simu iluonga, hey, aluongi in kanye, in kanye. Tapenji ni in kanye, ting'isa in kanye. Ta arango osendik ni in kanye. Tang'eyo ni in kanye, lakini nyaka apenji adwaro winjo ni ng'ani ochal nadi. Koro nitiere gimoro miluongo ni instinct. Women, mine wan gi gimoro iluongo ni sixth sense. Yani isomo ng'ato ikiaye, lakini gimoro nyalo nyisi kik iting' ng'ani. Onyalo bet e mto e dhoot kae, en e dhoot to wacho ni an kae kato gibiro ji 5 to mtoka no onego ting' at maximum ji 4. To gotieno be ji ok wuoth mang'eny mathoth ati ji 4 e mtoka. Samoro en ji 2, ji 1. To gotieno ok idwar kata ting'o dichuo 3. Ibo ting'o dichuo 3 nade? Tek. Koro ipenjo maber, un ji adi? Udhi kanye? To wadhi kumachiel, wadhi Kagoli town, ateri Umoja, yeah? Onge stop off over. Ok idwa timo gino gotieno nikech koro ng'ato donjo, koro chenjo, koro iteri jambazi. Koro igoyo kwano. So ko ka iye wang' kodi iweye. Ka iye wang' kodi iweye, idhi adhiya petrol station kuma i safe. Iweye kuma ber. Idonjo petrol station kaka ng'at madwaro yes. Koro ng'ise ni I'm sorry, trip orumo. Ogoyo agoya koko, at least e petrol station nitiere camera, dong. Ok onyal timi gimoro nikech ong'e ni nitiere camera to attendance nitiere kanyo. Koro idhi kuma public, iweye kanyo but safe. Kochuli sawa, kokochuli inyalo fuatilia bang'e. Achiedh nade gi duto nitiere kar kae. En ang'o maketi pod idhi mbele gi tich machalo kama ma ng'ato nyalo wacho ni en risky ne ngimani kaka ng'ama miyo mana odiochieng' ma kawuono kapod dhi nyime. An adhi mbele kod tich nikech an kachiewo gokinyi ka wiya owil lamo Nyasaye e ot, abet e steering no talamo Nyasaye, agiso Nyasaye miya jok maber, miya jok ma ok ichanda, Nyasaye kik ayud accident. Donge accident be nitiere? Kik ayud accident. And then miya judgment maber. Ka trip moro dwaro tera marach, nyisa. Nyasaye nyalo ng'isi. Nikech ang'o momiyo inyalo bet kamoro to itamri ting'o ng'ani. Ineno? Itamri nang'o. Mano Nyasaye mang'isi ni kae weri kodgi, dhi adhiya. To ase experience moko, na experience nearly case moro ma carjacking, but ikawo nyako Westlands, titelo Loresho, kichopo Loresho, kuma odake nyaka iidh kaka got moro matin. To nitiere miti on the sides maduong'. Koro ing'ise niya, akwayi yawna gate mondo atan mondo adhi. To en ong'isi niya, kae ok ber. To usechopo koro ok ber nadi. Ing'e ni en dalane. Koro ong'isi ni kae ok ber. Ok anyal ruhusa mondo idonj kae. Already mano nitiere problem. Koro iwacho ni sawa. Koro in reverse mos mos. Ikia ni ibo yudo ng'ato backwards en mano dangerous. Lakini itimo atima. Kia kanyo ng'ato luongi Kabete, Lower Kabete. To ikia route. To map teri e estate. Tine gate. Igone simu ok omaki. That's a red flag. Igone kod mobile ok omaki. Igone kod app ok omaki. To en saa 8 magotieno. Koro iwacho ni koro to ng'ani en nadi. Koro to ondiko ni text. Ong'isi niya bi piyo piyo. Awinjo koyo. Awinjo koyo. Ing'e ni saa 8 ng'ato ok nyal wuok e ot kapok ichopo, donge? Koro ipenjri. To kichopo kumidwaro dhiye, ineno suddenly nitiere jok moko be biro Sudanese, ng'at machal Sudanese mabor. Ng'at mabor kabisa, ok ng'at ma black. Akia ni en what nationality. Nitiere msungu moro be opposite nywele en yellow. Waluonge ni blonde. To ging'isi niya, terwa Westlands. To ipenjo gi niya, ma ok en mari. Ing'e ni gotieno ok onego iting' ng'at ma pok oluongi. Nikech ka gimoro timre, ibo chako ji bo chako manyi kod kanye. Yeah. Koro inyiso gi a ma ok en maru. Wang'isi ni wabo chuli maber. Wacho ni a. Koro idok kuma nichomi. To kichomo irango kama ineno ni en underpass moro maonge kata taa. Kano carjacking ni timre kacha. Koro iwuok kanyo kabisa, afadhali kata iketho mtoka to idhi with your life. Ineno? Gino timre twice. Same girl, same person. Koro the most mitimo i report. Niwuok e yo machal nade gigi nikech koro nyamburko okethre ka ngimani bende ni kama rach? Nawuok e yo, aweyo mzungu gi kae, aweyo the black man. Koro achomo adwaro dhi kuma kajaka ntiere. To kaneno kuma idwa mondo akadhe, onge stima, onge taa, most probably nitiere rocks, donge? Mawe nitiere kidi maduong'. And obviously idwaro mtoka, to nitiere mtokni moko be jogi manyo matek moloyo moko. Nitiere moko hot cakes, mtoka, mtokni moko kaka Vitz, mano hot cake. In fact, jok moko wacho ni kik idhi some areas kod Vitz kochopo saa 1, kik iwuogi dok e ot. Koro iwuok because of your instinct. Koro what is the lesson learned? An aneno niya, gotieno, daytime abiro abira, kata ka ok agoni simu, kata kok imako, abo biro, but gotieno ok abi, nikech joma ok dwa mako simu to giwacho ni gin gi haraka, en gi shida kamoro. Mano ng'at madwaro timo ni gimoro marach. Koro the most watimo, wa report kato ng'ano apa ni namba no i-block or something like that kod app company. Lakini nyaka ibet alert, nikech mtoka en mari, maisha en mari imitiyo. Jo apps ok ginyiew mtokni, wan ma wanyiewo mtokni, or mtoka en mar partner, inyalo bet kod case kod partner. Yeah, iketi iye ka mtoka olal to in kanyo dong itweyi, nyaka inyisgi odhi ka odhi nade. Kamano. Nitiere thuolo machielo bende mwayudo. Ang'e ni kata pok wakawo yweyo, wachomo kama wadhi tieko. Adong' gi dakika matin ne 5 kae to watieko. Nitiere ng'ama penjre ni nyamburko ma kuom ranyisi manya bedo ka itiyo godo. Joma mine moko neno chenro kinyi ma kawuono, gida donjo e chenro gimopogore opogore Nyamburko? kata mag taxi. Iyudo gi kure kosa bedo ni en mari iwuon? An gi experience mar nyamburko. Inyalo dhi Mombasa ka in gi pesa mar deposit mang'eny, 400,000, 500,000 kanyo, to mtoka en kata 1 million. Ineno? Idhi Mombasa, lakini gino risky kabisa, nikech koro ng'ama idil go ok en bank, ikia ni ochal nadi, obet mwindi, obet ng'a. Koro idwaro chulo kod installments every month. Gino inyalo tim, lakini shida ni ka mwindi ni okasre kodi, samoro inyalo yudo ni dwech ni nyithindo dhi e school, koro i concentrate e school kata i concentrate kod mtoka bang'e. Koro ng'ani kwano ni mago te, to chieng' moro ochung' to owacho ni koro adwaro 300,000 mara, ere go pesana? Omayi mtoka, omayi mtoka. Sani anyalo nyiso mine kod young girls gidonje sacco. Kaka sani gima okonya kabisa en sacco. An sacco moro miluongo ni Wakurugenzi, wan in front of Metropolitan Hospital, Rabai Road. Wan gi office, wan gi official, wan registered, wan gi chairman iluongo ni Paul Oyalo, wan gi CJ Kariuki treasurers. En official, kila kitu itimo, joma chulo pesa chulo to tere, it's computerized kaka ichulo ga fees e university. Koro kichulo pesa ok onyal nyisi ni ok ichulo, odonjo e computer, orango aranga, oneno ni oh, nochulo, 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 ionge gi gowi. Koro sacco no gima ber niya, i save pesa, ibo ng'isi ni save pesa adi, itimo savings mari matin, ok en mang'eny kaka deposit mar hire purchase, iluongo ni hire purchase. Kise save pesa no, imiyi 10 times your savings. Koro kisave 50,000, inyalo miyi pesa, inyalo nyiewo nyamburko ma 500,000. Kidwaro moro ok onyien kabisa, lakini unyalo tiyo tima, tima service. Kisave 100, jogo miyi loan ma 1 million. Ng'ama miyi loan ma 1 million sani to kiai ten o relate kodi, okawo akawa logbook kende, kato be okonyi chulo, nikech wadhirre, wamakore, wan team players. Gibe giriembo, gin directors, lakini giriembo ingi mtokni kanyo. Koro kidhi marach, ginyisi ni Kanyo di dhi marach. Diana kae idhi marach, pok ichulo tich adek, ibo chulo gini nadi? Koro inyisogi kaka ibo chulo. Vuruta, weka, weka nini, motivation. Yeah. Koro Erokamano. sacco ber kabisa. Daher ni ji odonje sacco. To sacco gin interested mondo igrow, ok gidwa mayi, gidwaro mondo iyud mtoka achiel, inyiew moro, inyiew abich, uendelee, ibet Haya. boss. E kindegi duto wachopo kama wadatieke chenro. Wach mari mogik ne joma mine nyalo bedo mane odiochieng' ma kawuono ka wamedo dhialogi kata jumani duto? Ang'e ni Jumapil mar 2 e dwe mar 5 higa ka higa idhialo joma mine e piny mangima. Kawuono nyaka kaw thuolo idhiale joma mine ma bende ing'eyo kama gintiere, kata kinyalo dhialori in iwuon machiegni. Thuolo mar dakika achiel kaeto bang'e ang' watieki. Adhialo joma mine, anyisogi niya, unyalo timo tich yoyote. An kaka inena sani, adwaro riembo trailer ile mguu, sijui ni miguu ngapi ile. maduong' cha. Kata ka en piny moro, awinjo ni pesa nitiere loka e piny moro, ariembo trailer maduong' mondo agedi, mondo atim kamae, mondo nyithindo osomi. Koro mae ok en the end, mae is the beginning. Yes, koro gimi motisha ka Nyasaye omiyi good health, in gi lweti, in gi tiendi. Ang'o momiyo ikwayo ng'ato pesa? To nitiere gima inyalo timo kae, to yot, yot kabisa. To kaka iketri maber, e mtoka sama itiyo, nyaka ibed kod discipline. Ka in gi discipline, ng'acha be en gi discipline. Kionge go be ebe oonge go. Nikech en gotieno, anything can happen. Erokamano. Yes. Agone erokamano Dina Awino. Itwak e yo makare. Ang'e ni ma yamo nibiro e Ramogi TV kata ka iloso kanyo itimo maber ahinya. Ang'e director bo miyi percentage ni yudo adi e wacho dholuo kanyo. Wacho kanyo isechopo 80 gi wiye kama intiere kanyo. Wabo dhi maber. Wacho ni omiyi 82. Wacho mano yo makare ahinya. Wabo neno chieng' machielo kendo. Wabo loso weche mag ohala mamoko mapod nitiere ka wantie chenro mag Ramogi TV mopogore opogore. Erokamano ahinya. Nyakwar Ramogi Jwang' ne wan kodi ka in bwagoni erokamano ahinya. Dana wegi pichni mamoko ka. Okinyi ma kawuono ne antiere kodi ka antiere kod twak e rupiny mag weche mag tuke gazet watimo kaka wanene obedo ka twak mar mbaka oromo bende rumo. Ng'anyo mag jopuonj e JSS timore sani. Mano jopuonj JSS ma Nairobi. Awegi picha ka giwuoyo kanyo ka watieko okinyi ne waromo e chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar mokewo nyaka Sango riti masani. My name is Owino Okello, the chairman, Nairobi County, and this is the statement of the Nairobi Junior Secondary School. Yes, our man. In light of the ruling by the ELRC Milimani Law Court and the subsequent nullification of internship for trained, registered, and licensed teachers, we wish to communicate this in particular to all JSS teachers in the county, TSC, MOE, and the individual HOIs in the respective schools. Yes! 1, through a well-thought process, consultation with moguls and consultations with legal counsels, we will obey the court ruling by staying away from school in the name of internship. Amen. Number 2, instead, all teachers shall be involved in a peaceful demonstration as a call for action to comply with the ruling. Additionally, it should be clear to all moguls that the TSC appeal for stay orders against the ruling was unsuccessful and failed to meet the minimum threshold for granting stay orders. Therefore, our demands are: 1, confirm JSS teachers to permanent and pensionable. 2, compensate JS teachers for the period they have worked without pay. Yes! TSC is at liberty to call the teachers to negotiation, the PNP, to negotiate the PNP confirmation process in compliance with the court ruling. Yes! Failure to do so. 1, there will be constant strikes by JSS teachers in Nairobi and the country at large. 2, JS teachers will not be reporting back to school at any time, as this will be deemed an illegality. Let me take this time also to give my another leader, Mr. Fidel Okuku. Moguls power! Power! Moguls power! Power! Moguls, give him! Give him! Moguls, we are saying this. Yeah. We believe we are teachers and we are Kenyans. And Kenyans, we believe in the rule of law. Yes. The other time, the court ruled and said very well that internship is illegal. Illegal! Internship is null and void. Null. And therefore, we call upon the TSC to stop what they are doing that we call the contempt of court. Yeah. They have to obey the court and they have to believe in the rule of law. That's what it is, court itself that ruled that what is done to us is injustice, is unacceptable, and we are not going to do whichever thing that TSC is telling us to do. Yeah. Today, We are going back to the TSC office to tell them that we are not happy and we don't accept anything that they are telling us. We don't want any kind of intimidation that is coming from the Teacher Service Commission, that is coming from the HOIs, that is coming from anybody else and the CSO. Today we are marching peacefully to the Teacher Service Commission office to register our grievances, to say that we are not happy, to say that we believe in court, and we call upon the MPs who are distributing letters in funerals, in whichever places, that what they are doing is not fair and it is not in accordance with the law. And therefore, Moguls, can we march peacefully to the Teacher Service Commission offices? I thank you. Moguls power! Moguls power! Moguls ria! Moguls ria! Moguls baby! Moguls. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya, nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada ya kutoka mazoezi nikasema wacha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna kaukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia, kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza nini, kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.